Nyakwar Mgajong kamoro amora mintiere, wachopo e giko juma. Kawuono en chieng' tarik 13 dwe mar 10 higa mar 2023. Geno mara ni chieyo makare. Samoro isechiewo iikori mar dhi e orak. Wan wasechopo orak mar keloni chenro mano mar rupiny kod mano mar mbaka oromo. Mana ka pile bedo kodwa nyaka giko mano mar chenro ma kama ma bende biro bedo ka rumo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Oyawore nyakora Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ichiew e yo machalo nade? Bore Nairobi ka wachiew e yo makare mano emomiyo wasechopo e studio kae okinyi ma kawuono mar keloni chenro mar Rupiny kaachiel kod mano mar Mbaka Oromo. Machakore sani nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Joyce Oduor, how are you? I'm fine Sharon. Ing'e ni odiochieng' maket kod mae. Higni moko mathoth mokalo. Kar saa 7 odiochieng' kanyo 8 odiochieng'. Ang'o notimre? Nyathi ma nyako nonyuol. Ma kawuono onego bed ni wamiyi kek. Ato donge. Iloko higni adi? In e ja higa adi? Ah, ah, asecha nimekula chumvi mingi. Umekula chumvi mingi. Mano iluongo ni happy birthday. Erokamano, ichiew nade? An be achiew makare. Nitiere gwenge ma bende makaluma jomoko wacho ni gisechako yudo El Nino. Tinde ka koth ochwe achweya matin nikech koro nosingnwa ni koth kochwe to en El Nino. Nawinjo ka jodak ma Siaya, jodak ma Kisumu osechako yudo koth. Giwacho ni dibed ni mano El Nino. To jomoko bende wacho ni en El Nino mar chieng'. Koro akia ni en Ahinya buore chieng' Nairobi kose ka. en koth. Kata kamano, we warit ane. Jokor chal mar kor lwasi nowacho ni El Nino biro chakore dwe mar 10. Ero wanyalo wacho ni wase Bende pogo juma nus ma wantiere dwe ni mar ma bende 10. koro watieko. Wadong' gi dwe mar 11 gi mano mar 12. We warit ane ka adiera obiro bedo kose ooyo. Kata kamano wang'e ga ni nitie seasons mag koth ahinya ahinya e dwe mar 10 gi mano mar 11. Dibed ni gin mag El Nino, ikruok, geno mara ni Jakwar Mgajwa noseikre e yo makare kata ka giwacho ni weche mag El Nino to onge. Kok kamano Nyakwar Mgajwa kwarwaki e chenro mar odiochieng' ma kawuono. Bang' ma nyawadwa Joyce Oduor biro bedo ka keloni weche manyien, ibed gi ng'eyo ni gweng' mintiere ochiew nade. Bang'e e nonro mar gazet, aneno ka gazet mar The Standard kende ema waseyudo ka kapok wan oromo saa 12:30 ang'e ni wadhi bedo kwa yudo gazede mamoko. Standard thoro wach ma bende gichiwo en kaluwore kod twak mag thek ma bende osebedo ka dhi nyime kinde kwenya Kenya Kwanza gi mano mar Azimio. Aya, koro tim ma bende osebedo e twak mag thek, aneno ka achiel kuom chenro ma bende gisekadho en apisi mano mar jatend jotend migepe pachoka Musalia Mudavadi kanyakla kod apisi mar jala mano ma pingo piny owacho kata mana apis opposition. Sharon gima dhiera nono ero koro giketo maino ni gisewinjore kigin ni gibiro bedo ka gichuogo apisi mar jatend kweth mapingo piny owacho kod mano mar prime cabinet secretary kata jatend jotend migepe. Kata kamano nitiere weche mopogore opogore ma pok giwinjore ahinya ahinya to ewi pek mar ngima mahinyo ja Kenya. Donge aparo ni twak ma kamae nonego bed ni konyo ja Kenya. Aneno maka koro jotelo ema dhi yuto, jopiny to podi dong' kod achiedh nade kaachiel kod chandruok ma pile ka pile. Kaluwore ni nengo mar ngima kok odok piny, akia ni koro wabiro dhi kanye kaluwore ni ponono koro resruok ok nyal yudi. Tin ka giseyie to wang'e ni apisi mano mar Prime Cabinet Secretary kanyakla kod apisi mar the opposition leader onge katiba ma pacho ka. Dibed ni referendum moro bende mienjo e kind thuolo mabiro mano e wach maduong' abiro To bedo bing'e ka ni miyi. referendum ma kamano kitimo bende itimo ma gi pes jopiny. Jopiny ma sani winjo matek gi ema osuru pod wadwa medo chulo itimo go referendum. Jotelo yuto to jopiny pod dong' kotwo komena. To notwo komena. Kaka mano bang'e bende ang'e ni nitiere weche mathoth nyalo paro odiochieng' manyoro ndeke mano mar Kenya Airways bende koro nomak kanyo koda idwacho ni jolweny mago mag pinje mag United Kingdom ka bende koro nitimo nonro ing'e ni tinde weche mag maundu osebedo mathoth mano bende adhi bedo ka achiwo nyakwar Mgajwang' ka bende Kenya Airways bende nosechiwo oboke odiochieng' manyoro bende Kithure Kindiki jatend migawo kata mana jalno ero jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe pacho ka bende koro wacho ni obila ma pacho ka machiegni ni kind thuolo mar ndalo mabiro ibiro bed kiterogi e piny Haiti. Mago duto ang'e ni ibiro bedo kilidho ne nyako Ramogi Ajwang' e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Ang'e ni wabiro bedo kod gazetno mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Tok mano to adonjo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny. Odiochieng' manyoro doho nong'eto kata nochiwo ng'eto ni nyaka sani koro chiemo momede nyinyo kata mago kothe mag GMO oyienegi mar mondo mi odonj e pacho kae kaluwore ni kaluwore ni wang'e ni LSK ema nochwalo bura e doho kacha ka gikwedo wach mar puodho GMO e pacho kae. Kata kamano doho noyudo ni onge neno moromo manyalo nyiso ni GMO nyalo hinyo ngima dhano. Mano emomiyo nyaka sani koro doho puodho ni kothe momede nyinyo kata GMO inyalo mede pacho ka. Mano emomiyo okinyi ma kawuono Sharon abiro bedo koda jolony ariyo. Achiel en jalony e weche mag GMO. Mar ariyo en jalony ma bende ochung' ne gigo mwachamo. Mano owuok e migawo miluongo ni Consumer Information Network. Mar mondo mi gin ginyiswa ni kinde ma kata GMO ibiro yienegi gidonje pacho ka. Okenge mage ma gibiro keti mar nyiso ni mar neno ni gichopo rang'iny madwarore mar mondo mi jopiny kata kochamo chiemo mag GMO to kik gibed gi luoro moro amora ni GMO nyalo hinyo Akia ni ngimagi. lokruok mane moseneno nikech ka inyalo paro kinde mar mosenindo jatend piny Kenya mar adek mano Mwai Kibaki e higa mar 2012 apani nochiwo kum mar mondo mi chiemo motimo nyinyo mar mondo mi kik donje pacho ka. Gin ang'o gini moselokore? Oganda bende niga gi to gi chiemo mag GMO gi ahinya ahinya kaluwore kod tuoche kaka kansa gi mamoko. To bende iwacho ni chiemo mag GMO kata kothe mag GMO koyien obiro e pacho kae po nono nyalo hinyo jopur matindo manyayo chiemo e pacho ka nikech wang'eyo ni kothe mag GMO dongo piyo. To bende kata mana Jopur- kothe manyachon cha bende biro lal. An Yes. akia jolony nitiere godi bi chwalnegi penjo. Ang'e ni joneno magwa bende biro bedo ka oro penjo. Bang'e Tok mano, Joyce. ang'e ni kawuono chuny banjo. Iseikori. Kawuono adhi bedo gi rawera. Akia ni to nawach ni genre no en mane. Kata kamano kete mana ka chakre saa ariyo gi nus nyaka saa adek mar okinyi. Adhi bedo gi ja kata mana jawer jathum mong'ere kaka Brenox. Bende ber TV mar Ramogi wating'o malo jower marahuma gi mago ma upcoming duto te wanywando wan ok wabagua donge wamiyogi platform koro chakre saa ariyo gi nus adhi bedo katayi e chenro mano mar ng'e jothumbewa bang'e wadonj gi twak e chenro mar mbaka oromo chakre saa adek. Chakre saa adek nyaka Ramogi Ajwang' e chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono. Thuon wach ma bende watwake en penjo ma bende wapenjo. Wabiro bedo kae kod yawuot Luo kaachiel kod nyi onagi mago rawere ma bende chieng' tich abich ka chieng' tich abich wagoyo godo mbaka. Mbaka ma wagoyo kawuono nyako odhial moloyo wuoyi kose nang'o? Kaluwore ni nyaka sani Sharon nitiere jogo ma siko ka goyo koko ni nyithindo ma nyiri ema ijiwo ahinya, nyithindo ma chuo to ni kanye? Ang'o momiyo joma chuo owe tenge to nyithindo ma nyiri kineno migepe mopogore opogore giwacho mana ni empowering the girl child, empowering the girl Boy child child, ni kanye? boy child ni kanye? Mano e debate mwadhi bedo godo kawuono. Wawinj ane ni nyithindo ma chuo gin to gidwaro ang'o to nyithindo ma nyiri to dwaro ang'o? Aparo ni juma ni mono bedo gi twak ahinya ahinya mana piny ngima hingo odiochieng nyathi ma nyako. Nitie ga odiochieng nyathi ma wuoyi bende. Pok awinjo. To joma chuo bende wacho ni odiochieng gi monego bed ni gibedo celebrated bende oriw gi odiochieng mano war Mar World Toilet Day. Koro en ena mbaka ma iye lach. Koro nyaka rom gajwang' wajawacho ga bende nwacho ni joma chuo kata mana nyithindo ma yawuoyi bende wabiro bedo kwachiwo negi thuolo machiegni ni e TV mar Ramogi. Wan bende wadhialgi. Dong koro ochopo Wawinje odiochieng' ma duond kawuono. yawuot onagi no, ok mana nyi onagi kende. En mana ni Joyce wachacha adier. King'iyo listi chakre dwe mokwongo nyaka dwe mar 12. Piny ngima king'iyo kata mana holidays midhialo godo mine gi nyithindo manyiri. Thoth. Ah, udwa bedo mang'eny. Mara ni World Mother's Day, International Day of the Girl Child. Women's Day Women, nyaka. Women's Day. Gi Girlfriend's mamoko. Day. Girlfriend's Day. Gi mamoko. Koro nyaka rom gajang' ichwalonwa pachi kaluwore kod thor weche ma bende wantiere godo. Lai mago mago te machok 23600. Kaka pile inyalo luwo chenro achiel kachiel kopogore gi wang' jowi iyudo wa Citizen Digital, kopogore gi mano wantiere mbui mano mar YouTube, X kanyakla kod Facebook. Duto te iyudo wa Ramogi TV achiel kachiel. Tudri koda mbui maga TikTok, Facebook, Instagram. Antiere gi nying mar Sharon Ng'awo. Nyaka Ramogi Ajwang' itudri kodwa kinyisowa nyingi tinyisowa ni nenowa ka intiere e gwenge mage. Kan bende inyalo tudri koda kokalo e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X kaachiel kod Instagram gi TikTok. Ibiro yuda kacha at Joyce Oduor underscore. Machiegni nikech ma en Ropiny. We wakwong wayuda thuond weche manyien. We have already dispatched an assessment team to Haiti. Machiegni nyakora Ramogi Ajwang' neno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Ka wachako en ni ndege mar Kenya Airways manochomo paw ndeke ma Heathrow e boma ma London ne ochungi kendo oter e paw ndeke machielo mar Stansted odhiambo manyoro. Ndege no mane okow kod ndek lweny ma piny Ingereza nochung e paw ndeke ma Stansted kuma obila nodonjo kendo nono ji duto mane nitiere e iye. Lipot mar kambi Kenya Airways oyango ni ndege no mar KQ100 nitudo gi chochni mar arita manomiyo ochunge kapok ochopo Heathrow. Gimedo ni ne gitiyo kanyakla kod obila ma piny Ingereza e timo apedha ne ndege no. Jatend migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki okone kamiti mar od bura marango arita kwe kod chenro mag piny owacho ni nyaka sani obila mosemako ji 10 mitudo kod monj masondi kata osemako ji 10 mitudo kod monj masondu. Kindiki mane duoko penjo bende olero ni gisechwalo obila mag KDF, obila marakore kod ng'anyo kod mago makedo gi kuo mag njamni e gwenge mag Sondu kod alwora mage. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ka odwoko penjo e nyim kamiti marango arita kwe, jatend migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki oyango ni obila osemako achije 10 ma ibichwal e doho kitudogi kod monj masondu. We lost up to seven people in a senseless killing by criminals. Therefore, resolution of disputes must be peaceful. Jakom kamitino Gabriel Tongoyo to kod jaod bura ma Nyakacha Dum Owuor othung'o Kindiki kod ogai mar obila Jafet Koome kod penjo ewi okenge moseketi mar rakruok kod njore mag nek e tong' ma Kisumu kod Kericho moweyo ka ji 7 osewito ngimagi. Kindiki okoni gisetero obila marakore kod kuo mag jamni kanyakla kod mago marakore kod ng'anyo to kod KDF e tong' ma Sondu. Schools have been affected, and even if we purport that they've been reopened, there's a lot of fear given that some of these victims were innocent teachers. We have deployed anti-riot specialized forces and officers and personnel. Right now, the GSU is already stationed there, and because there were issues of livestock theft, and one wonders what is the connection between the boundary and somebody's cow. We have also on standby in that two detachments of the anti-stock theft unit. Anybody involved in other business, illegal activities, there's no compromise. Involved in illegal business, we shall take firm and decisive action. Kindiki olero ni nonro dhi nyime kendo kata mana josiasa michich godo biro chako duoko penjo. Bwana CS, it's just not important to transfer police officers because a lot of that instigation comes from us political leaders. Kindly let us know what steps are you taking to deal with us, because we are the ones who are inciting most of those border clashes. We were suspecting that perhaps some of the local leaders could have been participating in inciting the public. And as soon as we are sure that we know who the suspects are, then we can be able to know whom to invite, even from the political leaders, to assist us in building. Jood burago opogore paro ewi kama tulo wuokie e ka gilero ni dhoudi kaka mag Kalenjin to kod mago mag Luo osedak kod hera kindgi e kendo ok ginyal monjore owuon mak mana ni gichich ni nitiere moko kuom jonjore moko ma itiyo godo. So I don't know whether IG, you have reports of what is happening on the in the, at the community level. The Kipsigis and the Luo people have lived for a very long time. The problem I'm asking myself is, we have a security committee in that place. What did they know? The two counties have different opinions on where the border coordinates lie. It's not excuse for murder, arson, and other crimes that have been committed in that area. Kata odoko ni piny Kenya ni kod midhiero mag arita kwe kamano kendo magi timore e kinde ma piny Kenya chano chwalo obila e piny Haiti. Kata odoko ni jatend migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki pod medo chiwo ler makende okang' ma sirikal biro kawo kapok ochwalo obila e piny Haiti mar neno ni giketo kwe. Jo-Kenya pod biro rito ka jo od bura biro puodho okang' ma kamano e kinde ma doho ma pacho kaendi bende pod oketo ageng'a ne kawo okang' kata keto e tim kwayo mochwal kod kuku mar arita kwe mar piny mangima. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi. Jotelo mawuok e kar od bura ma Nyakach orwako lendo mar jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki mar chano gero kambi mag obila mag Majoni e tong' Kisumu kod Kericho e neno ni kwe mosiko obetie. Bende gijiwo piny owacho mondo omed kwan obila makedo gi kuo jamni ma ong'ere kaka anti-stock theft unit e tong'no nimar kuo dhok ema osekelo tungni mosebedo. Giyango ni migepe mag piny owacho kaka duol ma ochung' ne riwo wi oganda NCIC bende nyaka ti matek e neno ni ogoyo buche e kind jopiny kod jotelo mawuok e sub-counties mag Soin, Sigowet kod Nyakach. En okang' ma wanyalo wacho ni ber, mak mana wawacho ni kokelo camp to mondo one ni okelo bende afisas moromo ma kapo ni wach owuok kanyo kendo to ofisas go nyalo konyo mondo mi okel kwe. Gimomiyo awacho kamano, waseneno king'iyo ka anti stock theft unit officers mantie kanyo ok ng'eny, manyiso ni kapo ni gimoro otimore to gin giwegi gibedo overwhelmed. I'm really happy. Yesterday we had a very good news. Nwayudo puonj makare kowuok e Senate ka jatendwa ma CS nowacho ni wadhi kelo GSU camp ka mondo med siro weche mag arita kwe e gwengewa. Daher mar kwayo jonyakach gi jogo modak e boda ma Kericho mondo wane ber mar kwe kendo wabed jogo machiwo ranyisi makare ka watelo mbele gi wach mar kwe to jomoko luwo. Biro mar polis kani dhi medo beef up security maka. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki okoni winjruok osebedo kare e kind ogai mar obila kod komishon matayo tij obila NPSE ewi kaka owilo kata medo lemo obila ma thurka. Koloso e nyim kamiti mar od bura mochung' ne weche arita kod telo, Kindiki bende oyango ni mana apisas mag obila mani kod lony moyiedhi ema ibiro ter mondo okonye kedo kod jomaundu e piny Haiti. George Bati miyowa ler. Bang' ywaruok bedo e kind ogai mar obila Japhet Koome kod duol mochung' ne tij obila NPSC wi ng'at mani kod teko e wilo kendo medo obila lemo. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki oyango ni giseketo weche kare kendo apise ariyogo nyaka koro ti kanyakla. And I've made these views known to both the Commission and the Inspector General when they were squabbling in public. That whereas the Commission has the powers, receiving recommendations on promotions and transfers from the Inspector General is the right thing, and it's actually what should happen, especially when dealing with an armed agency. Koloso bang' gwele kod komiti mar weche mag arita kod telo, Kindiki olero ni onge ng'ata ng'ata mak mana ogai mar obila ema ni kod teko mar yango obila mowinjo wil kata med lemo, kendo chwalo paro ma kamano ne commission mang'iyo tije mag obila manyalo yie kod parono kata wite oko. The junior ranks up to inspector, it should be the IG to make a decision, of course with the concurrence of the commission, when there is a delegated instrument, an instrument of delegation. Above the rank, from superintendent and above, the recommendation is done to the commission by the IG for approval or lack thereof by the commission. Bang' penjo wuok ka bende en gima kare, jatend migao golo chik mondo mi wil obila mosetiyo e gweng' achiel kuom higni 3. Kindiki okoni chik oyiene timo mano nikech en okang' mar jiwo arita ma thurka, kendo ni ok en wach mar loko apis achiel, to en kelo lokruok e sekta mar obila kaluwore kod dwaro mar chik. The cabinet secretary cannot direct the inspector general transfer this officer, promote officer Y. But just yesterday, we have given directives that all officers who have served for 3 years across the country must move. That is a policy decision. Ewi dwaro mar piny Kenya mondo ter obila moko e piny Haiti odhi okony e rakruok kod jomaundu mamedo rocho arita e pinyno. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki olero ni mano obila mani kod lony moyiedhi ema ibiro ter mondo oket kwe e pinyno. Poni od bura obiro puodho tero apisago mondo mi oriwre kod obila mawuok e pinje mamoko 27 moseyango tero obila maggi e piny mar Haiti. We have already dispatched an assessment team to Haiti composing of representatives of the National Police Service, the Inspector General of Police is here, but also the Foreign Affairs Ministry. Already a team has visited Haiti, It has come back. Before that request is acceded to, the National Security Council, which is chaired by the President, must meet, formalize the request, and transmit a request for approval to the National Assembly and Senate. Ka koro piny owacho osenyiso chiwruok mare dhi jolo oganda ma jopiny Haiti e kedo kod kweth mahundu ma okonore e pinyno, ting' koro odong' ne od bura mar puodho dwaro ma kamano eka apisago obi owuog e pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto owacho ni piny owacho medo jiwo arita e gwenge ma Turkana mar kedo kod kuo jamni mogo tach kono. Owacho ni obila ma Balang' ibiro chwal kono. Kamano bende omedo ni chenro mar keto kare sub-counties 3 manyien biro timore ei ndalo 90. Jatend piny ne loso e nyasi mar kido kod timbe jo-Turkana manotimore e boma ma Lodwar kendo kelo kanyakla jo-Turkana mawuok nyaka South Sudan, Uganda kod Ethiopia. The Constitution expresses our pride in our ethnic culture and religious diversity, together with our determination to live together in peace and unity as one indivisible sovereign nation called Kenya. Pale Suguta, sub-county ya Aro na sub-county ya Lokiriama, ndani ya siku 90, 90 days, all those 3 sub-counties will be operational. Hawa wakora ambao tumewafukuza kutoka sehemu ingine, tunasikia wamehamia hapa Kapedo. Ati iko shida na Dome, ati iko shida Katilia, ati iko shida na Boyetum. Hawa wakora wote mimi nataka muambie rais amesema mambo yao ni matatu. Piny owacho oyudo fuongruok tok doho chiwo thuolo ne rwako kothe kod chiemo momede nyinyo kata GMO e pacho ka. E ng'eto mare, doho marango weche mag alwora owacho ni onge neno manyiso ni nitiere chik mokethi e kelo chiemo mag GMO pacho ka. Sifres Okinda nigi ler. Mapek osebedo e pacho ka ewi wach mar rwako kothe kod chiemo momede nyinyo mong'ere kaka GMO. Ma en kaluwore kod dwaro mar piny owacho mar kelo kothego e pacho ka e konyo kedo kod ngaji manokwako piny Kenya. En wach ma jo-Kenya mamoko norwako ka jomamoko to nokwedo wachni manomiyo chopo nyaka e doho. Odiochieng' ma kawuono, doho marango weche mag alwora ogolo ng'eto machiwo thuolo ne rwako kothe mag GMO e pacho ka. E ng'eto mare, jang'ad bura Oscar Angote owacho ni onge neno moro amora manyiso ni joma nodonjnegi noketho chik moro amora matayo chenro mag chiemo mag GMO e pacho ka. Kamano bende doho kwedo wach mar ni ne ok okawo pach oganda koyango ni mano notimore e yor goyo oteno chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho. Oscar ojiwo oganda mondo obed gi geno kuom duonde ma piny owacho oketo mar tayo chenro makamagi kaluwore ni ok ginyal puodho gima hinyo ngima oganda. Burani notere nyim doho kod riwruok mar okinde mane Society of Kenya mane dwaro mondo mi doho ochung piny owacho kuom kelo kothe momede nyinyo e pacho ka. Simfrozo Okinda, Ramogi TV. Ka wadhi e wechego mag somo en ni oyangore ni kuo ne omienjo e penj madongo ma higa mokalo, ahinya to mar klas 12. Kaluwore kod lipod komiti od bura mar somo, jonyuol, jopuonj, jorit penj kaachiel kod apisas mag KNEC duto ne otudore kod kuo penj e yo achiel kata moro. Judith Omondi kod ler mathoth. Wuoth mar komiti mar somo e od bura ne ochakore juma achiel bang' duoko mag penj madongo mane ogolie chak higani. Ne gichako timo nonro ewi weche bura ma otenore gi mane liekore ni penj ma higa ma okalo ne ok otim e yor ayanga. Kaluwore kod lipod komitino, jonyuol, jopuonj, jorit penj kaachiel kod apisas mag KNEC duto ne otudore kod kuo penj e yo achiel kata moro. Maling'ling' mane giyudo ne yango ni penj ne olidh chon e yor simbe kendo yepo ma omondo ne otimore mag penj ka jopuonjre moko bende ne oyud kod andika mane gitiyogo e timo penj. Kaluwore kod lipode mag obila mag okwach kich ma komitino ne oyudo, maromo bura 68 ne ochwalnegi ka 44 to pod itimonegi nonro, 17 to rito ng'eto e nyim doho, achich e bura achiel pok omaki ka buche 6 to osetieki. Moko kuom gik ma ne oyud ni nyayo kuo mag penj oriwo medo jopuonj lemo kaluwore gi kaka gitimo, lombo janyuol gi chulo omenda mondo nyithindgi okal, tudruok kod jorit penj, mbui, rido chike ne ji madwaro chwalo lipode kuo penj e kind mamoko. Komitini ogolo paro ma koloki to nyalo duoko piny kuo mag penj e pacho ka. Mokwongo en ni mondo orid kum ma ichiwo ne achije madhi ataro kod chike mag penj, chuogo duol Kenya National Assessment Council ma nigi lony e tayo penj mondo mi TSC omany yore mamoko mag medo jopuonj lemo, medo omenda ma ichwalo ne KNEC ka bende gikoni KNEC owinjo oket penj madongo e kinde ma opogore opogore e pacho ka. Higani, penj madongo chakore giko dweni kendo piny Kenya dhi bedo kod penj adek madongo kama oriwo KPSEA, KCPE kaachiel kod KCSE. Judith Omondi, Ramogi TV. Chenro mar nono yadh kedo gi tuo mar malaria oyang ni dhi nyime gi nyago olemo ka koro thieth mar tuono biro bedo mayot bang' jolony yango yor thiedho machielo kata yor thieth machielo mar sindan mabiro konyo e thiedho jotuo ma ohewore. Kaluwore gi jolony, yath manyien minono kelo yot e thieth kendo duoko chien kwand jogo miyudo gi midhusi mar malaria. Kata kamano, oganda imed jiw onind e bwo net ma bende en achiel kuom yore mag geng'o landruok mar tuo malaria. Landruok mar midhusi mar malaria e alwora mar Nam Lolwe oyangi ni podi ni malo kipimo gi kuonde mamoko ka joma yudo tuono e alwora mar Nam Lolwe en atamalo 19 ka kuonde mamoko e thurka to en atamalo 6. King'iyo nyithindo ma malaria mako ahinya gin nyithindo ma pok ochopo higni 5. Kendo malaria en tuo marach nikech malaria nego nyithiwa mang'eny. To wasebedo kwatimo research mar malaria kendo gik mang'eny mosetimre mabeyo. Achiel kuom gik mabeyo mosetimre en ni sani wan gi chanjo mar malaria ma kimiyo nyithindo 100 to nyithindo 55 chanjo ni konyo maber kendo ok yot mondo giyud malaria, kendo kata ka giyudo malaria to ok en malaria mahinyogi matek. Wan gi geno ni ka yadhni eri biro tiyo maber to gi gik masekwano gi eko, apani wanyalo duoko tuo mar malaria chien kendo wanyalo konyo nyithiwa maber kabisa. Piny Kenya otieko winjruok mane giketo kod piny Cuba e ndiko laktechegi e pacho ka. Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha okoni giseikore mar tiyo kod lakteche ma pacho ka ma okoni oromo kendo ok gichan dhi nyime kod ndiko lakteche mag piny Cuba manochako tiyo e pacho ka e higa mar 2018 e chenro mar siro Universal Health Coverage. Paro mar tieko oragni biro ndalo machuok bang' riwruok mar lakteche KMPDU bago ng'anyo mar sundo piny owacho mondo ong'ad oragno. Nyakora Ramogi kanye mwachopo godo e giko weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro magwa mag odiochieng' ma kawuono pod igi lach. Bende wanyisi ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa ote paro moro amora mag chenro waduto mag odiochieng' ma kawuono kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 kod Facebook kacha kaachiel kod X kama ibiro yudowa live Ramogi TV. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani tok yueyo nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kod nonro mar gazeti. Imedo mana kete e Ramogi TV. Jipange na Viusasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viusasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, 500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar 3 million. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na Viusasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na Viusasa. Jipange na Viusasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7 0 0 0. Weche kod chike mantie nyaka to luw. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nyakwara Mogejwang machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile Nyakwar Mogejwa wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwango osekalo dakika 35 tok saa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono mana kaka pile wadhi bedo kwa nono gazede ariyo. Antiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Pile ka pile bende odiochienge mathoth chieng' tich abich wajabedo gi jafwambo mong'ere kaka Julius Otieno. Julius, arwaki machiegni. Erokamano. Iselale wang'a? Ang'eny ne aparo nyocha dhi limbe matin. Nadhi kare nadhi limbe. Aparo nyocha dhi limbe matin ok iduogo. Aya machiegni. Erokamano. Kok ma Nyakwar Mgajwang' gazet odiochieng' ma kawuono nitiere kod thor weche mopogore opogore. The Standard oloso kanyo kotenre kod weche mag siasa ahinya ahinya kaluwore kod twak mag thek ma bende osebedo kadhi nyime kinde kweth mano mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio. Julius kineno gazet mar The Standard gindike kanyo gi dho liech Timo Case Raila Mudavadi Post. Mano wang'e ni jatend jotend migepe Musalia Mudavadi apise onge katiba Onge mapacho katiba, ka. onge sheria moro amora. Koro chal na team mawuoyo mar dialogue ne wacho ni dware ka, jo, ka, ka, ka ofis no okete katiba mondo koro Mudavadi obed gi ofis mong'ere ama moyangre ne na enie e katiba ama enie chike ma Kenya. To mano kamano be jogo osewacho ni giyie gi, ya- gi, ra- gi chako ofis mar opposition leader. Aparo ni jogi wacho ni opposition leader en Raila, emomiyo giwacho ni nitimo case Raila Mudavadi posts, lakini en gin offices mag prime gi mag opposition leader gi chief cabinet secretary. Mudavadi gi Raila nyalo bedo sani ma gin kanyo, lakini labda higni moko mabiro kanyo nyalo bedo ni jomoko nono ema nitie ei offices go. Mane thor wach mabedo chiwo e gazet mar The Standard nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kwadonjo e iye e kind thuolo manok. En mana ni gazet mar Daily Nation aneno ka gichiwo thor wach mopogore gimomiyo ni ndeke mano ndege mar Kenya Airways YKQ plane was diverted in London. Mano kaluwore kod ndege mar Kenya Airways ma bende nochomo mano Heathrow mano mantiere boma ma London. Kata kamano ne ochunge kendo tere paw ndege machielo mano ma Stansted odhiambo manyoro. Adhi bedo kwa nyisi ni nikech ang'o. Kata kamano waloso anena kotenore kod wach mano mar twak mar thik. Ka nyaka sani wang'e ni kar mi twak mar thik chaki ne en kaluwore kod pek mar ngima. Nang'we ni koro ochak mana gi apise ma bende onge katiba ma bende ichwalo mar mondo mi kete katiba. Ng'eyo gima nyaka jo Kenya obed ka ng'eyo en ni king'iyo bura ama kamiti matiyo matemo wuoyo mane Raila gi Ruto oketo kama achiel mondo owuo e yore mane kelo maandamano ama ng'anyo mag opposition ne gin gi weche ma mok tin abich mano bed ni ging'iyo ma achiel kuom gi ne en yore mag ngima mane obedo matek, economy ne igi tek, moko ne gin mag siasa kaka chako offices mag prime mag opposition leader gi cabinet chief, cabinet secretary, gi gik ma kabila go. Lakini king'iyo sani nitie gik mag gisewinjore to nitie gik moko ma pok giwinjore kaka sani gisewinjore yo mar chako ofis mar Musalia Mudavadi gi Raila, lakini ok gichako gi yore kaka mag kaka mag ya mane jo Kenya wacho ni kae mantie pek malich mano bed ni ka uchako wuoyo to uchak kae, lakini gin gichako gi yore mag siasa. Matiende ka giya ka to ginyalo dhi kata ka IBC kaka ginyalo ng'iyo yiero ma higa mokalo kaka osebedo kaka opposition osebedo ka kwayo kamano. Lakini gima rach ka en koro gimo kaka economy of life ama pek mar ngima cha giwe tenge matin, gichako gi yore gi mag siasa mag create offices mag joma dongo. To kata mana kopogore gi mano, king'iyo kata mana e ite mar ang'wen, kopogore kod yie ni apisi mano mar jatend jotend migepe kanyakla kod mano mar jatend kweth mapingo piny owacho obedi. Bende wachore ni giseyie kotenore kod okenge kata mana chenro ang'wen e pacho ka. Kopogore gi mano, bende kamiti makamano wacho ni bende giseyie mar establishment. Wacho ni mag okuong mondo wang'i ni apise makamagi nitiere omenda ma bende gibiro bedo ka gitiyo godo ma bende gipuodho. Kopogore gi mano, bende giwacho ni giyiere mano mar tieko political party fidelity. Jogo eko ma bende osebedo ka dar e duond buche mag mowuok kama to dhi ka dhi e duond buche mamoko. Lakini kineno ka en man gima ng'isi en jo Kenya chal nyalo ikre ne referendum mane chal ka gima BBI moro mane otimore ndalo Uhuru gi Raila ka. Nikop king'iyo ofis mar opposition leader ama chief cabinet secretary nyaka lok mana pend chike, nyaka gilok katiba. Matiende ne kok otere e od bura mondo oyud 2/3 ma jogi nyalo loko go katiba, gin nyalo dhi e referendum. Matiende ni jo Kenya nyalo ikre ne go kura mar referendum kapok ochopo yiero ma higa mar 2027. To pani referendum ma kama bende biro bedo kaka omenda, bende jaka omenda mathoth mago taxes kata mana osuru ma jopiny chulo. En kaka yiero moro ma kawaida cha. En ena yiero ma jo Kenya te dhi go kura. Matiende en omenda maber chuth ma sirkal dhi tigo e referendum ma kama kapo ni odhi timre. Naneno ka jofwambo bende natemo dayo dho Kimani Ichung'wa ma bende en koche twak ma kamago, kata kamano notamre mano mar yango weche mamoko, ka bende wacho ni twak mar thik ma kamano pod dhi nyime. Twak ma kamano nanego bed ni rumo e kind thuolo mano mar ndalo 60. En mano odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kwa luwo twak ma kamano nikech gibiro bedo kod twak ka bende gidhi nyime kod chenro mopogore opogore. Kopogore gi mano, Julius, wach machielo ma bende nomi pek e nyim gazet mano mar The Standard en kaluwore kod dwaro mano mar oro obila e pacho ka mar mondo mi odhi onya arita kwe mago e piny mar Haiti. Okang' ma kama biro bang' doho chieng' wuok tich nosechiwo siem kendo chungo okang' mar oro obila magwa mar dhi e piny Haiti. Lakini kata kane doho otimo kamano lakini nyoro ne nitie jatelo mar migawo mar arita kwe Kindiki Kithure Kindiki ne nitie e od bura nyoro to wacho ni wajumbe ni gisetimo assessment ama giseng'iyo kaka Haiti chal. Nitie gangs ama nitie jonjore moko ma polise go onego bed ni dhi tieko e piny mar Haiti. Giwacho ni kaluwore gi nonro ma gisetimo, ji ma giseoro kono mondo one kaka kono chal, onge gimoro amora manyalo tamo polis ma Kenya tieko Haiti. Wakia ni en adier ama ok en adier. Kata mana jatelo mar polis Japheth Koome be ne nitie kanyo seche mane Kindiki wuoyo to giwacho ni onge gima nyalo tamo ama onge gima nyalo buogo polise ma Kenya ka gidhi Haiti. Matiende ka luwore gi kaka sirikal pango, gin gisetieko wachno nyaka gior polise Haiti. Nikech weche ma kama nyalo bedo gi obago mathoth nikech doho ka chieng' wuok tich wang'e ni kokalo ir jang'ad bura mano mar doho maduong' mong'ere kaka Judge Chacha Mwita nochiwo siem mar mondo mi piny owacho ochung okenge dwaro mar oro obila kadhi e piny Haiti. Haiti. Kinyalo paro wach ma kama noter e doho kod noter e jatend doho. duond bura mano mar Third Way Alliance Ekuru Aukot. Kata kamano kana gichopo e nyim kamiti mano mar od bura mar National Assembly odiochieng' manyoro ogai mar obila e pacho kae Japhet Koome kanyakla kod jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kithure Kindiki to koro wacho ni mana kaka isewacho gisebedo ka gioro teams mar dhi rango mondo kaka gine chal kaka Haiti chal kaka ground chal iwacho ni ground. Nikech naneno moko kuom jogo eko ma bende ogai mar obila Japhet Koome wacho ni oseoro e gwenge mag Kaiti mar Haiti Haiti. Mano mar ng'iyo chal ma kamano mano oriwo kanyo jalupne mong'ere kaka Noor Gabou. Noor Gabou. Nitiere apisas madito mago mawuok e migawo mochung' ne arita kwe kanyakla kod mago mochung' ne weche mag limbe mag pinje maoko. Kata kamano warita ne naneno kaka okang' ma kamano biro bedo kabiro po nono ni biro bed kioro obila ma kamago juma mabiro kadhi e piny Haiti kata ooyo. Lakini dware kaka sirikal wegi wacho dware ka giluwo chik kaka doho wacho. Kapo doho wacho ni pod kik uor jogo sani nyaka kes ne orum, onego bed ber ka girito kamano. Lakini kata kamano ne giwacho ni gin to giikre ma ginyalo oro polisego sa asaya e piny mar Haiti. Aya, kopogore gi mano kodhi mapiyo piyo ite mar ariyo wach ma bende jawadwa Joyce Oduor biro bedo ka twakie chakre saa 1 mano mar okinyi otenre kod doho ma pacho ka ma bende koro noyie mar mondo mi chiemo motimo nyinyo mago mag GMO oor e pacho ka kata bed ni oganda ma pacho moko kuom oganda ma pacho ka osebedo ka nitiere kod seyo gi chiemo mag GMO mag kata mana GMO. chiemo motimo nyinyo. Aparo ni ma to nyaka aparo ni nitie ji ma nyaka dhi e Court of Appeal mondo oduok ama o reverse gima High Court wacho ni ji mang'eny osebedo ka pingo ama ka otamre wach mar GMO. Kaka kes ni noter gi Law Society of Kenya, nitie opposition mosetamre, kanise be osetamre wach mar GMO. Koro aparo kata kapo ni court ne owacho ni koro Kenya nyalo import GMO, lakini aparo ji nyalo dhi e court mondo olok gima Inyalo kendo High dhi Court chak wacho. ipinge kendo. Aparo Madini. kamano. Ko king'iyo adier kaka ndalo mane sirikal temo choro wach mar GMO, ne nitie ywak mang'eny, jokanisa, jok machal kama. Koro aparo ji pod nigi ich wang' no ma aparo ng'ato nyalo dhi e court mondo otem chungo gima ne High Court owacho nyoro. Aparo ni wach ma bende obiro bedo kwa luwo odiochieng' ma kawuono po nono ni duonde mamoko biro bedo kawuok mano mar seyo okang' ma kamano. Nyaka giwuo, aparo nyaka giwuo kawuono. Kata kamano nyawadwa Joyce Oduor dhi bedo gi jolony. Mano en wach ma bende odiochieng' manyoro nong'ad kod Justice Oscar Angote. Ka bende wacho ni chiemo motimo nyinyo piny owacho onge koda nonro malong'o ma bende nyiso ni koro chiemo motimo nyinyo kata GMO Koro ber rach mar kata mana gi ngima mar oganda. dhano. Mano ma pacho ka. Kata wanyalo paro higa mar 2012 nyakwar Mgajwang' ka bende jatend piny Kenya mosenindo mano mar adek Mwai Kibaki nochungo dwaro mano mar Mar oro kelo chiemo motimo nyinyo e pacho ka. Kata kamano nwaneno ka cabinet kata mana tend migepe mane bwo sirikand Kenya Kwanza e dwe mar 10 higa mokalo koro noyie mar mondo mi chak ore wach ma bende nodhi e doho odiochieng' manyoro bende koro doho nothich oko dwaro ma kamano ka bende koro nitiere yie kata dwaro mar oro chiemo motimo nyinyo e pacho ka. Bathe komachielo ineno ka Nyalisi Wahome bende odiochieng' manyoro nodhi kawo migawo mano mochung' ne weche mag lowo e pacho ka ma bende nokaw kuom Zakaria Njeru Njeru. odiochieng' manyoro. Ne gilokre Zakaria Njeru noa e migawo mar puodho ama mar lands odhi e water, then Alice Wahome oa e water odhi e lands. Nyoro ma koro ne gitimo handover ama official handover mar migawo manyien ma koro tergiego. Ka bende aneno kanyo kata mana odiochieng' manyoro kana Wahome loso ka bende nosechiwne ayanga migawo mar lowo e pacho ka, nowacho ni obiro temo matek kar nyalo mare mar tieko achudhe ma bende ni nitiere e sekta mano mar lowo. Njeru korka kore bende wacho ni e kind thuolo mar higa achiel nowacho chenro ma bende mise mosechwalo e migawo mochung' ne weche mag lowo e pacho ka koriwo chiwo title deeds mago madirom 10,000 ne jogo eko ma bende onge koda lope. E ite mar adek, bende ang'e ni Julius wach makama kaka jafwambo inyalo bedo ni ing'eyo e yo makare. Wang'e ni wantiere gi lakteche mago mag Cuba ma bende noor e pacho ka. Mane higa mar 2017. Wach ma bende nokelo koko ahinya. Sani jatend migawo mochung' ne weche mag thieth Susan Nakhumicha nowacho ni ok odhi renew contract margi. Waziri ama jatend migawo mar kwe mar thieth iluongo ni Nakhumicha nowacho ni serikal koro otieko contract mane gin go gi daktache moa Cuba. Chakone daktache kele Kenya mana kaka wacho 2017 nyaka kawuono. Lakteche ma Kenya osebedo ka ywak nang'o momiyo okelo joma oa oko to wan to ka nitie lakteche mapok oyudo tich. Ok wandik gi tich. Pok ok ondik gi tich to wan wadhi kelo joma oko to wachulo gi pesa mang'eny moloyo kata mana jok matiyo e Kenya ka ama jok ma mobedo trained e Kenya ka. Koro aparo ni jatend migawo nowinjo ywak gi, serikal be owinjo ywak gi, bowacho ni koro ochung contract no. Koro aparo ni kaka sani koro lakteche ma Kenya mane onge tich aparo koro serikal nyalo miyo tich mondo ochung kuonde mane jo Cuba gintie. Kopingo iparo jo Cuba ne nitie ne moko yoro 2 e county, moko 3 e county, luwore gi lach gi dwaro mar lakteche e county ka county. Koro sani aparo ni ka po ni jogi osegol koro e Kenya, koro serikal ama migawo mar thieth ama county governments doka koro ong'iyo ka nitie gaps ama nitie upungufu moro amora e thieth e Kenya ka mondo gi mi tich lakteche mane jo union wacho ne pok oyudo tich so obedo trained. Nikech lakteche ma kamago osebedo e pacho ka kuom thuolo mar higni 6 chakre higa mar 2017 to ne gin lakteche ma kwan gi ng'eny nikech iwacho ni Cuba, piny Cuba, lakteche mag bende ne gioro kabiro e pacho ka, iwacho ni specialists 47. Kopogore gi mano nitiere family doctors madirom 53. Kwan ma kamano kiriwo laro mana 100 gi wiye. Koro nyaka sani koro contract margi kata orak koro osetieki. Geno marwa ni lakteche ma pacho ka ibiro ndike tich. Wasebedo ka waneno kinde ka kinde ka duol mochung' ne lakteche KMPDU bende osebedo ka kedo. Ober sekta mar thieth, ondik lakteche, ochulgi e yo makare. Geno marwa ni mano en achiel kuom singo ma bende migawo mochung' ne weche mag thieth biro bedo ka chwalo. Kwadhi mapiyo e ite mar 6, ang'o ma dibed ni timore e gwenge mago mag God Kenya? Dibed ni nitie kaka Maina Njenga bende koro osechako biro kod grube mopogore opogore mag rowere koso kaka wan jofwambo chal ka gima wasoko gima onge nikech koro iwacho ni what is Maina Njenga up to with push for Mount Kenya grouping. Osebed kinene e rombe mopogore opogore mok kata ni en moluongo rombe ma samoro oluongi to koro dhi kacha to ji opong' kanyo, vijana opong', kila ng'ato opong', pap opong'. Kapo noluonge ama en ma oluongo chokruok ma kama neno ka vijana biro mang'eny, ji pong'o pap kabila no. Lakini neno ka Maina Njenga kuom ndalo kuom wige moko mokalo ka chien ka serikal osebedo kimake kuom ndalo mang'eny. Maparo labda serikal ose labda paro nitie gimotimo ama gimotemo timo manyalo kelo buok matin ei sirikal. Koro jog temo paro ni labda en wach mar siasa nikop ka oluongo rally koluongo romo moro amora to ineno kopong' kabisa. Koro aparo ni josiasa ama jok manie sirikal mayo Mount Kenya kono aparo ni osebedo gi buok matin kop ng'ani koluongo chokruok moro matin to ji pong'. Ng'ani osebedo ka aparo ni sirikal nitie gi chich moro matin kode. Emomiyo gisebedo ka gichande kawo ni make Dibed ni itere chich ni en kod mar kama ang'o kama. nikech bende wang'e ni Maina Njenga mbele tinde nose ok en kata mana jatend kweth mar Mungiki nosewere godo. Nosewere go. Kinde ka kinde waseneno kosemak kata mana higani waseneno kaka osebed kimake kinde ka kinde. Yes. Then ok apar ka be en gi mbi mar siasa maduong' sana manyalo buogo josiasa makono kaka jalup ker Rigathi Gachagua. Koro ok ang'eyo ni en ang'o lakini wanyalo temo luwo mondo wane ane lakini labda en siasa ama giparo labda Mungiki nyalo duogo but ok apar. Mano koro nitiere ite mar auchiel ka niyudo thuolo nyakwar Mgajwang' wan isomi ne moko kuom rombe ma bende mano Maina Njenga oseyuoro. Achiel kuomgi notimore chieng' ngeso mar juma mokalo mag e gwenge mag Kenol Town mana e gwenge mag Kimorori kama bende mohingo yudhe kata rowere 2000 nochopie. Mano ok tin, mano namba maduong' ok otin. E ite mar abiriyo nyakwar Mgajwang' odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nantiere e kaunti mano ma Turkana. Nitiere nyasi ma bende nadhi nyime e kaunti ma Turkana. Nyasi ma kamano ong'ere kaka Tobong'oluri. Geno mara ni aluonge e yo makare. Nyasi ma bende jatend piny Kenya koro wacho ni obiro bedo international event. Ibiro bed ka en nyasi mihingo higa ka higa. Higa ka higa. Iparo kata kane entie Narok ndalo mane gi ndalo mane odhi e cultural event mar Masai be nowacho Ger Kabala ni odwa temo mondo cultural events ma kama obed gik ma bedo bedo recognized internationally mondo jok ma e gwengego ama jok ma e communities go mondo benefit kuom jok ma oko mondo obi one kaka culture gi chal e gwenge mopogore opogore e Kenya ka. Kopogore mago bende owacho ni en dwaro mar sero kata mana joket mwandu mopogore opogore jolimbe mar mondo mi odhi e kaunti ma Turkana. Bende wang'eyo ni jatend piny Kenya bende kolimo gweng' ka gweng' nyaka obie gi ber moro. E kaunti ma Turkana odiochieng' manyoro bende nosingo negi ni gibiro bedo ka giyudo teko mar sitima e yo makare. Wacho ni investment mar siling milion 800 ma wacho ni is allocated for Turkana Turkana ma bende gibiro bedo ka giyudo teko mar stima ahinya ahinya kowuok e pacho ka. Bende kopogore gi mano, owacho ni project ma kamano piny owacho biro bedo ka tieko e kind thuolo mar dweche 15 mabiro. Bende nwaneno sub counties 3 ma bende jatend piny Kenya nosingo nobiro bedo koketo negi e kind thuolo mano mar ndalo 90. Aparo mano dhi konyogi. King'iyo Turkana duong' to oduong' kabisa. Aparo nene e county maduong' kabisa e Kenya ka. Koro ka oduong' sana be koro chiwo services ok yot kabisa. Koro ka poni giduoko gi create sub counties mang'eny mano nyalo konyo mondo dongruok ochop kata ne jok mane paro ni ok ginyal yudo dongruok e gwenge mag Turkana. Kodhi mapiyo ite mar 9 nyakwar Mojwang' achiel kuom weche ma bende nomi pek e ite mano mar gazet mokwongo mar Standard en kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mano mar nyiewo bando kuom jopur. Wang'e ni jopur osebedo ka rito jatend migawo mochung' ne weche mag pur e pacho ka Mithika Linturi mondo oland ni nengo kilo 90 mar gund bando ibiro bed kiuso pesa adi. Odiochieng' manyoro nochopo e nyim kamiti mano mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag pur kama bende koro noyango ni piny owacho biro bedo ka nyiewo gunda kilo 90 mar bando e nengo mar siling 4,000. 4,000. Mano adier ne an kano ne owacho ni ne ondiko ni cabinet barua kokwayogi mondo omigi budget mar bilion 4 mane cabinet omigi mondo ginyiew bando maromo gunia milion 1 matiende ni sirkal dhi nyiewo gunia 1 mar kilo 90 gi e nengo mar siling 4,000. Owacho ni kaluwore gi steps ma sirkal osekawo kaka nengo mar duoko nengo fertilizer piny giparo ni nengo ama cost of production odok piny matin emomiyo giketo nengo gi mar nyiewo gunia 1 gi siling 4,000. Aparo ni en gima ok rach ni jopur sana sana mag oduma koa yore e gwenge mag Kitale, gwenge mag Uasin Gishu, but owacho ni sirkal dhi nyiewo oduma mana koa kuom jopur mobedo registered gi sirkal. Ma kok indikore gi sirkal to mano idhi uso odumbe ni ji moko lakini ok sirkal. Bende kanoloso kotenore kod okenge mopogore opogore kane dayo dhoge ka bende wacho ni higa mar 2021 piny Kenya no import kata mana ginyiewo bando kawuok e pinje maoko mano maromo gunde milion 4.1 kopogore gi gunde manonyiew e higa mar 2020 ma bende ne gin gunde milion 4. Bende nowacho ni kaluwore kod oro manokwako gwenge ma pacho ka e higa mar 2022 piny owacho ma pacho ka bende noyudo lal ahinya ahinya kaluwore kod yuto mago mag puodho ka higa mar 2022 iwacho ni piny owacho noyudo kwan mano mar gunde milion 30 milion 34.6 kopogore gi yuto mang'eny mana giyudo e higa mar 2021. Wadhi mapiyo piyo weche motenore kod doho. Ang'e ni wach mar Kenya Airways no wadhi mulo e gazet machielo. E ite mar 10 bende weche motenore kod doho. Nitiere miyo moro mane kaunti ma Migori Chiliel ma bende koro wacho ni ngimane nitiere kinda kuro Gasumbi ka bende owacho ni jogo eko ma bende norwakre kaka obila nodhi momonje mano mag owacho nokwalo dhok mage e gwenge mag Maera. Meta mantiere Kuria East Sub-County e kaunti ma Migori. Kata kamano, jogo eko ma bende wacho ni norwako lep obila, owacho ne gintiere kanyo bende gi magina kanyo, ne ginyise ni gidhi e police station, nodhi gi wuode, kata kamano ne chal ka gima nochwade gi magina, kata kamano ne ok otho. Sani nitiere e osiptal kendo dwaro mar mondo mi ratiro mare oyudi. Aparo dwok ma yore mag arita kwe to ok ber ka mama mo ma, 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 ma min liel ama ma chi liel itimo kama ji donjo ji monje dalane dwa kwalo jamne kendo igoye nyaka bunde ok ber luwre adware ka jotend arita kwe e gwenge mag Migori oluwane wachni mondo okony mamani kop neno ka koro wacho ni okuyo en gi kuyo malich kop oluor ni to ang' ma ma, ma nyatime kapo ni owuok osiptal ba, ba odok dala. Dwa ka jotend arita kwe mondo ong'i wachni maber sana sana joma joma licho arita kwe e gwenge mag Migori ama e kaunti ma Migori. Mano wach mak man kanyo geno marwa ni doho biro bedo ka konyo miyo makama mar mondo mi oyud ratiro mare. E ite mar 12 bende Mackenzie gi Lange ma bende wagi nyaka sani pod odinnegi ka nonro pod dhi nyime e gwenge e puodho mar Shakahola bang' thoe mag oganda madirom 420. Koro nanego bed ni ochopo e nyim kamiti mar Senate mondo oda dhoge gimomiyo ni nek ma kamagi natimore ka bende en e suspect kata mana chich maduong' ma bende iseyo kod thoe ma kamagi. Kata kamano okil kamaloka mare mong'ere kaka Wycliffe Makasembo nonyiso doho ma Shanzu odiochieng' manyoro ni Mackenzie gi Lange ok nyal chopo e nyim kamiti mano mar Senate mar mondo mi non dhoggi kata da dhoggi kaluwore ni gin kata mana buchgi pok oyangi, pok ong'adnegi kata mana bura. E mana adier nitie kamiti mar Senate mar ad hoc committee ma, ma, ma osebedo ka investigate wach mar Shakahola. Ne kawuono odiochieng' ma, ma kawuono ne ne giluongo Mackenzie, ne gindiko ne Prisons Department mondo okel Mackenzie e Senate kawuono, but aneno kaka kagima Mackenzie odag dhi. Giluongo nyaka Pastor Ezekiel be kawuono dhi Senate, giluongo DCI, giluongo Joasens Oduor, Chief Government Pathologist Oduor, ma kawuono dhi mbele senators go mondo owachane gima ging'eyo kaluwore gi thoe manotimre yore mag Shakahola. La kata kamano aneno ka Mackenzie wacho ne lawyer ne wacho ni ok onyal dhi kop cases gi pok orumo e doho. Koro labda committee dhi winjo mana jok moko go lakini Mackenzie chal ka gima ok dhi mbele gi kawuono. Mago weche motenore kod doho koro biro bedo kwang'iyo kaka weche ma kamago biro bedo kadhi. E ite mar 14 akia ni Julius in iwero in ihero kit wende mage kata kamano odiochieng' manyoro johera mag rumba ne hingo iwacho ni higni 34 chakre ne jathum mar airi mano mar rumba ma bende nong'ielo renge e higa mar 1989 ma bende nyinge Franco Makiadi chakre nong'ielo rengo sani koro en higni 34 oganda pod paro wende mage ahinya ahinya mag rumba. Aparo ni ma jorumba jorumba ng'e rumba en thum ma ok nyal wacho ni oti ama owuok e fashion. Nyalo yudo rumba mag higni 30 kaka kaka ne Franco wer higni mokalo go lakini kawuono pod wende ne dipar ni gin manyoro. Pod gin pod gi hit. Gin gin I mean rumba gin wende mabeyo ma kila ng'ato nyalo winjo. Akia ni sani sani akia ni vijana ma sani nyalo hero rumba lakini Dong ji sani pod ohero nitiere rumba. wende mopogore opogore ma bende rowere winjo. Sani en Moko bende digital. ohero mana rumba. Ji ohero wende mopogore. Nitiere ohangla, nitiere gi mamoko. Kata kamano koro higni osekalo iwacho ni it's now the fifth decade pod ji winjo awinja Pod ji winjo thumbe awinja thumbe Frank. mag Franco. Matiende ne gin gi message ama gin gi ji ohero gi ahinya naturally. Aya, kopogore gi manya koro Mgajwang', gazet mar The Standard nitiere kod weche mathoth. En mana ni ok wanyal dhi nyime mwar nono ni kapok wadonjo e gazet machielo, nikech aneno ka saa achiel osechopo. Ka niyudo thuolo, aneno iye ka nitiere it gazet ma iye mong'ere kaka The Pulse. Weche motenore kod dusruok gi mamoko. Weche mag tuke bende nitiere kanyo, nitiere fixtures mamoko ma otieno ma kawuono ibi bed king'eyo ni ng'a biro bedo ka kawo osimbo. Mago mag tuke mag Euro 2024 bende nitiere kanyo today's fixtures mago tuke ma bende ibiro bed kitugo otieno ma kawuono kanyakla kod weche matimore e pinje maoko weche mag ohala duto te nitiere iye ka. Dong' waring mapiyo piyo Julius e gazet machielo mano mar Daily Nation mar mondo mi wakol ni nyakwar Mgajwang' weche ma bende omi pek. Wabiro bedo kwamulo mana weche ma bende naonge e gazet mano mar The Standard. Daily Nation mana kwanyalo yude thor wach ma bende omi pek en Gimomiyo ndege mar Kenya Airways manochomo e paw ndeke mano ma Heathrow e boma ma London koro nochungi kendo tere e paw ndege machielo mong'ere kaka Stansted odhiambo manyoro. Wach ma kamano aneno komi pek e ite mokwongo nyakwar Mgajwang' kinyalo neno mano ndege mano mar Kenya Airways odiochieng' manyoro ma bende koro nitimone apedha. Nowuok e pacho ka ing'e ni tinde wantiere kod wuodhe marariya. Julius kata mana odiochieng' ma kawuono kidwaro dhi London e piny Ingeresa Idhi adhiya straight. idhi adhiya straight. Idhi adhiya ndege tidhi straight. Koro ndege ma kamano nowuok saa 3:05 e pacho ka. Mano scheduled departure nanego bed ni owuok saa 3:05 kata kamano nowuok saa 3:18. To nanego bed ni ochopo e piny London mano saa 10:15. Kata kamano iye kanyo ndege no koro ne okow gi jolweny mano ma piny Ingeresa. Kar mi odhi Heathrow nochuno opiyo e alap mano ma Stansted. Ne giwacho ni chal ka gima ne nitie jo jok matiyo gi arita kwe e yore mag ng'iyo ndege gang'o gang'o go noparo ni ne nitie security threat ama ne nitie ng'at mane giting'o e ndege go manyalo kelo nyalo buogo yore mag arita kwe ka giland e Heathrow Airport. Emomiyo jogi no divert ndege ni ba gidhi ba ging'iyo maber, lakini Kenya Airways bang'e nowacho ni bang' ng'iyo gik mane jok mane oting' ba gitimo search gitimo kila kitu ne onge wach moro malich ma mar arita kwe ama ng'at mane giting'o manyalo labda bet ni gi mbom ama gir kabila no. Then bang'e to ndege no nyowe bodhi botieko safari. Ing'e ni sani penjo ochich nikech ing'e lweny ma bende dhi nyime kata mana e piny Israel gi piny mano mar Palestina e gwenge mag Gaza. Kata kamano nasomo sigana ma kama ne jogo eko jowuoth ma bende noidho ndege ma kamano ne giwacho ni ne giyudo buok nikech in kidhi ni piyo to ipiye e alap mok onego bed ni nupiye to piny kanyo koro yudo obila girwakore girwako black ratenge gintiere gi magina e lwetgi gibiro ginyisi ni golo pandi ranyisi magi kila ng'ato. Lakini king'eyo kapo ni idwa idho ndege kaka kaka JKIA kidwa dhi safari mabor kaka piny Ingereza, England, London kono security checks mantie JKIA ok en mayot. Ing'iyi ma kata kirwako wuoche nyaka igol wuoche, kila kitu nyaka igol. Nyaka belt igolo, wan kaka nyiri nyaka earrings igolo. Kila kitu nyaka ket piny. Kapo ne en gima ma iluongo ni metallic, anything manyalo bet go ma en metallic kama chuma matin kama nyaka igol biket piny. Kata siling kin gedo ofuko. Nyaka igol biket kanyo. Matiende ne ok ang'eyo gimomiyo nya jogi otimo gik ama gima nya gin gi buok mar security bang' security checks ma jogi timo JKIA pile pile ka ji dwa travel. But labda ne ging'iyo gimomiyo, lakini kata kamano at least noyudre ni onge buok moro ama onge ng'ama ne giting'o manyalo bet ni gi wach moro manyalo kelo ama nyalo buogo arita kwe e yore mag I mean e piny mar Uingereza. Gima ber ni jowuoth nochopo maber kata kamano odiochieng' manyoro godhiambo nyakwar Mgajwang' kambi mar ndeke mar Kenya Airways bende nochiwo lipot ka bende giyango ni ndege no mong'ere kaka KQ100 nitudo gi chochni mano mar arita gino momiyo nochunge kapok nochopo Heathrow. Kata kamano ne gitiyo kanyakla kod obila mano mar piny Ingeresa mano mar timo apedha ma kamano. Kopogore gi mano Julius, ang'e ni weche mopogore opogore ma bende dibed ni pok wamulo. Nitiere ja Kenya ma pacho ka mong'ere kaka Kelvin Kiptum. En achiel kuom jogo eko ma bende nochiwne osimbo mago mag ng'we mano mar piny mangima. Kata kamano en achiel kuom jogo eko ma bende nowal e mich mano ma higani mong'ere kaka 2023 World Athletic of the Year Award Men's Category. Koro wach ma kamano nitiere ite mar 36 nyakwar Mgajwang' ka niyudo thuolo waninyiewo. Nwasemulo weche motenore kod pur gi pith. Kama bende koro jopur e pacho ka noselandnegi nengo ma bende gibiro bedo ka giuso cham margi. Gunda kilo 50 90 mar bando gibiro bedo ka giuso e nengo mar 4,000 ne piny owacho. Aya, e ite mar 3 nitiere human interest stories. Okwongo mondi wachake gi skund mbalariany kata mana mbalariany ma Masinde Muliro University of Science and Technology mantiere e county ma Kakamega. Sani nochiwnegi memo jopuonjre madwa rwakore marach. Okwongo mondo ok oyieni rwako plastic e skul no to plastic nasomo wach ma kamano anyiero. Plastic wacho ni internal memo ma bende nochiwnegi wacho ni jopuonjre ochiwnegi siem mondo kik girwak plastic shoes, slippers, crocs. Crocs. Mini Koro akene skirt. mini skirt. Rugged Rugged jeans. Huh? Jeans moko moyiecho Moko yiecho moyiecho yiecho. yiecho. Mago ok rwake Masinde Muliro. Giwacho ni mago gin indecent wear. Indecent wear. Mano mako wang'en mana wuoche mag plastic. Ni koro idhi gi floppers, akia ni idhi gi slippers, idhi gi crocs, Masinde otamre. Gik moko matindo kabila gi nyalo kelo ng'anyo maduong' kabisa kabisa ma sana sana e, e, e campus ama university kaka ma kama. Kop ing'eyo giluongore ni comrades. Ginyalo wacho no magi gin chike matek mok wanyal luwo. Koro wadhi mana e ng'anyo mondo leadership mar mbalariany oduok chike gi piny. Lakini akia gima tek gi slippers, okay, gi Kwanza Crocs. Nitie gi Crocs ma jabe ing'e ni an asedhi e duka moro mana buore Nairobi ka Crocs siling 2,500. Yes, ng'eny kabisa duka kabila. Matiende gin koro ka Tek ni en university plastic. matiende ni sani ka in Masinde Muliro University to nyaka ibed ni koro in en irwako wuoche seche te. Ok mano e gima gitemo wacho. Kop tinde to Crocs mang'eny ema ji tiyogo sana sana weekends yore kabila go. Koro osenyisgi nyaka rugged kik girwaki tek ni lawi oyiech matin ne kaka ikwoye. Awinjo ni mano bende tinde design ma nyithindo rwako. Sagging trousers. Long nyaka irwak obed e Nyaka nungoni. itore Kik maber, ikete kik ikete kumoro ma skul ok dwa. Koro mago siem memo ma bende nochiwnegi. Ma nyaka gitang'. Gini nyalo kelo ng'anyo maduong' kabisa e campus. Kopogore gi mano, nitiere jal moro ka. Inene kanyo gi dho ondik ni when you return home to find you are dead in a grave. Jal ma kama ineno picha ni nyakwar Mgajwang' nyinge Alphonse Okoth Ochieng, jal mantiere gi higni 39. Nitiere e higa mar 2023, mano higani, dwe mar adek mar higani. Kanodok e ode apoya nono, noyudo min ode gi jal moro e ot katimo timbe mok anyal yango gi sani. Bang'e iye nowang' mowuok mana nitiere e kaunti ma Nakuru. Iye nowang' mowuok mowere gi min ode modhi e kaunti ma Nairobi ochako timo tijege. Bang' thuolo mar dweche 7 kanosepogore gi jaode, dong' en koro odok. Odok ne min ode machon cha. To nawacho ni machon mana giwere. Machon mana giwere go. Tisiemo ne min ode, siemo ne ni neno macha. Mache kuma Macha kuma nowaikie. nowaikie. Eh, wach malit ya. Akia ndi chak kuno, akia ng'ano nochako kanyo. But aneno kaka okuyo ka matiende ni gino. Nikech min ode wacho Obuoge, niya, ne gimanye kind thuolo mar dweche 7 gi, ne gimanye simbe nodhi moloko mowilo, nikech siganda Alphonse Okoth ni owacho ni en bang'e kane odhi buore Nairobi, ochako timo ohala mag mutumba, en odhi mbele gi ngimane. En koro nodok mage gwenge mag Nakuru dhi limo min ode cha bang' thuolo mar dweche 7. Min ode wacho ni gin giserange, gisemanye mochari. Ok ginene. Kata kamano ne giyudo ringre machal kaka mare Nakuru City Mortuary ma gikawo ma giiko. Koro ne gibuok nikech giwacho ni in isetho waseiki. Koro en wach moro malit yawa. Akia ni chike Luo wacho nang'o ka gik kabila ni otimore. Kanyo ma koro dwaro jodongo mondo wachane koro kotimore kama to itimo nang'o. To ng'at mondo- mana giiko ni ne en ng'a nikech Ne en giwacho ni ne giyudo ng'at machal kode Nakuru City Mortuary. Koro ng'ani kendo idhi gol mondo ogol e bur mondo oduoke mochari. Bang' koso thuolo itimo mar nang'o? dweche go te. Koro gidwa kawo ng'ani kendo giduoke Mochari mortuary. bang' dweche 7. Magi weche motudore. Matek. Adwa ni watiek nonro mar gazet Julius nikech aneno ka thoth weche ma bende nitiere iye ka nwasekelo nyakwar Mgajwang' mana kopogore gi ite mar 8 ang'e ni nwasemulo wach mar Shakahola cha. To nitiere wach ma bende kendo chak yangre ka e doho ni achije ma bende nomak kitudo kod thoe mag oganda e gwenge mag Shakahola gisebedo ka gindikore negi gin giwegi barupe ka gintiere e sel ei kumotwegi e jela kacha. Barupe ma bende gindikore ne gin giwegi en ni kik meda meda tweyo, kik ichiem. Meda meda tweyo mondo itho. Mano e gima giwacho kop kang'iyo barua kasomo barua no wacho ni ne nitie ng'at moro machiegni gi Mackenzie kabisa. Iwacho ni en ema nondiko barua no to nobedo authorized ama ng'at mane omiyo thuolo mondo ondik barua no ne en Mackenzie wegi wegi. Giwacho ni kaka wan iye ka kik wachiem wabed abeda ka watweyo mondo watho. Akia ne en adiera ma Wach moro malit ahinya ni ka koro pod otwegi pod gintiere e jela kanyo pod gindikore negi barua kik uchiem koro akia ni dhi bedo nang'o e iye kanyo. Kata kamano ang'e ni kes mar Mackenzie pod dhi nyime e doho, ang'e ni ne nitiere ndalo 7 ma bende nomigi mar mondo mi gindik andika po nono nikech ne onego bed ni imedo twegi kendo idin-negi kuom thuolo mar ndalo 60. Donge. Koro adani mar mondo mi awinj wachni mogik watiek. Ang'e ni sa osedhi marach. Aparo ni kawuono warito ane gima ker pod nitie e gwenge mag Turkana Cultural Festival ama event. Aparo ni onyalo wuoyo kono, then nitie weche mag Mag dialogue ama talks madhi mbele e kikundi mar Raila, kikundi mar Kenya Ker, Kwanza, William Ruto. Koro wadhi winjo ane gima giwacho kawuono. Then weche mag Shakahola kono DCI nitie mbele Senate, nitie Pastor Ezekiel be dhi kono. An wawinjo ane gima giwacho mondo wane kaka odiochieng' chalo e yore mag news. Julius Aguni, erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Erokamano. Nyakwar Mgajwang', par ni gazede ma kamagi mana ka nanyisi ma pile pile ni gazede ma kamagi oting'o weche mang'eny. The Standard okinyi ma kawuono nasenyisi ni ite ma iye ong'ere kaka The Pulse. Daily Nation e kinde ma koro wang'e ni chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono, wadhi bedo gi twak gi rowere. Watwag anena ka bende rowere mago ma nyiri, mine kanyakla kod joma chuo bende omigi thuolo moromo, nikech oseyangore ni nitiere holidays mathoth ma itimo mago mag joma mine. Koro gimomiyo anyiero bende DN2 ka, kawuono en International Day of Rural Women. Wach moko mondo ka iyudo thuolo wanisom. Idhialo mine ma bende odak e gwenge magwa mag piny ngima. Kok manya koro Mgajwang' gi kanyo makelowa e giko mar nonro mar gazet dakika en 11 tok sa 1 mar okinyi. Nyawadwa Joyce Oduor oseikre makare mano mar kelo ni twak e chenro mar piny. Odwa loso kotenore kod chiemo motimo nyinyo ma bende doho ma pacho ka koro noyie mar mondo mi or e pacho ka. Kik dhi mabor. Jipange na Viusasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viusasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na Viusasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange na Viusasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7 0 0. Weche kod chike mantie nyaka to luw. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako e yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, ei, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'i ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, Singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama siwe. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyekora mugeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Manoje ote ka ingia neno kathoth ni koro mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolokol instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Acting like they want the best for me. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Nyakora Mogejwang'a en dakika 18 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono akawo thuolo makende mar rwaki e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Twak ma bende wadwa goyo otudore koda kaka doho odiochieng' manyoro nopuodho ni chiemo momede nyinyo kata mago mag GMO inyalo kel e pacho kae. Gino ma bende nyaka sani koro en fuong'ruok ne piny owacho ma pacho kae ma bende nogolo kum mane kumo kelo chiemo momede nyinyo e pacho kae ka bende kum ma kamano noketa higni 10 mokalo. Kata kamano duol mochung' ne okinde e pacho kae LSK nochwalo bura e doho ka koro gikwedo kelo chiemo momede nyinyo kata mago mag GMO e pacho kae. Kata kamano odiochieng' manyoro doho mano kokalo kuom jang'ad bura mano Isaac Oscar Ongote nowacho ni onge neno moro amora manyiso ni ponono chiemo ma omede nyinyo nyalo hinyo ngima dhano. Mano emomiyo odiochieng' manyoro doho koro nopuodho ni chiemo momede nyinyo kata mago mag GMO inyalo kel e pacho kae kendo jopiny ni thuolo mar tiyo gi maonge hinyruok moro amora. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwara Mogejwang' kamoro amora minenowa mane mbaka ma bende wadwa goyo mar mondo mi waler ane ni to chiemo gi momede nyinyo ka doho koro oseyie ni inyalo kelgi e pacho kae ber mane ma gintiere godo to ponono bende gintiere kod rach moro amora. Wabiro bedo ka wang'eyo okinyi ma kawuono kod welo ma bende antiere godo e studio ka. Okinyi ma kawuono antiere kod welo ariyo. Wendowa mokwongo atudore godo ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Wendowa moro antiere godo e studio ka e kaunti ma Nairobi. Antiere Nairobi kae kod Samuel Ochieng. Samuel Ochieng en jata tije mano mar Consumer Information Network. Samuel, machiegni ahinya e studio mar Okinyi ma kawuono, ichiew nade? Achiew maber, erokamano. Machiegni. Amor E bet twak marwa wadwa twak mana kotudore kod wechegi mag GMO. Kamano. Aya, Nyakoro Mugejwang' wendwa mar ariyo ma bende tudore kodwa ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Antiere kod Professor Richard Oduor. Professor Richard Oduor en jalony mar biotechnology. Machiegni ahinya a Richard e twak mar okinyi ma kawuono, ichiew nade ka entiere Kisumu kono? Richard. Achiewo maber ahinya. Erokamano. Machiegni ahinya e twak mar okinyi ma kawuono. Nyakwara Mogejwang', in bende kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo, paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok. Ibiro yudowa kacha e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0, mbui marwa mar Facebook kaachiel kod X. Kaka pile ibiro yudowa live Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Ka pok wachako twak marwa yanga, we wawinj ane sigana ma bende nolosnwa odiochieng' manyoro kod nyawadwa Simfros Okinda, mano motudore kod kaka doho oyie mar mondo mi okel e pacho kae kothe kata chiemo momede nyinyo. We wawinj ane monde. Ywaruok mapek osebedo e pacho ka ewi wach mar rwako kothe kod chiemo momede nyinyo mong'ere kaka GMO. Ma en kaluwore kod dwaro mar piny owacho mar kelo kothego e pacho ka e konyo kedo kod ngaji manokwako piny Kenya. En wach ma jo-Kenya mamoko norwako ka jomamoko to nokwedo wachni manomiyo chopo nyaka e doho. Odiochieng' ma kawuono, doho marango weche mag alwora ogolo ng'eto machiwo thuolo ne rwako kothe mag GMO e pacho ka. E ng'eto mare, jang'ad bura Oscar Angote owacho ni onge neno moro amora manyiso ni joma nodonjnegi noketho chik moro amora matayo chenro mag chiemo mag GMO e pacho ka. Kamano bende doho kwedo wach mar ni ne ok okaw pach oganda koyango ni mano notimore e yor goyo oteno chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho. Oscar ojiwo oganda mondo obed gi geno kuom duonde ma piny owacho oketo mar tayo chenro ma kamagi kaluwore ni ok ginyal puodho gima hinyo ngima oganda. Burani noter e nyim doho kod riwruok mar okinde mano Law Society of Kenya mane dwaro mondo mi doho ochung piny owacho kuom kelo kothe momede nyinyo e pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Aya, Samuel kaachiel kod Richard kontiere e kaunti ma Kisumu, ageno ni uwinjo sigana no e yo makare. Nyaka sani koro doho marango wechego mag alwora owacho ni ne onge neno manyiso ni nitiere chik mokethi e kelo chiemo mag GMO e pacho kae. Mano ma koro nyaka sani matiende ni doho opuodho kelo GMO e pacho kae. Kachako kodi Samuel, wach ma kamae ikawe e yo machalo nade? Ahinya ahinya kaka in jata tije mar Consumer Information Network. Mokwongo erokamano kuom bet koda kaka kawuono. Aparo ni gimotimre no en gima lit ahinya ne pinywa. Nikech wang'eyo maber ni kothegi kata chiemo go gin gi problem kuomwa. Wang'eyo maber ni research margi pok otim e yo makare. Kata kiwinjo to iwinjo ka giwacho ni onge gima nyiso. Matiende ni onge gima nyiso ber, onge gima nyiso rach. En gima pod iluwo kata pinje ma Ulaya ma oko pod temo ng'iyo ni to gigi gibeyo koso giricho. Pok okete ratiro mare ni ober kata ni orach. To ok onego ti kodwa kaka gima ji luongo ni guinea pigs. Onego bed ni warito mondo joma jolony ong'i mondo ong'e. Achiel kuom gigo maricho gi gigi, nyocha ineno ka wang' ka nyocha ji komo to kodhi olal. Jok oketo gimoro miluongo ni Terminator technology. Matiende ni kok inyal nyiewo oduma miluongo ni nyaduka cha. To kinyiewe to ok inyal pidhe kendo. Matiende ni koro en ohala kuom joma uso kodhi. Ma sama kodhi olal kaka sani koro niwinjo ka giketo kodhi, ma niwinjo ni kodhi packet achiel 2 kgs en siling 1000. Ng'ama ok nyal afford kodhi no, kaka obro komo, kaka obro puro, kaka obro bedo gi chiemo onge. Matiende ni wa food security marwa obedo threatened. Ma ka koro bochop kata ka giwacho ni kodhi no siling 2000 to nyaka inyiewe. To moro cha mane wan gi kothwa ma nyaluo to wapidho, kata moko miluongo ni Nyasiaya, Nyakia ni kure, wapidhe tibo imoye kacha tichako ipidhe kendo. Mano achiel kuom gigo. Mar ariyo, nitie gik moko mawacho ni other legitimate factors. Samoro inyalo wacho in Joyce ni in ok ichamo omena. Tiwacho ni ok ichame kata kaka jomoko wacho ni en ok ochamo anguro. To ok en ni anguro no bro hinyo dendi, en mana ni in gi kaka iwuon iwacho ni gino ok idwa chame. Samoro en dini, samoro en gimachielo momiyo gino ok ija chame. Ok ni obro rudho dendi, en ena ni in ineno ni ok inyal chamo omena, to gimomiyo ok inyal chamo omena, ni omena ng'iyi kichame. Koso? Mano ratiro mari. To ka koro jogi okawo ni igolo gimoro e anguro, ti ikete, kata e dhiang', mondo dhiang' obed machwe. Igolo gimoro e omena, Koro ing'e ni ichuni chamo gima ok idwa chamo. Mano ok en ratiro. Wawinjane Professor Richard To Oduor, bende jalony wawacho weche ni mag biotech. walale biodiversity. Nitie kothe moko machon kata yien moko makonyowa ma wang'iyo ang'iya ni kata ka in gi problem mar diep kata in gi problem ang'o tidhi pone, tichwake, To mago koro gigo dhi lal. Gigo dhi lal nikech gik mabiro sani gi. Wawinjane Professor Richard Oduor, ma en jalony e weche mag biotechnology ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Richard, iwinje e yo makare kaka Samuel oloso kae kowacho ni biro mag kothe momede nyinyo e pacho kae kata chiemo mago mag GMO e pacho kae biro miyo kothewa manyaluo kata biro miyo chiemo lal e pacho kae. In kaka jalony e wechegi mag biotechnology ma bende ang'eyo ni e jalony e wechegi mag GMO, kwachako gi ng'eto mar doho ma sani koro puodho kelo chiemo mag GMO kaachiel kod kothe e pacho kae, obiro konyo kose pod obiro hinyo kumachielo? Richard. Erokamano ahinya, Joyce. An kaka jalony mar genetic engineering kendo kaka jakom mar Kenya University Biotechnology Consortium, to an e registrar ma ochung' ne research e Kenyatta University. Amor aduwa kendo amor Joyce nikech wach mar GMO kata biotechnology gi research mineno mwatimo chutho jokama onego bed ni umiwa thuolo moro matin kaka jogo molony e yo mar GMO ni mondo wanyis jopiny rieko manie iye kande. Samuel owacho ni kothe gi nitie gimiluongo ni terminator gene. Ng'ata ng'ata ma pod inyalo wacho ni nitie GMO manitie gi terminator gene obi e lab na ma an go Kenyatta University matimo genetic engineering. GMO gi waloso ka bende. Chakre laboratory mokwongo ma nobedo commissioned e Kenya kae e higa mar 2005 gi ngire manosenindo Professor George Saitoti, kinde no ne en minister mar education. En ema no commission 2005. Parie ni chakre 2005 nyaka sani higni 18 GMO waloso Kenyatta University kaka. To kendo lab man go maset manatele higni modhuro kapok abet director mar research to koro sani an registrar mar research. Science mwatimo ei lab no endo en science makonyowa kaka jo Kenya. Terminator gene ma pod iwinjo Samuel wuoye ni endi. Terminator gene nitie gi gimiluongo ni United Nation Moratorium that it cannot ok nyal ti kode e GMO. Omiyo kothe manyasani mantie gi mobedo improved gi mwatimo gi gibe gitiyo atiya kaka kothe machielo. Kendo ka nitie chachni moro ma Samuel paro ni ok ginyal ti, to ma en tich mayot. Un Ramogi untie gi media. Wakaw Samuel, okaw kothe kodhi mowacho ni machon. Wakaw duor kaka an kama, anyisi ni mae to GMO, wapidhgi uru. Kaw gi utergi e studio u Ramogi kanyo. Uwegi kanyo wane ka ok ginyal ti. Omiyo adwaro mondo akony jok ma advocacy, jok ma kaka Samuel gi joma chielo ma pod pingo technology ni mondo gitimie research moro matin mohingo ma gitimo ni. Kae koro ok gikonywa nikech kiwacho ni nitie terminator gene e GMO to an koro imako mana dhoga. We mondo awach ni Samuel nikech in wuod Luo ma bende wiye ler ndi kendo imoraga ahinya seche moko kiwacho weche mabeyo. Tim kama, Kik GMO kendo ichak wacho wach terminator gene. Onge e GMO mzima world over. Number one. Namba mar ariyo, GMO miwinjo kiwacho ni seche moko Samuel bende owacho maber by the way. Gima morgo gi Samuel okoni ki ok icham anguro to kaw DNA mar anguro to ketni e bando. Ma bende ok ang'eyo ni gimomiyo idwa kaw gimidwa kaw ni DNA mar anguro kiketo e bando ni. Bende pod upenjwa kaka jo science ni en ang'o manie kanyo. Nikech an kaka ng'ama timo genetic engineering, DNA nitie gi sections moko manie iye kanyo mwayiero gik ma manyalo wuok e plant machielo to madhi e machielo. Tabiro nyisou mana yo mayot mondo jopiny kik luor nikech wan ka wan ema watimo research ni. Alafu kendo iwinjo ka giwacho ni GMO gi wuok oko. Chakre 2012 nyaka sani, Kenya ka sirikal ma Kenya ni through migawo miluongo ni NRF, National Research Fund, osebet ka oro pesa e lab wa man Kenyatta University mondo watim kothe manyasani ma address problem ma Kenya ka. Ma GMO seeds miwinjo miwacho gi ni e Kenyatta University ka. An gi bando ma osekete ma mantie gi DNA mogole mogole wagole e lum machielo ma en lumno en ok onyal kata mana wang' ka koth onge. Koro lum goduma gin monocots. Koro gin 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 wede. Koro yot mondo DNA owuok kanyo nikech kata lumni dhiang' chamo, dhiang' kwani tho. Koro en ang'o manie iye kae ma ka koro ma koketi oduma to koro watho. Ok kamano. Gima chendo chal kama. Pach ji paro ni koro GMO ni owuok mana oko kende. Kaka koro sani wan gi gima iluongo ni BT cotton ma ji pidho. Wan gi BT maize ma ema nyocha warito migawo mondo otiek wach ma koro kaka giwacho ni. En notimne science gi research Kenyatta University ka gi Kalro kae. Ma kendo technology manie iye kanyo wan go royalty free. Koro omiyo ka kodhi olal, kaka koro sani ero Samuel wacho ni kothe nyocha olal. Kodhi ma nyocha olal go ok ne gin GMO. GMO seeds onge e Kenya kae. Kata ma nyocha wan donge ineno ka koro koti ya kanyo wacho nyoro to nitie kum ni ne en kum ma higni 10. Koro GMO mane olal ma Samuel wacho ni nyocha olal idwaro ni mondo jolos kodhi onyiewgi gin mage? Nikech kata sama wawuoyo ni onge GMO maize mondo bando manie Kenya ka. Ok cham GMO Kenya ka chakre 2012. Koro higni 11 mokalo onge GMO Kenya ka. Ma ka ineno GMO to donj ka sirikal ipenje ni to GMO ni obiro nade to wan gi kum. To kuom higni 12 gi mwasebet kae kwatimo research. Research mar GMO chutho chutho kodhi mokwongo mar GMO nous was commercialized e higa mar 1994. 29 years ago. Wan Kenya kae pod wasiko ni GMO rach. To koro wanyisi e yo ma kaka GMO ni dhi. Mondo ji owinji mondo koro luoro moro mantie ni oaye. Sama ichamo kuon gi ring'o, ichamoga e kuon kae nitie DNA mar oduma. Ring'o cha bende nitie. Ok anega ka ng'ato chamo kuon kata to odonjo ei ring'o to ogolo DNA. Ogolo DNA manie ei ring'o mondo oket kando. Koro eka ocham cells maonge DNA. Sama imuodo nyoyo, imuodo oduma timuodo oganda. Oganda ichamoga naturally, oduma ichamo naturally. Ang'o momiyo wamuodo, ang'o momiyo wakikoga oduma gi oganda e nyoyo? Oduma or bando miyowa carbohydrate, mano miyowa teko. Oganda miyowa protein, ma be dendwa dwaro. Oduma ok nyal miyi proteins. Koro wan genetic engineers, gima watimo chal kama. Ichamoga nyoyo, manyiso ni oduma ichamo, oganda be ichamo. Koro kochopo ni climate change ma uwinjo ma bende nitie ni, ma koro chopo ma tuoche omako oganda, mo oganda ok nyal ti nikech tuo kata climate change. To naturally nonego bed ni ikawo oganda goduma titimo negi crossing mondo koro wanwang'ie kata na nyathigi moko ma wanyalo pidho. Mano ok nyalre naturally. E rieko ma koro wan go, genetic engineering nyiso ni ei oganda ka wan gi lony manyasani mwaluongo ni sequencing. Mwang'eyo ni DNA manie ei oganda ni from chakruok ne gi rumone gitimo ang'o te. Section ka section nitie kuonde e DNA ma more responsible gi protein, nitie kuonde ma responsible gi roots, nitie kuonde ma responsible gi leaves. Sections go wang'eyo nikech wasetimo gimiluongo ni sequencing. Koro ka nitie tuo kata oro moganda ok nyal dongo, gima wadhi timo, wadhi e section mar DNA michamoga pile cha, to wawacho ni okay jokama, section ni ema timo protein, to protein ni ema wadwaroga e oganda. Wakawo section no to warwake e oduma kor, alafu to wakete e kernels, manyiso ni oduma mwamuodo chande ok wadwa ni mondo odonji e oduma, kobiro to dhi e roots. Pare ni sechego oduma no, bando no iluonge ni GMO. Koro en orach mar adier, en koro nonyalo neko. To koro ema penji, koro onegi nade to DNA manyocha ichamoga e oganda e nyocha e same same DNA mwa move ni mwaketo ni oduma ma bende ichamo sa asaya mimuodo nyoyo kata sama ichamo kuon gi ring'o ei dhogi, sama inyamo kigoge, en ga DNA go oseriwore. Ang'o momiyo ok wachiew ga the following day nikech wachamo ring'o, wan gi tunge DNA go nodhi kanyo mwachamo ga gweno? Penjo gi gin penjo maber kendo en rieko ma nyaka koro anyis jo ogandawa ni nitie yo ma serious, Joyce, monego wang'e en ni jo Afrika nyaka bed ni ging'eyo ga chutho chutho ni teknoloji yeyote molos e piny ka onego wabed joma yot piyo piyo mondo wabed gi jowa ma bende olony e yorego kaka wan. My PhD na ne en mar genetic engineering, mana aloso bando manitie gi manyalo withstand oro. Kendo kitieko PhD, nitie gimiluongo ni postdoc, ma bende koro ema chwada chwada koro UK kacha, ma kor e Pfizer, Pfizer manyocha okelo ni yath mar vaccine manyocha wachamo kama lich, nikech vaccine moro manyocha wapango line no ne en RNA, mane en DNA ema ne wachuoyo e dend ji. Pok aneno ng'ama oti kama en nyocha nwang'o vaccine mar Ilero kanyo. DNA is not toxic. Richard, ilero DNA kanyo ber. Makare ahinya. Ilero kanyo makare ahinya. Erokamano, We Joyce. wawinj ane Samuel. Akia ni kosewinjo explanation ni no, po nono loko paro, kose pod ichung' achung'a kar tiendi ni in GMO ok idwa, Nitie po nono gima- biro ketho kaka cham magwa machon bede pacho kae. Mokwongo, otimo maber lero ni gigolo gimoro ei cham machielo kata kodhi machielo to girwake moro, eh? Otimo maber lero mano nikech mano e gima wacho ni sani nitie jomoko ma samoro kochamo oganda to ulcers mare dhi malo, eh? Koro ka, kosegol ogandano morwake ei oduma, orwake e bando, matiende ni ng'acha nigi problem to onego ng'i kendo onego nyise. To ka wase yawo yo ma wayawe kamano no ero, gik moko biro timre mang'eny, piny biro lokre. Kiwacho Nikech ni gik gimoro moko amora biro timre mang'eny, gin gik moko kaka mage ma in korka ka koro ineno ka ni koro biro ka timre koro mang'eny? Iwinjo jalony wacho kaka onyalo golo gimoro ei bando to tikete e oganda kata ogole e oganda, matiende ni onyalo golo kata gimoro e anguro, eh? To okete e dhiang'. Ndalo moro kae ne nitie gimoro mane jomoko tiyo godo mimiyo dhiang', ichuo dhiang' to dhiang' golo chak. Chak ne ng'eny kaka Nairobi ka, chak ne ng'eny kabisa, chak ne mol ka aora, Iluongo ni bovine growth hormone, eh? Ne wayudo ni gino nigi problem, Ma sirikal nochunge mowacho ni gino ok wanyal tiyo godo kuom dhok, kata bed ni ng'at ma pidho dhok, eh? Kata mane ukulima mar chak odwa mondo chak owuog mang'eny, lakini ne wayudo ni gino nitie kaka otimo ang'ono, o affect life mar dhano. Chak koro ng'eny nikech gik miwinjo wachogo, owacho gi ni mondo mazao medre, eh? Owacho ni samoro climate change, samoro kudni moro donje, samoro gimoro donje, koro ok wanyal loso, ok wanyal bedo gi oganda kata ok wanyal bedo gi bando. Koro mago e kama gidonje to giwacho ni okay, samoro oduma ni oonge protein, koro wadhi wagolo protein e gimachielo, eh, man gi protein to warwako kanyo mondo oduma be koro obed gi protein, eh? Koseyaw yono, koseyawe kaka koro giyawe no, eh? To gimoro amora nyalo timre. Ng'ato chieng' moro nyalo kawo kata mana gimoro kata kuom dha ng'ama mama to keto kuom ng'ama dichuo, eh? Onyalo kawo kata gimoro kuom ng'ato ang'o to keto kuom ang'o, eh? To waonge control. Nitie gima pinje wacho ma ang'e ni jalony ong'eyo, eh? Cartagena Protocol mong'eyo maber ni nitie gimoro miluongo ni precautionary principle. Kapok yieruok ok obetie ni gimoro ber kata orach, to wan kaka pinje ma mwalo ka wan gi ratiro marwa mar timo ang'ono, bedo thenge, kik wamul gino. Nikech kaka sani kata jalony ong'eyo ni pinje pok oyiere international ni GMO beyo kata ni GMO richo. Pod itimo research kata en pod otimo research. To ng'eny research mineno mitimo ma gitimo ni joma promote GMO ka ema timogi. Eh? Ng'eny jok ma kata sani jolony jogo ema timo ang'ono? Ema tayogi. Koro gin to gidich gidwaro kaka gilos pesa. Adiera makende en ni wang'e ni kata BT cotton osebed kipidho Kenya ka. Osebed kipidhe. Ma nitie farms kata man yo Busia kocha mosebed kipidhe BT cotton yeri. Omiyo wacho ni gino nyocha onge kata nitie bende wang'e ni nitie ga gimoro miwacho ni samoro kata ka gimoro po ni e research kata ikawo ne lab to nitie leakages moko. Eh? Aya. Ang'e ni jalony nyalo wacho ni mae ok adier, lakini samoro king'iyo adier ni ni samoro iyudo ka nyanya duong', eh? To nyanya ler, oler mochalo gima oluoki, eh? Samoro king'iyo kata mana apples ma wan godo kae, King'iyo kata machungwa, en gimoro ma onge kata kudni mosedonjo kuome, eh? Eh? Onge. Ma in korka kori koro iparo ni ponno nitiere gigo mimedo ga kanyo. Nitie gigo mimedo. Tadwa ni Nikech mondo ilerwa ni- gicha odongi e yo moro ma standard madwarre go eko, bedo matek. Machielo, e seche ma wawuoye ni, pod waonge chike Adwa ni manyalo nyisowa mondo in, nikech ang'e ni kata ka ng'iyo jogo matiyo gi mwandu kata consumers, eh? Tawa ni samoro nitie jomoko madwaro GMO, ema jomoko adwa ni madwaro lerna, GMO. Samuel, adwa ni lerna ni in kaka jatatije mar Consumer Information Network, ere kaka ponono ukonyo jopiny e ng'eyo gigo ma gin ponono GMO kod gigo ma ok gin mag GMO, mar mondo mi ponono jogo ma ok dwar gige GMO oti atiya gi gigo ma gin locally ma ok gin GMO. Mane momiyo chike masani, Kenya kaka wan sani, pok waromo mag GMO, nikech waonge chike matayo. Pinje moko yudo ka nitie kata gimiluongo ni labeling e yo moriere. Ming'e ang'eya maber ni gini en GMO to med gima kama kama kuome. Eh? Pod waonge kata gimiluongo ni tracing and tracking, eh? Mar gik mwaneno. Ang'e ni joma chon to ng'e ni mae osuga ni ma to akisi. Eh? Mitoni ma to kama kama. To pok wabedo gi chike matayo manyiso ni kata mana e shelf kidhi e supermarket tiwacho ni dwaro organic, tiwacho ni dwaro GMO, eh? To wabed gi chike bende manyiso ni kapidho organic mara, eh? To GMO cha cross pollination kik donje. Mabro wacho ni awacho ni mara non GMO, eh? To kara GMO osedonje. We awinja ne Chike go Richard kapod ka entiere onge, Kisumu. kapod onge, to we are not ripe for it. We are not set. Pinje mineno ma wacho kata man gi GMO go, in kaka ng'at ma nyiewo chiemo kata nyiewo gimoro, in gi ratiro mar yiero. Kech kidhi e supermarket, To bende dong ting'eyo, kata koyie to ne kata ji, kata koyie mar mondo mi GMO obed e pacho kae. Adier adier sirikal ok nyal chuni ni nyiew mana GMO. Nyaka kila ng'ato amua ni an ada tiyo gi GMO kata oyo. Ka onge labeling, ok ibro ng'eyo. Onge ng'ama bo ng'eyo. To labeling no bende onego bed ni ng'eyo ni ang'ono morwako e gino. Nikech Iketo en gik ratiro momede mari, godo kanyo. en ratiro mari mar mondo iwach ni an ok adwa chamo gini. An adwa bando, ok adwa bando mokaw gik moko ma akia ni wakure. Moro samoro oganda, moro anguro, moro ang'o orwake iye. We wawinjo ane Adwa Professor nacham Richard acham Duol oganda. ka entiere Kisumu. To en Wawinjo ratiro ane. mara mondo acham gima adwaro kendo ang'e gima achamo nikech odonjo e denda. Ok odonjo e dend ng'at ma Ng'at machielo. Ng'at machielo ma alose cha. Richard, ka intiere Kisumu ageno ni iluwo twak achiel kachiel. Ang'e ni nitiere gigo ma nyaka sani tuch. Ahinya ahinya kotudore kod gigo manyalo wacho kanyo ni gin safety mar GMO ahinya ahinya ne dhano ma ponono chamo Erokamano. gigo mag GMO. Adwa mar mondo mi ilosane kotudore kod ponono kaka GMO go. Gintiere kod ponono ginyalo hinyo ngima dhano kose oyo. To kopogore kata kod mano, wach machielo ma bende dagomb mar mondo mi inonane en kotudore kod ponono chike ma bende oket piny ma biro neno ni GMO ma ponono ikele pacho kae kata mipidho, obed kothe mipidho kata chiemo michamo, gintiere kod safety standards makare ma ok nyal hinyo ngima dhano. Richard. Erokamano ahinya Joyce. An aparo ni twagni ber. Kendo Samuel mora ahinya nikech gik mineno mo owachogo They are, gin ratiro mar consumer. Kendo gik miwinjo penjo queries go gin openjo penjo maber kendo odwaro ng'eyo mar adiera. Okay, koro mokwongo en ni sa asaya mitimo research mar nonro mar GMO. GMO ok inyal time e lab, e laboratory moko ma basic. Nikech sama itimo genetic engineering cha, nyaka ing'e ni to section mane ikawo cha, odhi timo ang'o koni to be otimo. Koro itime e laboratories miluongo ni level 2 laboratories ma e Kenya ka wan kodgi 4. Labs 4 kende. Ma mokwongo ne en mani Kenyatta University, en e lab kende e university in East and Central Africa matimo genetic engineering. Mano e lab masetelo ni kinde gi duto. Alafu nitie moro Kalro. Nitie lab machielo ILRI. Alafu lab machielo nitie ICIPE. Gin labs 4 Kenya ka. Makini tuch michako timo genetic engineering e lab ni moro e Kisumo ka. To nitie regulatory agency miluongo ni National Biosafety Authority. National Biosafety Authority nolose or was established kaluwore gi chik miluongo ni Biosafety Act 2009. Ma from 2010 ema no National Biosafety Authority nolosie. To ei National Biosafety Act 2009 ni chik manie iye ka olose gi chik miluongo ni Act 2009 to chik miwinjo Samuel penjo nie ei Biosafety Act nitie regulations 4. Ma regulation mokwongo en ni kaka kori neno jadoho jo bura nowacho ni od bura nowacho ni the judge nowacho ni okay gigolo the ban manyocha nitie cha. Onge kaka ja business nyalo wuok sani ema wacho ni okay koro ne osegol ban on GMO en osego order mar GMO mani South Africa kata mana America biro. Ok inyal. Nitie regulation miluongo ni importation regulation mokwongo. Ma nyaka ikal National Biosafety Authority mamiyi certificate manyiso ni GMO mikelo ni en mane, ang'o manie iye, to obiro konyo kae for what. Mano mokwongo. Laboratory sama an e lab, kapok achako achaka kata ne adwa golo DNA mar oganda kadwa ketie oduma, that application donjo National Biosafety. Gi assess gi experts ma NBA board clear ni gima odwa timo en oganda, odwa golo DNA oganda, odwa tere oduma. Penjo mokwongo en ni to oganda midwa gole DNA ni, naturally wachame, tiwacho ni eh oganda wachamo. Kaka wachamo oganda, to nyiso ni onge gima ni ei oganda ka nikech ichame ma nyalo nego dhano. Koro ikawo DNA. To nawinjo ka Samuel wacho ni nitie jok ma ok cham oganda. Be ema adwa Koro kanyo be penji, kanyo be onego abire, ilere yo kanyo be makare. abire. Kanyo abire mana shortly. Koro ei lab kae nitie gimiluongo ni contained regulation. Mano regulation mar 2. Nawacho mokwongo en mar importation mar lab cha iluongo ni contained regulation mar contained, you know, mano iluongo mano mar 2. Chik mar 3 iluongo ni environmental release. Environmental release ni en ni sama asetimo makawo DNA ni agole e oganda aketie oduma to awacho ni protein ni wuok e lab kae sawa, lakini jo science penjo ni yara e lab kae to ero waneno ogolo proteins mwadwaro e oganda ka e oko ka koro wadhi pidhe oko be pod ogolo ni protein ni kaka oganda golo. Mano en gima iluongo ni national performance trial. Koro nitie areas e Kenya ka ma ikete ma, moro nitie Kiboko, nitie moko Busia, nitie moko nitie moko Embu kaka BT cotton ma Samuel ne wacho no mane nitie Busia gi mane nitie Embu go gitimo gimiluongo ni national performance trial. Research modwaro ga mondo watim mondo ong'eni mondo wawinjre mondo wayieni e gima ineno ni itimono mano iluongo ni national performance. Mano regulation mar 3. Chik mar 4 makoro ema adwa lero ni gima nawacho cha iluongo ni labeling regulation. Labeling regulation nyiso ni sa asaya miketo DNA from a different species nyaka indike, it has to be labeled. Mandike kae ni mae oting'o GMO to oting'o GMO in this percentage. Oting'o DNA marom kama and for this. Mano nitie e Kenya ka. Gimomiyo Samuel pok onene labeling en ni chakre 2012 ma chik mar labeling nowuok, regulation mar labeling was ratified gi 2012. 2012 no ne nitie bende kum mar onge GMO Kenya ka. Koro onge gima bedo labeled. Ok obi nikech nitie kum, oonge e shelves wa, oonge e iye ka. Koro labeling regulation has not been applied in Kenya kae nikech ne nitie kum. Gi sani kaka koro gol kum mar 10 years ni. Sani anything ma en GMO koket e shelf kata magi import no must be labeled. National Biosafety Authority must check, gitimo surveillance, gi make sure. Ma kok ineno kok obedo labeled, midhi mikaw gimo mifwenyo ni mae GMO, to kobedo labeled, donj mana e court. Mano is the ratiro mwawacho kae. Omiyo gik mineno mwawacho ni onge chik ni. Ka actually Kenya kae mantie chik kamano nikech for instance ka koro igolo DNA e anguro mano wawacho cha tikete e bando. Ing'e ni Waislamu ok cham anguro. Koro omiyo en ratiro mare ma mondo ong'e ni bando mae nitie gi DNA mar anguro to kaka koro in ok icham anguro mae ok inyal chamo. Mago e ratiro omiyo chike nitie national kendo nitie fine mokal kwanza e lab ki flout these rules nitie million achiel migoyi fine to gi jela. Igoyi fine million ma mano en chik to jela bende irwakie. Omiyo chike nitie kok koro ji kik luor nikech luoro mineno matimore gi nyocha onge tich matimore e Kenya kae ma serious nikech nitie kum. Koro kaka kum osegol niendi Samuel gi timne obed machiegni kodwa wan jo science, wan e jononro, wan ema wabiro nyisi na a Samuel gini to nitie DNA. Omiyo ok wan jo ok onego bed ni inenowa ka jok ma promote. Wan ema wanyalo bende dhi e lab kanyo e shelf kanyo makaw gik mineno e shelf go mikel e lab na kendo an ema Samuel ni biro manya ni a professor akawo gimoro e lab ka donjna e lab ka ng'iye ka nitie DNA tabiro goloni nikech en ratiro mari manyisi because we are a reference lab. Mwane jok mo emomiyo jok mineno kaka koro Samuel onego bed machiegni kodwa kabisa ni jokama ero koro ero uyawe. To kadhi e shelf manwang'o ka nitie gimachielo atimo nang'o? Tanyisi ni kaw gino kele ndike rwake e lab tim application kikelo to wagoloni ni mae to en bando manitie gi DNA mowuok Uganda. Be nobedo labeled? Na a rwak ng'ano e court. To Richard, Mano e Richard, kaka pinje machielo bet kamano. Richard iwinjo ka Samuel e wacho kae ni ponono ka nitiere jogo mok cham oganda kata ka gichamo oganda to nitiere kaka oganda hinyogi matin to kawo kata Erokamano. DNA mar oganda no to umedo kata e oduma matin ni ka gichamo oduma no ponono ginyalo bedo kod hinyruok kata obedo ni oduma ok osebedo ka hinyogi. Mano tinyalo lero e yo machalo nade? Ber kabisa kendo mano e penjo maber mananyiso cha. Emomiyo e Kenya ka nitie labeling chik mar labeling. It is a law ni Kenya ka onge GMO mibiro neno minyalo ket e shelf mok obedo labeled. Mano mokwongo. Namba mar ariyo, ineno ng'at ma kochamo oganda, ok en oganda te, komuodo tie oganda bende ok inyal ok inyal dhi. Inyalo nwang'o ni kochamo oganda, protein no ni mana i oganda, e seeds mag oganda. Inyalo nwang'o ka oboke mag oganda kochamo to be en aena kare, manyiso ni oonge DNA kata na protein. Iluongo gi ni allergens. Jomoko gin allergic. Minyalo nwang'o ni particular protein ema chande. Koro, sa asaya miketo DNA kocha ti label ni obedo added gi this particular gene set. Koro, this percentage. Koro, ka en ng'at ma ok ochamo oganda, to koro owere gi bando moketie oganda. Nikech obedo labeled, koro ong'eyo, owere go rachra, nikech probably okia ni en protein mane. Emomiyo labeling no is important. To labeling ok en ni GMO rach. Labeling en for choice. It's not because of safety. Labeling is not deterring safety. Labeling en for choice. Nikech kaka nene Samuel ne wacho maber, nitie jok ma ok cham omena. Kaka omena mit mar atari niendi. Nitie jok ma ok chame, gikono chamo omena to ng'iye. Mano kende e reason mare momiyo ok ochamo omena. Lakini ok ni kochamo to notuo, en mana ni he doesn't like it, and that's the truth. Nitie jok ma ok nyal chamo octopus, nitie jok ma ok cham ng'wen. Penje kitero ng'wen ka Central Katwara ka, gipenjo ga ni to joluo gi chamo ga ng'wen nadi? Pare kaka ng'wen mit cha. En owacho ni chamo insect. Koro ka nitie labeling, koro labeling en ni nyise ni mae wakete ng'wen, mae koro ka nyaja atwara ma ok cham ng'wen to koro ok ocham ng'wen. Mano is for matter of choice. It is not ni nitie to safety issues gi ng'wen. Omiyo kik wa confuse labeling to mean ni there is any toxicity. It's a matter of choice. Emomiyo Aneno ka wach moro ilo Samuel kae, wantiere kode e studio ka. Aneno ka wach moro ile kae kinde mane iloso. Samuel, kapok iwacho wach ma ilino, kata inyalo wacho wach ma ilino kasto imede mae. Biro mar GMO e pacho kae, ponono in korka kori, onyalo hinyo jopur koso onyalo konyo jopur e yo machalo nade? Kaluwore ni nyaka sani iwacho ni kata kothego mag GMO gin kothe madongo piyo, ma moko kata kute ok nyal chamo. Obiro hinyo sekta mar pur koso obiro bero sekta mar pur? Mokwongo, apani profesa wasewuothogo mang'eny. Kendo weche mag GMO gi osebedo kong'eyo gimomiyo wapingogi, kata joma pingogi ong'eyo gimomiyo waluor kata ok wadwargi. Ang'o momiyo ok dware? Ong'eyo mokwongo nitie gima wacho ni other legitimate factors. Mana kaka profesa olero kanyo maber ni ng'ato ok cham omena. To gima omena no time onge. En na ni en oneno ni gino kochame to range. Mano ratiro mare. King'iyo ratiro mag weche mag chiemo, in gi ratiro mang'eny. Omiyo onego bed ni ratiro marino ikane kaka entie. Mar ariyo, to other legitimate factors go ging'eny. Gin gik ma ok gin scientific, eh? But gin legitimate. Ma mago wasedhi go ma wasetero nyaka e codex, wasetero gi nyaka pinje maoko mondo buche madongo go mang'iyo gigo go. Mar ariyo, nitie gimoro miluongo ni environmental factors. Kanyo awinjo ka professor ok ler maber nikech nitie gima waonge go gi control miluongo ni pollination. Cross pollination. Matiende ni ka ng'ato opidho GMO mare to samoro kich kata gima chielo nyalo biro to golo gimoro koni to duoko koni. Matiende ni wadhi wito kothewa machon. Mag organic. Ma organic wadhi lalo. Kata biodiversity marwa, nitie yien moko ma samoro wang'e ni yien gi konyowa kata e thieth kata konyowa e yo machielo. Gidhi lal. Mano gima professor ong'e maber kabisa. Ni moko kuomgi sani lal kendo gidhi lal ka wasekelo gik manyien go. Waseng'eyo nyaka cases mosebedo kata e pinje maoko. Ma iyudo ni samoro iyudo ka kich ogolo pollen kamoro oduoko e puothi, To in ema koro idonjo ni in ema itimo ang'ono? Ipidho kodhino. Kok itimo ang'o? Kok iluwo ratiro moriere. Mago te professor ong'eyo kendo osetimo research mang'eny kendo gigi owinjogi, indikogi, iwachogi, gin e doho moko ma oko, To ng'e kaka gidhi. Koro luoro maduong', En ni mbele kacha, kata ka giwacho pile ni Terminator technology onge. Giwacho, kendo mae ang'e ni iwache kendo iwache kendo iwache. Lakini bro yudo, ni samoro kodhi manyocha ipidho cha, koro onge, ok inyal yude, oselal. To kodhi ma sani ipidho ni, sani wapenjre ga ni to ne walal kanye? Momiyo ni sani, ni nyaka inyiew mana nyaduka. Nyaka inyiew mana nyaduka. To gigo nitie moko ma koseng'iyogo, professor ong'eyo, nitie gimiluongo ni super weeds. Joka ni ohala. Joka ni ohala. Matiende ni samoro kodhi mineno mokel manyien no, kisepidhe to obiro kelo weeds moko ma koro joka kende manyalo timo ang'ono? Nyalo produce, nyalo loso gima biro deal gi weeds go eko. Koro ok apar ni wasebedo gi problem ma jogi dwa solve ni eri. Wan kata kane wadongo to wang'e ni chiemo nitie. Pur marwa was less expensive. Nok wanyiew kodhi. Gik mang'eny ma sani mikudho e puodho gi eki kia nang'ono ni igo yath. Ne onge. To biro mar Kata GMO, kata yie mar mana mondo mi fertilizer gi, nok watigo. To sani ka iseketo ni koro gigo nyaka iti godo, To kiweyo, to ok iyud cham. Biro mar kata yie Koro mar mondo mano mi ni kothe mag GMO bi e pacho kae kaachiel kod chiemo mag GMO. Obiro hinyo sekta mar jopur matindo koso obiro bero sekta mar jopur Odhi hinyo. korka kore yo machalo Odhi nade? hinyo nikech nitie gik ma kiseng'iyo go, to ok inyal wuok kanyo. Matiende ni otweyi. Matiende ni koro ichalo ng'at ma, kuonde moko kanyo ni kiseng'iyo gi gimoro, kata ka ng'ato ma madho ndawa, koro en gi riyo mar ndawa cha. Ka gino oseng'iyo, To bas ibo yudo ni koro nyaka wanyiew gigo. Kambe madongo mineno mane GMO go, maloso gik GMO go eko, gin kambe mang'eny gin e Amerika kocha. To gidwaro ni mondo giketwa waraibu. Richard Dongo ya wacho ni Ka nitiere gisetwewa, kothe mag GMO moko ma giloso ang'e Kenya ni ka. gilosogi. Ang'e ni gilosogi. Kendo labs wawachogo, ang'eyogi. Asewuotho kata gi Isipe, asewuotho gi Richard e yorego. Kendo ang'eyo ni gitiyo tich matek. Kendo gitemo manyo kaka tuoche mag cham kata ng'ono nyalo bedo ni nyalo dok chien. Kata gik mawacho climate change. Wadog uru e chiembwa machon. Ka wanyalo we ni mchele ok ni chiembwa, wang'eyo ni omuogo nitie, Wang'eyo ni bel nitie, Wang'eyo ni alodewa ma kinyaluo nitie. Wadog uru e mago. Kendo pinywa gigo bro dongo kendo gidongo e yo makare. To wadog e manyiwa marwa machon mar chieth dhiang', Owuoyo, Wadog uru e gigo mondo wayud konyruok kendo waketi ni mondo japur mapiny obed ni onyalo afford. Ok ni gimoro amora nyaka odhi e agrovet, nyaka odhi e duka. Ochako nyiewo gi kodhi, onyiew fertilizer, onyiew kia nang'ono migoye, kia ni ang'ono mi round up, kia nang'ono gik mi, ma ni, ni ka, ka gicha sudo ni, Ka nyanya ni to koro yath, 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 yath. Nikech GMO ma wawacho wuoyi. We wawinj ane Professor Richard ka intiere Kisumu. Professor Richard, adwa ni ichak kod wachno mar environmental factor ma bende Samuel wacho kae ni idagi mule yo makare. Ochiwo ranyisi kanyo ni ponono nitiere japur moro ma en opidho gige GMO to moro opidho gigego mag organic. To ponono kata kich kobiro kacha to golo kata grain, gino miluongo kanyo ni pollination otimore. Ponono japur nyalo donjo ne wadgi ni an apidho gige organic to koro magi mag GMO biro odonje mag. Adwa ni ler ane wach mar environmental factor ma bende Samuel wacho kae. Bende en gino manyalore kose itime e yo machalo nade, Professor? Erokamano. Pollination timore ka wawuondre ni Samuel en neighbor na, to kendo Samuel golo points mabeyo kabisa. Na Samuel en neighbor na, opidho bando. Bando ne no ok en mar GMO. To an e bathe koni tapidho GMO. Luoro ma Samuel en mokwongo en ni ka pollination otimore ma pollen gi obiro e bando na mabathe kae ni, idhi donjna kendo ibro tere e court. Those were initial cases mane a while ago, kinde ma pod ne Monsanto ema ne timo that technology. Emomiyo chik noket miluongo gima nitie gimiluongo ni refugia. Refugia en a buffer zone between one farm and another mondo o protect pollination. Mano en one rule. Now, question machielo biro bet ni e Africa ka puothewa tindo. Koro we don't have the luxury mar refugia. Iwinjo? Koro ok inyal wacho ni eka achiel idwa keto between mae gi kocha mondo between puotha gi mar Samuel mondo o protect the pollination flow. Rule number achiel en ni flow mar di, ma, mar pollen no modhi ka kodhi ka Samuel for reasons ni yamo emotere kata kich otere, kimako Samuel because of natural factor, mano ok en ratiro ma wan gi ema wabobet e court kanyo kendo kwa defend Samuel nikech mano is a natural factor. But to avoid that, nitie gimiluongo ni refugia, koro gap in between. But the best thing ing'eyo ni emomiyo sani dware ni wagol pachwa e GMO mondo waduogi e discussion mar what is the practicality of GMO in Africa and in Kenya, for instance. Nyisore ni en ni ka koro wan gi puothewa quarter acre to gimakore to wadwa timo GMO, watim nang'o? Rule number achiel en ni onego bedi ni koro wawacho ne serikal, wawacho ni okay, this season mabiro nie wapidho bando mar GMO ma is tolerant to kudni miluongo ni stem borer cha. Koro omiyo ng'ato ang'ata ma ok dwa pidho GMO, okay, this time kan kothi. It is okay. Those are policies. Next time Samuel wacho ni wadwa pidho organic wa. Koro wawacho ni this time round, because organic ni ema Samuel dwaro gi his team, pidhuru organic, kik pidh GMO. And those are policies. Ing'eyo. And nitie gimoro machielo ma Samuel wacho kanyo ma ne apenjo niya, puonj jok moko mane iluongo ni extension officer ka nodhi kanye Kenya ka? Ing'eni mago ok gin GMO. For instance, gimiwinjo ma uluongo ni superweed ni, superweed ni en kama. Ka in kod 1,000,000 eka, ing'e ni Kenya ka onge large scale farmers, by the way. Jok mineno ni eka 50, eka 200, mago ok large scale farmers. Large scale farmers mwan wang'eyo, mwaseneno, inwang'o ka en gi puodho achiel mawuok Nairobi to gik Naivasha. Mano puodho achiel. To puodho ni opidhe bando. Bando ka koro ipidho bando e eka achiel, 1 million acres. Ok inyal doyo. Nikech kichako doyo Nairobi, michop Kinungi, mikal Naivasha, koro ya kidhi, oduma osedongo moginene. There are no enough laborers mabro timo ni doyo. To doyo bende en gima obedo timed. Manyisore ni doyo onego time first 3 weeks or 4 weeks, mondo nikech kiwe buya modongo ahinya e oduma to kata idoye to koro pod ok ibi nwang'o the right yield. Richard, Mamano kamano. Richard dongi mak na parono gi kanyo matin mondi. Mak na parono gi kanyo matin nyisa ni onego bed ni wakawo yueyowa mokwongo okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' pod watwak otudore kod kaka doho opuodho mar mondo mi chiemo kata kothe momede nyinyo kata mago mag GMO okel e pacho kae. Twak antiere godo kapo ni eki tudri kodwa podi wantiere twak. Wakawo mana yueyo matin gi sani tok yueyo aduogo wadhi mbele kik idhi mabor. Jipange na View sasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e View sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, 500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar 3,000,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na View sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na View sasa. Jipange na View sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7 0 0 0. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda, dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An ahere ahinya Prita, To kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajwang', kendo erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Ka watwak otudore kod doho puodho mar mondo mi chiemo momede nyinyo kata mago mag GMO, mago kothe kaachiel kod chiemo obi e pacho kae. Mano katoka bura mane omak kod LSK mane kwedo puodho kata golo kum mano kum godo GMO e pacho kae kuom higni 10. Doho nowacho ni onge neno moromo manyalo miyo itamo mar mondo mi GMO kik ti godo e pacho kae. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo e studio marwa ma Nairobi kae. Antiere kod Samuel Ochieng, jatatije mar Consumer Information Network, kaachiel kod Professor Richard Oduor, jalony e wechego mag biotechnology, otudore kodwa ka entiere e studio marwa e county ma Kisumu. Akia nasoma ne moko kuom ote mabende uoronwa okinyi ma kawuono kapok adok ir profesa mabende ang'ado wach kuome. Kwanyalo mana somo ote ma kamago achiel kachiel okinyi ma kawuono. Wawinjo ane ni to jopiny wacho nang'o kotudore kod twak marwa. Iwacho kae ni an gima sirikal osepuodho ok apingi. Onge sirikal madigomb hinyo joge. GMO tunayo hatuna. Mano janeno marwa. Ote machielo wuod Kakaito Suna wacho ni be ready ne medruok mag tuoche kaka kansa koda kamoko mapok nochopo e Afrika wa kae. Lakini awuoni ni kik icham GMO. Mano ote mar janeno marwa e Facebook kacha. Valeria Angai bende wacho ni Joyce wach GMO no to dawe. Aya, ote machielo kanyo Ruth Nyathi Ochieng' wacho kanyo noyawre Joyce, do sani onge ratiro, sani ging'ado bura kaluwore gi kaka sirikal dwaro. Jogi sirikal noseteko nyara. Wan sani ngimawa nie lwet Nyasaye ema ritowa. Uwinjo twak ka entiere Umoja. Erokamano ahinya Ruth, kaachiel kod jonenowa mamoko ma bende podi medo chwalonwa ote mopogore opogore kotudore kod paro mar chiemo momede nyinyo kata GMO. Richard, kapok ne wadhi e yueyo matin, ang'adie wach moro. To ewi wach mana ang'adie kanyo, bende adwa ni ilenwa ni biro mar GMO, kothe mag GMO, kata puodho tiyo kod kothe mag GMO kaachiel kod chiemo mag GMO. Ponono ere kaka obiro konyo sekta mar pur? Obiro konyo sekta mar jopur matindo koso obiro ketho sekta mar jopur matindo e pacho ka? Koso ere kaka jopur onego ti kod thuolo mar yie ne GMO obi e pacho ka kata oti godo e pacho kae, Richard? Erokamano ahinya. Ne wang'ado wach sama ne atemo explain gombo mar Samuel nowacho ni yawa ji kokawo kodhi nyiewo kothe tinwang'o ka kendo round up bende ginyiewo. To onego bed ni japur ong'eyo, emomiyo napenjo ni jok miluongo ni extension officer mane wan, man kinde mane wadongo to ne waneno ka ringo ka puonjo jopur ka. Joka jok ma important, nyaka giduogi. Mondo kata ka be nitie GMO kata onge GMO, extension officers nyaka duogi mondo ler ni jopur kaka weche mag mpangilio mag pur dhi. Puodho ilose nade? Manyiwa mane iwinjo mane Samuel wacho cha ikete okuok nadi? Nikech wan ne wantie kinde mane wadongo mane wakete mokuogi magol nikech owuoyo cha kikawo mikete tie oduma kapod oliet cha to wang' awang'a oduma. Koro mano extension office ong'eyo. And then sa adi midoyo en kodhi mane moyier kanye and ABCD. Koro walere wach mar round up mineno ma Samuel ne wacho cha. Round up is only beneficial ka in gi puodho ma en eka milion 1. Emomiyo na explain ni gan ka in gi puothe achiel ma en entire Kisumo nyaka koriw gi Siaya kama koro wantie ni. Puodho marom kamano ok inyal doyo gi jok madoyo gi lwedo mitieki. Ibiro chako kichako age machielo ni kitieko bathe ma kocha cha to oduma osetieko dweche 3 osechopo ma ok itieko doyo. Emomiyo noket technology miwinjo mar round up ni. Tiend round up ni en ni koro kiketo iloso bando ma koro nyalo withstand round up, En koro inyalo spraye kata gi ndege. Kwani irwake e ndege to ndege ringo e wiye kae kowuok Kisumo to odhi nyaka Siaya kendo oduogo odingo kodimo trip 4, 5, 6, 7 within one day otieko puodho no manyiso ni osedoye gi wik achiel kata gi odiochieng' achiel. Mano e ber Roundup ni. Problem ma koro awuoro gi jo Kenya ka emomiyo pod apenjo ga ni sami in gi puotho mari ma en quarter acre minyalo doyo kendi, Roundup ni to ni idhi kawe inyiewe nang'o? Gimomiyo niwinjo ka jok maloka ka kodhi konyiewo kodhi to onyiewo ga Roundup en ga rieko mar japur ni sama koro an gi eka milion 1 tapidho bando. Kabiro chopo sa doyo tanyalo dhi e duka tanwang'o ka koro Roundup ji osenyiewo onge to koro what do I do with 1 million acre? Emomiyo jok ma ineno ma jo large scale farmers onyiewo kodhi to onyiewo chemical. It is not ni chemical no idhi tigo sechego. Odhi kane orito ka puotho. Mano en mana strategy mar japur. Koro in e Africa kae ma in ga quarter acre, sama inyiewo kodhi moketi ni tolerance mar insect ni, Roundup ni tinyiewo idhi time nade? Ok idhi do. Koro mago e gik mo, mago, mago ok gin gik GMO, mago koro iluongo gi ni agronomic practices ma jo extension officer ka onego kony ji. Then ka koro obet ni GMO koro oduma bando inyalo bedo imported kowuok oko. That is fine. The problem ma an go en ni sama koro wan gi jopur kae, kata na jo Kenya gi be pod biro puro bando mar BT maize. Sama opuro ma en GMO, sama onwang'o yield nikech koro bando mare nobedo insect protected, for instance, ang'o momiyo podi sirikal nyalo yie ni bando moro machielo ma bende en mana GMO no mondo obed imported? Mano is not fair for the farmers. Mano ok en problem mar GMO. Emomiyo ineno nyocha kae mane iwinjo ni GMO obedo lifted. Jo Rift Valley no were up in arms. Now how are you importing when we are harvesting? And they had a point. Manyisore ni kata en mana kata ka upidho organic, wawuondre ni ara koro Kenya owacho ni GMO onge kaka nyocha gisewacho no anyway, ma upidho organic uniendi. Koro sama udwa keyo, koro yaka organic moko bedo imported. Koro the discussion ma seche ma importation is not about GMO or non-GMO. Discussion ma importation is a government platform in how does a government, ere kaka sirikal konyo jopur meke mondo onwang' benefit e pur. Mano ok en GMO. Omiyo waweuru kiko gigi. Importation, kata ka watimo mana organic, is not good for the farmers ma local. Nikech gipuro mondo gi prices mag gi omedre. But sama mano ka ochopo ni upuro, to importation onego mana bi sama nitie scarcity or deficit. Emomiyo onego bed ni sirikal ng'iyo ni wang'ni e keyo ni wanwang'o oduma marom nadi, capacity marwa, consumption wa marwa rom nadi, ka wachamo milion 3 to wanwang'o milion 1 ma ema jo Kenya opuro. Manyiso ni wan gi deficit mar milion 2. Milion 2 ogunde ka monego keli. Ok milion 3, nikech kikelo milion 3 to koro you have saturated gima waluongo ni market. Koro jopur ma Kenya kae ok bi nwang'o yuto. Mano ok en GMO, ok en organic, it is bad practice gi government policies. Ma mano to discussion machielo. Omiyo ber mar seeds mag GMO gi, particularly, to ji bende nyaka ng'e ni GMO ok en aena kothe te. Wapenjo penjo achiel ni kudni moro mane chamo go oduma bando cha mane bet ga e wino malo kacha. Kudino iluonge ni stem borer. Oketho oduma thoroughly. Koro nitie gima iluongo ni BT manyisre ni nitie kaka wanyalo timo mondo oduma kudni ni kochame to kudino nitie nikech duond kudni no is gima, en gima iluongo ni alkaline. Koro kochopo e duonde kacha ema koro o break the toxin ema nego ga kudni ni. Alafu ng'ato biro penje to gini ka koro nego kudni, donge koro nego dhano? To wapenjo unjo kama yawa. Mano to koro en argument mane? Sama malaria omaki, gima nie dendi iluongo ni plasmodium. Idhi e osiptal to wamiyi yath Fansidar gini. Sama imuonyo Fansidar ni, ere kaka Fansidar ni en odhiga mana fwenyo mana malaria to owe dendi nikech dendi gi be nitie gi cell. An asetiyo Pfizer, ang'eyo kaka iloso yath. Nitie gima iluongo ni selectivity, manyiso ni sa asaya mikawo yath mirwake mimuonye modonjo e blood ni, oringo kacha to odhi mana manyo plasmodium. Ere kaka onego plasmodium to oweyo cells ni, red blood cell nie ka, dendi nie, duondi ka gin cells. How did that happen? En ang'o momiyo ka koro ochopo kama wanyisi ni ne, toxin ni cannot kill you nikech human gut en acidic. Human stomach ni en acidic HCl ema ton kanyo. Koro toxin mineno nego kudni. Ok inyal bet ni gima nego kudni nego dhano. Mano to koro wawuoyo wach mane? Ay, we wawinj ane wach Samuel. Aneno kwa dong' kod dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Samuel, iwinjo kaka Richard oloso kanyo lero weche mopogore opogore ka otudore kod GMO, ponono ber monyalo kelo e pacho kae kopogore kata kod kaka ponono onego bed ni timo. Ka ng'ato oyiere ni apidh GMO wang'ni, akan kodhi machon, mano ponono nyalo konyo. Nyaka sani ang'eyo ni ponono wach mar rwako GMO e pacho kae onyalo biro hinyo ngima jo Kenya e kinde mabiro mbele ma koro ponono chieng' moro kwa bedo piny to kata doho mong'ado bura ma kama wacho ni adiera nwatimo makosa mar yiene GMO bi e pacho ka. Mana mapiyo piyo kwatieko kaachiel kod wachni mogik. Mokwongo, Profesa, erokamano kuom lero wechegi. Nikech gik miwachogi gin gik man kare. Gimoro iwacho ni samoro ni wawinjo ni sani kik wapur GMO. Moro cha wadwa kendo iwacho maber ni puothewa tindo. Ma kaka wanyalo keto buffer zone cha onge. To bende wang'eyo sani ng'e ni kata mana gik madonjo e puothe kata bed mana ni tinga ema opuroni kendo oduogo opurona. To tiende cha kaka obiro cha okelo gik machielo e puothi ma nok ichano. Koro miyo waseyiere ni kaka wan Afrika ka kata wan Kenya ka ok yot mondo wa implement gigo nikech maka chike machalo ka gima gin maoko, gin puothe madongo, gin jok man go, gin jomonyalo, ok gin gik ma quarter acre ma wan go gieki. Bende wach ni wadhi wito biodiversity marwa, apa ni mano bende profesa ong'eyo ni mano nitie mimea moko kata mana cham moko kata mana gik ma watiyo godo kata e thieth kata ang'o madhi lal kabisa. Alemo profesa obed gi ngima, an bende abed gi ngima mondo wang'iye gini higni 10 mabiro one tageno nobro ng'iye kendo obro neno ni adier ne watimo makosa. Kuom jowinjo mawa, joneno mawa, aduokonu erokamano kuom weche ma uwachogo nikech aneno kakara wang'eyo kendo wang'eyo ni gini nyalo kelo problem. Nitie fears mang'eny kata luor mang'eny mapod nitie kata gik miwinjo ni antibiotic resistance samoro bochopo kama koro kata imuonyo yath yath ok konyi to bende mbele kanyo ok wabobedo gi control. Sani wan gi problem madongo mag aflatoxin, wan gi issue mag climate change, wan gi issue mag ka wadok warwako ma to wang'e kaka gimoro ka timre kata counterfeiting kata ng'ono problem ma wan godo masani kata ni blue band samoro ichamo blue band nino to samoro en mana gimoro nono kata margarine moro to samoro ipani chak To kara ng'ato odhi oruwo muogo, ng'ato odhi oruwo ang'o Ema ousoni ni yogurt, ni chak Wan kaka joma ng'iyo ratiro mag jogo matiyo gi gik moko, gigi waneno gi kendo wang'eyo ni wan gi problems mang'eny monego bed ni wasolve. King'iyo history mar GMO ni, aneno ka jawinjo maro ka janeno wacho ni sani doho ng'ado bura e yo moro amora, osetekwa nyara. King'iyo history mar GMO kaka ne obiro Kenya ka, kata kaka osebed king'iye, inya yudo ni nitie kinde mane gino obedo banned. Nitie kinde mane kata jatend piny ne en minister mar agriculture kendo ne wan kode kanyo ka wawacho wechegi. Ka koro mae gima ne gikwongo golo ka sirikal donjo adonja manyien ni to gima gikwongo timo en ni gidhi gibet piny kaka cabinet to giwacho ni gin ang'ono gi lift Gidonjo adonja ni to mano e gima gikwongo timo. To waneno kaka jo Amerika, waneno kaka jopinje maoko man gi interest e wechegi mag GMO go gi weche mamoko sani omako Kenya motegno. Matiende ni gin weche mag ohala, gin weche ma jomoko dwa loso godo pesa, gin weche ma ok ng'i ratiro marwa. To gima wawacho, owe ti kodwa kaka guinea pigs. Nitie pinje mane ochako gini chon, chon. To nitie weche kuro, nitie weche matek man kuro. Wechego bende wang'iye uru. Kik obed gimoro kaka ndawa, iyudo ni ji omadho ndawa higni gi higni gi higni. Mana mapiyo piyo To kwatieko, aneno kwadong' gi dakika matin. Waneno ni ok wadwa ni chieng' moro obed ni ne watimo decision marach. Wachni mogik ka waloro twak marwa ahinya ahinya kotudore kod wachni mar GMO. Wachna mogik en kama. Wang'iuru gima doho wachono. To nyaka wa protect ourselves. In kaka in, kaka an Samuel, kaka in Joyce, kaka in Richard, ing'i kori. Ing'i kori ni mondo nyaka kapo ni GMO no biro betie to wang'iye e yo makare. Wang'iye e yo makare ni jok mok dwa GMO nyaka gibed protected. In kaka farmer mapidho puothi man gi puothe kik gir GMO donj kari. Erokamano Yo ahinya. ma wabo ng'iyo go gigo kapok waketo ratirono mar yo moriere ma ng'ato ka ng'ato protected ma kok idwa chamo GMO, ok idwa pidho GMO, ok idwa GMO e puothi to wang'i ni to sirikal oketo riekni mage ma wan bende jo organic wabro remain organic. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. Professor Richard Oduor, in bende nanga achwal amiye thuolo mar mondo mi ichiw wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono kotudore kod wachni mar GMO. Mana mapiyo piyo, Professor. Erokamano ahinya Joyce. Ago erokamano makende ni joneno kata jowinjowa. Mae en twak maber nikech jogo ma eventually GMO ibiro chamo gi dhano, koro omiyo jok mabiro chame go be nyaka mi ratiro margi ma mondo owinj gima giwacho kendo ywak gi bende iwinjo. Koro ka en ywak mar jopur ni yawa sama wapuro we ukelo importation nikech wabe wadwa nwang'o profit e gik mwapuro gi, mano en wach maber. Gimachielo en ni nyaka ji koro ng'e ni Kenya kae nitie chike ma en National Biosafety Act 2009 to e chikego nitie regulations 4 ma protect importation, ma protect lab, ma protect labeling, nyaka label, to en ema protect bende na environmental release. Mago gin gik ma chike mantie e iye ka. Namba mar 3 gima koro Samuel ywak ni mar regulations gi porous border and all that, mano ok en problem mar GMO, mano en problem mar weakness mar the government institution. Kama ne problem to kar onego walok kendo twak moro machielo ma koro waseyogo ga sirikal ni how do you strengthen regulatory agencies mondo gimed ni gitimo tich maber. Nikech chutho mano to koro sama koro gik moko timore kamano to mano koro ok en GMO, en problem mar weaker institution. To mano to waseyo mana sirikal. Mwanyise ni kata an bende sama an e lab nyaka pod ochik natimo ang'o e lab. Sama itimo importation nyaka ng'ano bende ng'e ni import ang'o. Sama iketo GMO shelf nyaka iket labeling. Koro mago to gin discussions mabeyo. Gima duong' en ni nyaka wang'e ni e climate change mineno timore ni piny change. Emomiyo kata na wan kinde kaka human beings kinde mane wantie ne wan homo sapien, homo habilis, akia ang'o, environment change. Kata in sani kata na ineno bando makoro sani wawacho ni mekwa manyachon gi bando ok nowuok e Kenya ka bando ancestors mag bando is in Mexico. Koro gima wan go kae ni ma is a product mar biotechnology gi genetic breeding gi all those things. Koro kwayona en kama, wakweuru wiwa, jok ma tiyo matek kaka Samuel gini obi obed machiegni kodwa kaka jo science, ipenjo wan jokama nikech wabe wadak e Kenya ka. Kansa mineno mo koro wacho ni bobet mang ema nonego mamana. Koro ok anyal bet kae ni an atimo research to atimo a promote gik maneko. Ok anyal yie. Emomiyo sani koro kaka koro oseyie ni the next other focus en agronomic practices. Jo science un uwacho ginene, uluwo gi surveillance ni gima giwacho ni giketo kani ema en adier. Nikech kata nyathi kwanyuolo to watimo ne chenjo. Chenjo nyiso ni wa protect wamiye antibody. Koro technology nitie mabeyo, wayieru mane matiyo konwa, kata ka nitie weche moko matek to ketu mbele wa kaka jo science. So wabed gi jowa ma bende nigi interest mar Kenya. Mwawacho ni mae to ber, mae to rach. Kata wabe ok wawacho ni GMO te obi. Wabe wawacho ni GMO which is addressing our problem. Ema wabe wadwaro. To ma ok ka koro okelni GMO kae Kenya kae ma probably nego rech. Wan to koro wadware marang'o to rech ne mwachamo. To ng'ama biro nyisi ni GMO ni nego rech ka ok gin jomolony kaka wan ema wang'eyo gima nie iye kanyo. Koro miyo nitie network moro monego koro sani consumers gi jo science gi jo government wabedu go achiel kwang'iyo go gini. Erokamano ahinya Joyce. Ruoth mondo ogwedhu. An amor gi yo machielo ni gi wach manowachi mar GMO koro wanyalo timo research ma kwaluor. Nikech gik mabecho wuok e research ka. Kendo research monego watim, watimo research ma address problem mag jo Kenya gi problem mag jo Africa. Ruoth mondo ogwedhu. Aya, erokamano ahinya, erokamano ahinya Profesa Richard Oduor kaachiel kod in Samuel Ochieng kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi watwag kotudore kod wachni mar GMO. Nyakwar Ramogi Ajwang'a, kaluwore ni doho nyaka sani osepuodho ni chiemo momede nyinyo kata kothe momede nyinyo mago mag GMO oseyiene mar mondo mi obi e pacho kae, mana kaka isewinjo ka Richard ong'isowa kanyo e yo makare, ibiro chak chenro mar labeling mwandu duto ma omede nyinyo kata mago mag GMO mar mondo mi ponono kinyiewogi ting'e ni ma to inyiewo to mar GMO to ma en mano mar organic. Kata kamano, in kaka japiny intiere kod ratiro mar yango gino ma idwa tiyo godo. Ponono idwaro mag GMO kata idwaro mago mag organic, ratiro en mari, oyieni mar tiyo kod moro amora. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak twak marwa mane wachako kanyo kar saa 1:18 okinyi ma kawuono. Gi sani aneno kanyo ka en saa 2:30. Matiende ni wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo, nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kod chenrono mar ng'e jothumbewa. Kik idhi mabor. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Kanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Kasongo the Tycoon koro dadhi e odi. Nawe Airbnb ma korka mara. Nadhi e odi mar chuodho machalo manyata cha. En kinde ma wamiyo Nyasaye duong' kendo wagone erokamano kuom mago mosetimo. En sama kare ma wayudo jip kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Bang' mano, wabedo kod bands mopogore opogore mamiyowa wende mag pak. Nyithindo bende ok wawe oko ka giyudo thuolo mar jiwo jowetegi. Wabedo kod thuolo mar chwalo injili gi wende mamit mag pako Nyasaye. Jower mag injili bende ok wawe oko, kama giyude thuolo mar pako Nyasaye kod wende mag pak. Bende wabedo kod thuolo mar winjo neno kaachiel kod twak e wi weche mamulo ngimawa kaka Jokristo. Tudri koda an Roda Nyarko Kitmo. An Ben Otiende. Kod an Ken The Chwale. Injili Kalo. Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, saa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical. Mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso, saa 8 odiechieng'. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa. Wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaberni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakona mogenjo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Melody, you my sweet melody. Memory, you're in my memory. Melody, you're my sweet melody. Memory, you're in my memory. Sarah Gadolai. The way you move, that you move, many murder. I'm running loose, girl you good, I tell you more than you better know. Wine and done, girl, dine for me, rock your party move. Splash on it, down, flex on it, don't forget to go. Girl you better bubble it, juggle it, rub on it, rub on it. Feel your mating, shake a powder, nipige shoka kangita, party up, put it up, burn it up. You better give me some more now. Dirty dancing, yeah. Dirty day, dirty dancing, yeah. Dirty day. Go down, dirty day. Go down, dirty day. You know we done it all, run things, things go wrong. Tell boy next time. We better, Chirikana, we better feel the other. Them yarn in order for a break up. No matter, we rough up, we call it and fee back up. We rolling over till them router. Wine on sickle, rock off tipple. Run come simple, do the dancing spear. Don't come killer, shines like chiller. Backstab, roll it, drop it, dancing gear. Rock off tipple, run come simple. Drop back, liquid, be a dancing gear. I know I don't deserve this much kind of vibe, but the way you make me feel, your vibe so far we fly. Dirty dancing, yeah. Dirty day, dirty dancing, yeah. Dirty day. Go down, dirty day. Go down, dirty day. Pretty mood, body never so viral. Tingisha mbeke, shikisha, pitisha, combiner. Katutulege kanyoka pangani, we finer. Dirty dancing, yeah. Dirty day, dirty dancing, yeah. Dirty day. Go down, dirty day. Go down, dirty day. Brenox, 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 Brenox. Mana kumanya koronga jwango wadonje chenro mano mar ng'e jothumbe wa chenro mabende chako chieng' wuok mano chieng' tich abich chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Isewinjo thum kanyo mano doko duol Brenox KE machiegni. Erokamano sana. Intie nade? Antie maber koro. Antie makare. Machiegni chenro mar ng'e jothumbe wa e TV mar Ramogi. Erokamano amor sana. Mano dibed ne nyingi mar opande Brenox. Maendi mar stage. Maendi mar ngolo. Nyinga mar opande en Andrew Ndego. To maendi en mar thum. To Andrew Ndego, Brenox nobiro kanye nade i Andrew Ndego? Okay, kana ntiere high school, nantiere ka drama club, club mar weche drama, then ntiere role mana tugoga. Koro nomiya nying mar Brenox, ntiere character mana play. Koro kamano e kaka ne nyingno osiko. Koro aduogo amedo KE to mean Kenya, and Brenox ma jaonagi mawuok Kenya ka. Mano ni kare, tapenji. Yeah. Genre mari ni iluongo nang'o? An atimo dancehall, atimo raga, though maga gin unflexible and versatile. Anyalo timo even hip hop, anyalo timo bangra, nyako angla kaponi Nyako thuolo nyalo angla yudore. thum moro amora nyalo mana timo. Anyalo timo. But hie ma bende iwero sani iluongo ni raga, Ago dancehall. dancehall. Yeah. Koro kane mana kanyalo mana penji ni thum ni chako karang'o, ang'o manoidhi e chako thum? Thum nachako chon sana sana sana. To ne ng'enyne andiko ne ji wer. Kasto ng'enyne natimo kolabo. Bang'e around gimoro 2021 ema nachako golo thumbega kaka an owuon. Kamano. Madwach ni thum emiyudo godo yuto. Yeah, nitie kaka okelo yuto. To pok ochako kelo yuto maber kaka onego bed ni okelo. Mana kamano nyakorom Gajwang' in thuolo mano mar oronwa ote lai magwa mago te machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook, YouTube bende aneno ka ma fans gi bende osedonjo iye ka. Nyalo luwo achiel kachiel penjo moro amora ma intiere godo ne Brenox KE inyalo oro achiel kachiel. Iwinjo kanyo nowero thumbe mago mag dancehall. Aparo ni e stage ka kuma wantiere ng'e jothumbewa. Aparo ni in emi aparo ni mar ariyo mar jok mawero dancehall. Pok waneno rawera ahinya ahinya mawero dancehall e piny Kenya ka. Ka gintiere to ywanwa tol mar mondo mi wakelu e TV mano mar Ramogi. Aneno ka ute osechako donjo kata kamano kanyalo mana penji thumbe nyaka sani isegolo videos adi, audios in godo adi, kata album in godo adi? Okay, nyaka gi sani awach ni thumbe masegolo te gilawo 10. Lakini iyudo ni ng'eny gi gin mana go kolabo. Lakini matimo kenda kaka solo project to gin around thumbe 4. Ei thumbe 10 go nitiere nyaka mag gospel. Nyaka mag gospel. Ok onyiso In ni koro inena kumoro amora, inywanda Yeah, nywanda. watemo atema. Yeah, To nikech ang'e ni nitie ga moko kuom jothumbe mindiko negi ga thumbe. exactly. To akia ni in mari chal nade? Indikore ni in iwuon, in gi manager koso? Okay, anyalo wacho ni an bet an gi mich, anyalo ndiko wendega owuon, anyalo wer and at the same time anyalo rap. Yeah. Nikech iyudo ni nitiere ng'at ma ok onyal ndiko wer, but onyalo wer. Koro an tawer, tandiko thum, All under one ta roof. rap. Yeah. Yeah. To thumbi ma koro na wawero ni, ma iluongo nang'o to ang'o manoidhi mar ndike? Nikech ang'e ni lyrics bende kindiko mag thum, nyaka obede out of some experience kata mana gima iseneno. Yeah, thumni endi ong'ere gi nying mar Melody. Okay, awacho ga ni ng'enyne wang'eyo ga ni ji wero wende mag hera, weche mag hera gi endi. Lakini waketo gi ga e version mag weche mag bongo. Koro nadwa temo biro gi gima opogore mondo mi ane ni dancehall ok ochuno mana ni nyaka wawer wende moko mag weche mamoko ma ji paro ga ka. Lakini natemo mondo mi abi ni ok ochuno ni bongo kende ma ji nyalo wero weche mag love kata weche mag hera. Koro mano miyo naamua an bende mondo mi adonj e dancehall but abi gi message mag weche hera. Koro en ena thum moro ma itemo hype godo partner ni. Unaona, seche moko ber ka un e ot umiel gik ma kamago. Yeah. Nikech wang'e ni bende rowere jomadongo ji ohero thumbe mopogore opogore. Kata kamano, waket thumbi mane nikech ing'e ni chenro ni mar ng'e jothum. Wang'eyi thumbegi bende wajuso matin bang'e aduogi yot. Waket thum mane? Onyalo keto kata Sniper kata Ngeta. Koro mane midwaro namba 2. Ket Ngeta. Ngeta. Yeah. Koro Rosie the DJ, kiseyudo Ngeta kanyo, ketnwa Ngeta kanyo, wamielo mapiyo piyo bang'e aduogi yote ma be nyakwar Mgajwang' oronwa gi sani. Koro akia ni magi, ing'e ni dancehall akia ni chikruok e. Kawuono an kama tek miwuoro. Ketnwa uru Ngeta no mar mondo wadhi godo nyime. Oh na na na, Renox Maratena. Yeah. Little one on the beat, beat, beat. Real kama vampire, like Binova. 31 like you're Renana, pate mood pani kocha. Kishika unasimama, napandisha mizuka. Patifana ya lindana, na kishela mivuva. Ngeto umenipiga pa, mtunge uchi wange ba. Ngeto umenipiga pa, umenyoka unokola unaganda. Maringo pozi ya bata, tunge uchi kwange wange nadata. Do re mi fa, umeniingiza darasani, spidi mia mpaka ndani. Do re mi fa, umeniteka tena. Ngeta, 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 umenipiga ngeta, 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 umenipiga ngeta, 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 umenipiga ngeta, ngeta, toto ngeta, umenipiga ngeta. One step, feel your body move. Bounce, check, feel the party mood. One step, feel your body move. Juggling the warriors. Bounce, check, feel the party move. Bubble to wine pound it. You got a full line be mama. We conquer the empire. Now we had Kali no tire. Ya mami say chanu call ya miss papa. We got a full line be mama. Yeah. Conquer the empire. Now we had Kali no tire. Ya mami say chanu call ya miss papa. Do re mi fa. Umeniingiza darasani. Spidi mia mpaka ndani. Do re mi fa. Umeniteka tena. Ngeta, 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 umenipiga ngeta, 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 umenipiga ngeta, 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 umenipiga ngeta, ngeta, utongeta, umenipiga ngeta. One step, feel your body move. Bounce, check, feel the party mood. We got a full night be mama. We conquer the empire. Now we had calling no tire. Yeah, mami say tano call ya miss papa. We got a full night be mama. Conquer the empire. Now we had calling no tire. Yeah, mami say tano call ya miss papa. Ngeta, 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 umenipiga ngeta, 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 umenipiga ngeta, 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 umenipiga ngeta, ngeta, toto ngeta, umenipiga ngeta. Die for me, die for your daddy. One step on stop talking on it. It's the boy Renox, you know. Mano ng'ano go ingeta. Ngeta, umenipiga ngeta. Ngeta tena ng'o monde. Ngeta en gima ka ng'ato chwadi ma ok inyal gamo muya. Ide ng'uti. Yeah, ide ng'uti. Osetembo de ng'uti. Yeah, character developments mago gik mantie. E koro nitiere kaka natemo kele ige weche gi mag thum. Yeah. Nenore ni ng'ato osechwadi character development kumoro. Giki magi gik ma kawaida. Kata kamano kapok achako somo ote, achiedh nade mage kaka jathum madibed ni samoro in ikadhe chakre ni chak golo thum. Achiedh nade nitiere, mostly biro yudo ka weche mag yudo events ma ng'ato nyalo perform mokwongo ok gin gigo mayot. Nyaka ijituma. Yeah, awacho ni mana anyalo wacho ni mana achiedh nade maduong' sana e weche mag music industry. Gi sani endi. Yudo Ing'e ni weche mag gima events. Brenox gima ok inyiso oganda magwa ute ma bende asechako yudo in jafwambo to ok idwa nyisogi ni in jafwambo. Kendo moko kuomgi dibed ni osewinjo kata mana duondi e TV mar Ramogi ka koso wawe wacho ma kamano. Wawe ane gi mano. Kawuono en chenro mar ng'e Kawuono en mar jothumbewa. thum. Kata kamano mano penjo ma Joyce Oduor penjo ni dak iwache wach fwambo ni to in be in jafwambo. Jafwambo ban jafwambo. Afwambo weche mag weche manyien. At the same time afwambo weche mag thumbe. Yeah. Aya, en mana ni Brenox nok nyiso ni in jakanye, iwuok e kaunti mane? Brenox nyinge en Andrew Ndego. Aja Nyakach Koguta, kaunti ma Kisumu. Yeah. Aya, ote ma kamano donjo. Geno mara ni oseduoko ote ni Frederick Ouma kintiere e kaunti ma Kisumu iwacho ni amosa musician koro amoso jathum wadwa Brenox KE mano ote mowuok kanyo. Ano joneno magwa mathoth bende jal moro penjo ni bende diher timo kolabo moro amora. Yeah, wach kolabo ok alimit ng'ata ng'ata. Kapo ni in ng'at mong'eyo ni iikori kendo in gi gik mowinjore. In ng'at manyalo winjore godo. Kasto in itimo genre ma ambi anyalo flex godo yono maber. Kamano. Wach machielo kendo bende manager samoro kintiere godo nyaka sani thum machielo manyien nikech aneno ka ma nigolo dweche 3 mokalo. Yeah, video. Aonge gi manager. An awuon an e manager. I manage myself, I manage projects mag an kendo owuon. Yeah. Koro kata mana diher mar bedo godo. Ing'eni mano be penjo nikech bende ang'e ni managers mamoko bende osechako penjo ni to ok an daher mar manage. Ogocho kaji. Ing'e ni managers bende ochung' ne ng'ato ka ging'iyo kuonde migoche kaka ginyalo promote thum ma bende timo. Yeah, ka manager nyalo wuok mwabedo gi winjruok to ok ane ka nitiere gima rach. Yeah, en aena wach mar winjruok mano e gima muhimu. Yeah, koro nyaka wabed piny mwawuo mwang'ere ni to ang'o mwadwaro mondo mwa achieve bang' odiochieng'. En penjo ma bende oseduok kanyo. Aneno ka Clara kiwuok Seme. Ondiko ni hi, ni Clara kutoka Seme. Apenjo ni ya bende onyalo goyo kolabo gi ng'ato ma kadwaro. Mano isewacho ni nyalo goyo kolabo moro amora. King'iyo kata mana paus, king'iyo kata mana thumbe ma bende iwero. Ahinya ahinya mago mag dancehall e pacho ka. An ang'e ni dancehall gin moko mimielo yo Jamaica kucho. Ineno ka paw. Mano mar dancehall chal nade pacho ka? Actually aneno ka ji pok o embrace maber, ji pok okwake kata pok ji orwake e yono makare. But apani otimo maber, en ngolo matimo maber. Wan gi likes mag akina Red Sun gini, akina Wyre gini. Koro an be nadonjo, naamua ni kaka koro jaonagi, wadonj aywara gi jogi e pap makoni. Nikech aseneno ka owetega mamoko timo weche mag ohangla mag ajawa. Koro naneno ni iwacho ni ei pacho ok duged bath nyakonchiel. Nitie joma gedo nyakorachwich, joma gedo nyakoracham. Koro jo ohangla gi awene gi bathe koni, an aduogo koni. Yeah. To dera ni gocho kanye nikech bende ang'e ni dancehall be nitie ga kuonde mu perform. In kaka Brenox KE perform ga kanye? Odera ni ichomo kanye? Okay, mostly an ahero perform maybe weddings, kapo nitiere gik machalo weddings kamano gi events achiel achiel. But gi sani onge gi event ma wasechano mbele ka. Nikech nitiere dich moko mopogore opogore. Weche mag fwambo. Weche mag fwambo pod intiere godo. Yeah. Deng' wacho ni multitasking. Yeah, seche moko nitiere nyaka igo kwan. Ok irikni arika. To kinde ma thuolo mabiro biro geno yudo thumbe manyien, Yeah, gibiro videos biro. moko manyien. Yeah, mago to nitiere Nikech actually. nyaka sani aneno kintiere gi video 3. Yeah, gibiro. Waikre aika. Ikre. Aya, kigolo thum moro manyien kendo kaka TV mar Ramogi, wan wasero jothum, igoyo, imuoche to wan bende wakelo, wasiri kaka TV mar Ramogi. Dong' wawinj thumbi mogik, Yeah, okay. mano miluongo ni Sniper. Sniper. Yeah. Wawinj ane thum mar Sniper. En mana ni Sniper no en mar ang'o, iwere wi ang'o? Okay, Sniper ne atemo biro gi message nikech actually nitiere penjo mipenjo about genre mar dancehall mwatimo ni endi. Koro natemo biro gi version mopogore, anyiso ji ni nimekuja ku conquer the industry. Nikech all along waneno ka kwa rwak weche mag dancehall. Koro wang'ega all along ni Sniper en ng'at ma lengo gimoro. Koro mane objective mabirogo. Yeah. Ber, koro ketnwa thum mar sniper no wajus matin, bang'e aduogi penjo mago mag Facebook, bang'e kaeto koro walor chenro donge. Yeah. Ketnwa uru sniper. Little one on the beat. Yeah, I don't deter with a sniper. You better wanna play my song. Select a more. I write it out from the vibe. Yeah, I wrote a sniper. You better wanna play my song. Select a more. I rock up on the other, feel them vibe all day. I data haters from a cool them don't care. Rolling on the sun, I make your road right there with my vibes. The one compare. No matter what them say, we cashing up all day. I rubbing over rubber dubber drum bomb shell. Stepping all them poacher from we yard out there. I'm out to red and pause, why the one come spare. In my life, I rock the sniper with my vibes. I roll all over radiant tight. We running all the rock and Mr. Rover. In my life, I rock the sniper with my vibes. I roll all over radiant tight. We running all the rock and Mr. Rover. I ride it tight, I feel the vibe. Yeah, I don't deter with a sniper. You better wanna play my song. Select a more. I ride it tight, I feel the vibe. Yeah, I wrote a sniper. You better wanna play my song. Select a more. It's a ragga rhythm time, don't for tell a time. Select up on the rhythm buff and then mash up my vibe. I mastermind, a 45. I tell her it's a motor rolling with no bumpy ride. We battle like a soldier, we're rolling rough already. Moderators go down, we're rocking that and steady. Knock them a more than. But don't you make your meditation. Motivation is my show. In my life, I rock the sniper with my vibes. I roll all over radiant tight. We running all the rock and Mr. Rover. In my life, I rock the sniper with my vibes. I roll all over radiant tight. We running all the rock and Mr. Rover. I ride it tight, I feel the vibe. Yeah, I don't deter with the sniper. You better wanna play my song. Select a more. I ride it tight, I feel the vibe. Yeah, I wrote a sniper. You better wanna play my song. Select a more. We buffing up, burn it up, rubber dubber rover. I write a rhyme down the tire, take it over. Coughing up, rock it up, puffing out a buffer. I wrap it up, shuffle better, pop it up. Yeah. We battle like a soldier, we're rolling rough already. Moderators bow down, we're rocking that and steady. Knock them a more than. Why don't you make your motion? Motivation I is ride my it tight, I show. feel the vibe. Yeah, I don't deter with a sniper. You better wanna play my song. Select a more. I ride it tight, I feel the vibe. Yeah, I wrote a sniper. You better wanna play my song. Select a more. She wrong. Look at she knew I'm a sniper. You can call me Mr. Sniper. It's a boy Brand, you know. Apenji, ing'e kata mana kaka imielo miende gigi, in aneno mana kitemo mana ni eh, koro watimo mana kamano. Donge? Mana mos mos. Mana mos mos. Yeah. Aneno ka kintiere gi Nyakach Koguta kanyo, miyo koro amor kod jathum ahinya. Abe aja Nyakach Koguta, mano Fredrick Ouma, erokamano ahinya. Bende nyalo goyo gospel kolabo gi ng'ato, mano penjo modonjo. Asego gospel collabos mang'eny, almost adek. Yeah. Nitie Vibes Cartel moro neno kowuok Kibera. Wacho ni Sharon, I'm Vibes Cartel. Watching you live from Kibera. Shout out to ne Brenox KE. Vena Mora from Kisii. Huyo jamani mnoma, mwambie mi pia nadai kujoin kwa song zake. Kene koro Vena, idwaro donjo kaka video vixen. Nitie kaka ikawo video vixen. Yeah, wabro wuoyo. Wabro wuoyo. Oorni ote. Oorna ote. Ichiegni nyise kuma ubro bedo koyudi e mbui, donge? Yeah. Mapiyo piyo bende e mbui marwa mar Facebook bende aneno ka nitiere jowa ma bende osedonjo. Fans gi Hawiti Jarodi wacho ni Sharon amor kodu kod Brenox KE. Kijana no wer mamit. Sharon Chamiel atemo. Doneno mekege gin mana juso mos mos. Aneno kanyo Irene Velma iwacho ni in Irene from Nairobi. Big up to Andrew Ondego. Akona sauti poa sana. Machal ng'at mong'eyo. Ok oluong kata mana ni Brenox Brenox KE. Owacho ni keep up the good work bro. Madibed ni en nyameru moro. Nyalo bedo in Christ. Nyalo in Christ. Nyalo bedo. Kata Yeah. kamano Brenox iyudi kanye e mbui magwa? Mbui Facebook ibiro yuda kaka Brenox KE. Awach ni platforms, social media platforms te ibiro yuda kaka Brenox KE. At the same time inyalo yudo kaka Andrew Ndego bende. Kuondego te Facebook, masani ma ji tinde TikTok. Yeah, magi inyalo yudo kuondego te kaka Andrew Ndego kata Brenox KE. Awinjo kaka ji wacho ga ni YouTube subscribe. In bende aneno ka subscription ok dak inyisgi gi subscribe e YouTube. Yeah, actually unyalo donjo e YouTube kanyo mondo mi wa subscribe. The more wa subscribe go, the more bro encourage ago mondo mi wamed kelo videos mathoth. Nikech nitiere ngolo mang'eny ma pod watedo. Yeah. Nitiere Alfonso Mondi wacho ni oneno wach ke nitiere korgi Orengo dala mano dibed Siaya County. Kata kamano Brenox nikech sa adek osechopo wachni mogik ni ma fans magi aneno ka giyuorore gintiere kar romre margi mane mbui magwa mantiere kaendi. Wachni mogik dibed ang'o? Wachna mogik en ni mondo mi wa support thumbe jodala, gibed mago mag ajawa, gibed mamoko gi eki mag weche dancehall, gibed mag bongo gi, wan joka ng'at achiel. Yeah. Erokamano ahinya, wagoni erokamano ahinya kuom biro e chenro mar ng'e jothumbewa. Kichako igolo video, iyuanwa mana tolo, wan mana ka mar siro jothum, obed upcoming, obed mago ma bende koro ji oseng'iyo godo e pap, donge? Mano biro chopo. Biro mana Nyaka bi ka, chopo. nyaka chop ka. Ka e dala. Erokamano ahinya. Kamano. Kok manya koro Mgajongi kanyo bende makelo wa e giko mano mar ng'eyo jothumbewa. En mana ni mogik idwaro mar mondo mi watug thumbi mane, nikech ang'e ni nitiere gi video adek, wasetugo videos adek, audios bende naneno mopogore opogore. Yeah. Idwa ni watie gi mane? Watiyo atika gi mar Melody. Melody, chal ka Eh, gima mano. Melody ne mihero. Yeah, ji ohere sana. Ji ohere. Ji ohere sana. Aya, director gi DJ kinyalo mana winjo. Wachako ne gi thum mano mar Melody, Melody bang'e e chenro mar mbaka oromo biro bedo ka chake kinde thuolo manok aneno ka Joyce Oduor oseikore gi chala mar fwambo. Wachako anena gi Melody. Melody, you're my sweet melody. Memory, you're in my memory. Melody, you're my sweet melody. Memory, you're in my memory. Swear I got no lie. The way you move, that you move, oh many murder. I'm running loose, girl you good, I tell you more than you better know. Wine and done, girl, dine for me, rock your party move. Splash on it, down, flex on it, don't forget to go. Girl you better bubble it, juggle it, rub on it, rub on it. Feel umetingisha kapoda, nipige shoka kangita, fat it up, put it up, burn it up. You better give me some more now. Dirty dancing, yeah. Dirty day, dirty dancing, yeah. Dirty day. Go down, dirty day. Go down, dirty day. You know, we done it all. Run things, things go wrong. Tell boy next time. We better, Shirikana, we better feel the other. Them yarn in order for a break up. No matter, we rough up, we call it and feel back up. We rolling over till them router. Wine on sickle, rock off tipple. Run come simple, do the dancing spear. Don't come killer, shine slot chiller. Backstop, roll it, drop the dancing gear. Rock off tipple, run come simple. Drop back, it could be a dancing gear. I know I don't deserve this much kind of vibe, but the way you make me feel, your vibe so far we fly. Dirty dancing, yeah. Dirty day, dirty Jipange na Viusasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viusasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na Viusasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na Viusasa. Jipange na Viusasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayom yom kendo nyalo chot e yo mayot. Nitie tich moro miluongo ga ni wine testing job. Wine tester. Mtu mkunjufu, mtu ana maneno. Kamano kaka inyalo wuoyo gi ng'ama osebedo osiep. Ah, bwana, all customers are the same bwana. Aparo ni itiyo kuwinj wach masikio yako hapana kusikia maneno. Idwa nakonyi nade bwana mondo idhi. Correct. Ing'eni ahero timo gika in private. TL. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi, owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku place tena. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Nyakwana Mogi Ajwang' en dakika 9 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Akawo thuolo makende mar rwaki e chenrono mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Chenro machakore pile ka pile saa 3 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono kaka pile ka wachako chenro mar Mbaka Oromo wachako kod chal mar fwambo mar mondo mi wanyisi moko kuom weche matimore e pacho kae, weche ma jofwambo magwa luonwa machiegni e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Mano emomiyo okinyi ma kawuono an kae mar miyi chal mar fwambo. Kwachako ayanga kod wach mokwongo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono, Nyakwa Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono wach mwaluonu machiegni en romo mano mar wakeini manitiere e duond bura mar UDA ma bende biro bedo ka timore e kar romo maduong' mano mar Bomas of Kenya okinyi ma kawuono. Ka jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro chopo e romo ma kamano. Thuon wach mar romo ma kamano, mano romo mar wakeini mag duond bura mar UDA, thuon wach mare en jiwo joma mine kata jiwo ng'ano mamiyo kaka yorno mar dongo telo mar joma mine e kinde mabiro mbele. Wang'eyo ni kinde mathoth osebed kijiwo joma mine mar mondo mi opong' lemo mopogore opogore mag telo e pacho kae. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono romono ma bende idendo kanyo kod dho ngere ni the UDA National Women Congress biro bedo katimore e kar romo maduong' mar Bomas of Kenya, kendo jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kanyo. Wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto e jatelo mano mar duond bura mar United Democratic Alliance. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono e kar romo onogo mar Bomas of Kenya en kotudore kod twak mar theka ma bende timore e kar romo mar Bomas. Ka odiochieng' ma kawuono kamiti mano mar jokanyo mag Kenya Kwanza kaachiel kod jokanyo mag Azimio, mano kamiti motelne kanyo kod Kimani Ichung'wa mano mar Kenya Kwanza kaachiel kod Kalonzo Musyoka mar Azimio. Odiochieng' ma kawuono bende gibiro bedo ka gitwak kotudore kod weche mopogore opogore mapok gimulo. Wang'eyo ni kamiti ma kamano ne olos ayanga mar mondo mi okel kata okel thek e kind pogruok mane nenore pacho ka ahinya ahinya tok yiero mano mar higa mokalo. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono kango chakore kanyo kar saa 4 mar okinyi nyaka saa 6 mar odiochieng'. Kamiti ma kamano biro bedo ka twak ewi moko kuom gigo mapok gimulo. Wang'eyo ni nitiere weche mopogore opogore ma bende jopiny osebedo ka chwalo e nyim kamitino. Tok ka gisebedo kod twak margi odiochieng' ma kawuono, bende gibiro yudo thuolo makende mar twak kod ute fwambo mar mondo mi wang'e ane ni to gin ang'o ma gisechope kare kata gin winjruok kaka mage ma bende gisechope. Gin kaka jokanyo mag kamiti ma bende ne obago ne oket e kamiti ma kamano mondo okel thek e yo makare. Wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono mineno ka Nyakwar Ramogi Ajwang' ma en gavana e kaunti ma Nairobi mano Johnson Sakaja. Odiochieng' ma kawuono gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja obiro bedo ka okalo mano chik mano mar finance bill mano mar od buch kaunti ma Nairobi. Odiochieng' manyoro bill ma kamano nokal e nyim od bura mar kaunti ma Nairobi. Emomiyo odiochieng' ma kawuono obiro bedo kopuodhe mar mondo mi obed chik. Chenro ma kamano biro bedo ka timore saa 4 okinyi mano e apis gavana ma kaunti ma Nairobi mayudore City Hall buore Nairobi kae. Ka bende Johnson Sakaja e wendo modhial e kinde chenro ma kamano. Wach ma kamano waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono. E counties magwa to gin ang'o ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono? Kwachako kod kaunti ma Migori, gino ma bende waluo machiegni odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono migawo mochung' ne wechego mag somo e kaunti ma Migori kotudore kod jokanyo moko biro chako ayanga chenro mag pidho yien e skunde mopogore opogore mayudore e kaunti ma Migori mar mondo mi gijiw chenro mar pidho yien. Wang'e ni kopidh yien to yien kinde mathoth iwacho ni nyalo konyo e miyo koth kata nyalo konyo e miyo koth chwe mang'eny ahinya. Ka bende yien kinde duto kopidhi to nyalo konyo e kedo kod gino miluongo kanyo ni lokruok mar chal mar kor lwasi. Mane wach ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo ka luono, obiro nyisowa ni gin skunde kaka mage ma jokanyo mawuok e migawo mar somo ochopo mar mondo mi gichak ayanga chenro mar pidho yiende e skunde mayudore e kaunti ma Migori. Kowuok e kaunti ma Migori wang'e ane ni kaunti ma Kisumu Gino moluwo machiegni odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu en kotudore kod romo mano mag jodongo mawuok Nyakach, mano romo mar dongruok moden kanyo ni Nyakach Elders Development Group, romo ma bende gibago higa ka higa. Kaka bende romo ma kamano biro bedo ibiro bed kibago e skund primar mano ma Pedo mayudore Nyakacha. E kinde romo ma kamano nitiere jaduong' achiel ma bende ibiro sidh kanyo kaachiel kod weche mopogore opogore mag tieko gwandruok mosebedo ka neno ahinya ahinya to e kind wang'eyo ni kaunti ma Nyakach bende nitiere e tong' mano mar kaunti ma Kisumu kod kaunti ma Kericho. Jodongo ma kamagi kinde ma gibiro bedo kod romo margi bende gibiro twak e yo makare mar neno kaka ginyalo kelo kwe ahinya ahinya to e sub county no manitiere tong' mar kaunti ma Kisumu kaachiel kod kaunti ma Kericho. Mano e wach ma jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu luwonwa machiegni odiochieng' ma kawuono. Wach machielo mwaluwonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay, wach mwaluwo kawuono en kotudore kod nok mar omena ma sani nenore e moko kuom dho wedhe kaachiel kod chirni mayudore e kaunti ma Homa Bay. Ka nyaka sani nitiere johala ahinya ahinya to mago mauso omena mayudore e kaunti ma Homa Bay mosechwalo ywak margi kaluwore kod nok mar omena. Jafwambo marwa Ali Abicha biro bedo kachopo e dho wedhe moko mayudore e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod moko kuom chiro manitiere e kaunti ma Homa Bay kaluwore ni nok mar omena sani koro miyo bech omena oidho matamra gi nono. Kaluwore ni ponono obiro yangonwa ni ang'o makelo nok mar omenda, bende obiro yudo thuolo mar twak kod jolupo mar mondo mi onyiswa ne ni to en ang'o matimore, ang'o momiyo omena onge. To en adiera sani bech omena oidho to kiyude to bende iyude mana matin. Ang'o matimore? Omena olal odhi kanye? Haya, Ali Abich biro leronwa e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Wach machielo mwaluwonu e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono jaod bura ma Changamwe mano Omar Mwanyi biro bedo ka bago romo mano kod rowere mayudore e kar chung' od bura mare mano e kar chung' od bura ma Changamwe mar mondo mi otieg rowere ahinya ahinya kotudore kod wechego mag lokruok mar chal mar kor lwasi kata climate change. Nyaka sani kinde duto ijiwo rowere mar mondo mi obed e ong'ala manyime e wechegi mag lokruok mar chal mar kor lwasi. Omiyo en okang' makare ahinya ka jaod bura ma Changamwe mano Omar Mwinyi okawo thuolo makende mar tiego rowere mar mondo mi ging'e ting' ma gintiere godo kaka ginyalo rakore kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano Joja Oko biro bedo ka luono machiegni wach makamano kendo kuku kaachiel kod tiende inyalo bedo kod geno ni biro neno e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang', gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano, kaka pile, kwatieko chal mar fwambo chieng' tich abich ka chieng' tich abich, wabedo kod twak, twak kod rowere. Odiochieng' ma kawuono aneno ka rowere mopogore opogore osechopo e studio kae mar mondo mi wabag twak ma kamae. Odiochieng' ma kawuono watwak otudore kod nyako odhial moloyo wuoyi, koso ang'o matimore? Ponono nyithindo manyiri nitiere gigo mitimonegi ahinya moloyo nyithindo ma yawuoyi, kose ang'o matimore? To nyithindo manyiri dwaro ang'o? Nyithindo ma yawuoyi dwaro ang'o? Mano e mbaka ma bende wabiro goyo odiochieng' ma kawuono kod rawere, yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi ma bende osedonjo e studio ka okinyi ma kawuono. Kata kamano, yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, tok yueyo makawo, waduogo kod twak an kaachiel kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV. Jipange na View sasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e View sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na View sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na View sasa. Jipange na View sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Magi gin otiko open air tickets to in inyalo dhi kamoro amora ma in idwa dhiye e pinyni. To bahasa mogik no nigi namba laktar maduong' ahinya. KPLC tokens, bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio Raha Premium. An Bahati ne ging'iya ka mtoto wa mama, tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit, to yudre kamoro amora. Kwa raha ya familia atiyo gi Raha Premium. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tieno obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bayi. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngeja the entertainer. Kaka pile nyakoro mogejo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pitho. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Mbilia Bell, Johnny Junior kod mamoko riwore to mana e tie dero. Kawabanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tie dero. Ngeso ka ngeso, saa 10 odhiambo, mana e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yie tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso, saa 8 odiochieng'. Nyakwar Mgajwang' dakika en 28 tok saa 3 mar okinyi kamoro moro mintiere warwaki ni machiegni. Ma en chenro mano mar mbaka oromo. Ang'e ni posters nwaseke e mbui magwa mopogore opogore. Samoro kisenenogi ing'e thor wach ma bende wadwaro lose. Mana kaduoki chien, dwe mar 10 en dwe noero makende ahinya ahinya ne joma nyiri kanyakla kod joma mine, nikech dwe mar 10 nitiere nyasi mopogore opogore ma bende ihingoga. Mokwongo en nyasi mar dwe mar 10 mano mar tarik 11 ma bende nwahingo. Mano odiochieng' makende ma bende piny ngima hingo odiochieng nyathi manyako. Mano chieng' tarik 11. Chieng' ngeso kata mana chieng' Jumapil, mano chieng' tarik 15, bende aneno kaka nitiere nyasi moro mano mong'ere kaka International Day of Rural Women. Bende kik wiwa wil ni dwe mar 10, bende dwe noero ma bende ihingo tuo mano mar kansa mar thuno. Mago ne joma mine kanyakla kod joma chuo. Ang'e ni penjo mathoth osebedo ka nitiere ni dibed ni joma nyiri kata mana joma mine idhialo maloyo joma chuo. Joyce Dora. Ilero kanyo makare ahinya Sharon. Wan kaka joma nyiri wanyalo wacho ni wantiere kod odiochienge mathoth ahinya ma bende idhiale joma mine kata joma nyiri. Kwang'iyo kata kod ranyisi, kwang'iyo kata higa duto, wantiere kod odiochienge mopogore opogore mar joma mine, kwachako kanyo kod Mother's Day, wantiere kanyo kod Women Day, Women's Day, wantiere kanyo kod Girlfriends Day, gi thoth. Kata kamano penjo en ni nyalo bedo ni nyathi ma nyako idhialo moloyo nyathi ma wuoyi. Mano e mbaka mwadwa goyo okinyi ma kawuono koda yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi mwantiere godo. Wantiere kae kod rawere. Mano mondo mi gin be ginyiswa. Wantiere kod yawuot onagi, ginyiswa ni gin kaka yawuot onagi gidwaro nang'o, to nyi onagi gin to gidwaro nang'o. Po nono joma nyiri winjo wega to joma yawuoyi owe oko. To mano no mienje nyalo paro twak ma bende nwantiere godo chieng' tarik 11. Mano mane jumani ka bende nwadhialo nyathi ma nyako. Joma chuo nowacho ni they feel less empowered. Be dibed ni mano e adier man kende? Tang'o minyalo tim mar mondo mi joma chuo bende obed empowered? Kaluwore ni kinde duto iwacho ni sani koro ijiwo nyithindo ma nyiri ahinya, kata nyithindo ma nyiri bedo empowered, miyo gibedo kod wich teko. Bende en adiera kose oyo? Nyakwar Ramogi Ajwang', mano e mbaka mwadwa goyo okinyi ma kawuono. Mbaka ma kamano kaka pile wachwalo kamoro amora ma intiere minenowa okinyi ma kawuono. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote mari kokalo e namba mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha kaka pile ibiro yudowa live Ramogi TV, mbui marwa mar X ibiro yudowa at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e mbui mara mar Facebook, ibiro yuda Joyce Oduor, X kacha ibiro yuda at Joyce Oduor _ Sharon into. Nyakwar Ramogi tudri koda mbui maga duto te iyuda at Sharon Ong'awo. Joyce mana ka pile chieng' tich abich, aneno ka balancing bende odiochieng' ma kawuono nwatimo. Yawuoyi adek, nyiri bende wantiere godo adek. Akia an machake gi side nani, donge? Yes. Kipakori, ing'e ni joluo bende wan jonyadhi, nyaka ipakri, iwach nyingi, inya kanye, donge? Achak kodi. An gi nyinga, iluonga ni Juliet Atieno Bwoga, anya Siaya, Bondo, asomo University of Nairobi, kure ma asomo law, at the same time bende asomo international diplomacy. Machiegni ahinya Juliet. Erokamano. Losa losa motegno mondo giwinji. Okay, amor kachopo Ramogi TV. Kuom nyinga giluonga Opiyo Victor Uma, aja Nyakach Kadiang'a, gi lop tiende, modak Migori County kumoro ni Uriri. Gi sani an student University of Nairobi, third year akawo economics. Erokamano ahinya kendo machiegni. Precious, papin mari. Nyinga Precious Diana Okuta, anya Karachuonyo, Kajimo, Homa Lime. Asomo Multimedia University, timo computer science, higa mokwongo. Erokamano machiegni ahinya twak okinyi ma kawuono. Bada korka koni bende antiere kod welo. Mana kwachako kodi inyalo pakrinwa. An iluonga ni Vincent Odhiambo, an wuod Asembo Ochieng'. To kar ka asomo bedo midusa mar weche mag gedo, weche mag ndara, weche mag udi, gi weche mag olwalo. To maduong' mogik, owara. Iwacho ni weche mag olwalo, owari, in midusa. Ok inyiswa mbalariany mitiegorie? An e mbalariany ma Technical University of Kenya. Machiegni ahinya. Lydia. An iluonga ni Lydia Achieng' Odhiambo, anya Lagos Siaya, Nyajuok. I'm a graduate in computer science, asomo Chuka University. To atiyo gi Polycom Development Project kaka jata chenro mag rowere. Machiegni ahinya twak okinyi ma kawuono. Wantiere kae kod Ounda machiegni. Oh, an nyinga Eric Ounda, an jafwambo. To an wuod Gemasumbi. To be atimo gik madhi gi ratiro mag oganda, mago gik matimo sani, lakini ka sani to an jafwambo. Ero kamano kuom rwakowa. Machiegni uretwak okinyi ma kawuono. Kata kamano ok adwa ni wadonje matut gimotimo sani mar ratiro mar oganda. Mano inyalo leronwa tok twak okinyi ma kawuono. Kata kamano Sharon, dong koro wachak ane twak okinyi ma kawuono. Wamuke. Iwacho makare ni watimo gender balance makare. Matiende ni nyalo bedo debate maber ahinya. Joma nyiri wacho korgi, joma yawuoyi bende wacho korgi. Akia ni wachak kod ng'a? Wachak kod Precious. Nyaka sani wang'e ni mana kaka wasewacho ni joma mine idhialo e yo mopogore opogore. To nyalo bedo ni nyathi ma nyako idhialo ahinya moloyo nyathi ma wuoyi. Nyathi ma nyako ok dhial. Nyathi ma nyako en ng'a onego bed ni imiyo pak moromo kode nikech okale chandruok mang'eny. Ma kineno ka nyathi ma nyako okale chandruok mobedo gi obedo successful, en ng'a nyaka paki. Ok owach ni idhiale moloyo nyathi ma wuoyi, en mana ni gikale chandruok mang'eny moloyo nyithindo ma wuoyi e gini nyaka pakgi. Chandruoge kaka mage? Chandruoge kaka ka wachako gi female genital mutilation. Nyathi moro amora ma nyako mokalo female genital mutilation, ng'enygi ok giyud ga thuolo mar somo, gi ng'enygi dhi e kendo kendruok ka gisea e female genital mutilation. Ma ka nitie nyathi ma nyako moa e female genital mutilation to osomo mobedo gi tije, obedo gi ode, gi gigege, nyaka pake nikech en ng'a kale chandruok mo otim maber. Ang'e ni paro ma kamano nyalo bedo ni opogore nikech kwacho ni chandruok, ang'e ni nyithindo kata mana boy child bende kadho chandruok mopogore opogore ubiro bedo kinyisowa. E mana ni penjo mabende nwapenjo, bende uparo ni nyathi ma nyako odhiala maloyo nyithindo ma wuoyi? Akia mana kinyalo mana nyisowa holidays, king'iyo kata mana international men kata mana boys, mage ming'eyo? An ang'eyo mana men's conference kende. Mano ma Valentine's. Men's conference ma chieng' Valentine's. Ma bende kalenda bende Wan kaka opuodhe joma kosen chwo. gima joma Onge chwo kata biro ga kalenda. ga. Onge kata kalenda. Wan bende ne waneno ka koro wewa. To wawewa wacho ni walos marwa moro. Koro chieng' Valentine's ne wan kaka chwo. Ma Patron men's marwa. conference ne ming'eyo. Ounda, in ing'e mage? Onge chieng' mopuodh ne joma chwo e kalenda. Lakini iyudo ni joma nyiri, nitie ndalo moro pastor moro ne nyisowa ni gik ma nigi value e piny kae nitie odiochieng' gi moketi. Manyiso ni iyudo kia ni Women's Day, kia ni Valentine, kia nang'o, lakini ka kibiro kuom chwo, tiyudo ka ndalo gi, iyudo ka gin onge ndalo Kata gik Father's Day motengnegi. pok iwinjo, Ounda, pok iwinjo kata mana International Men's Day. Father's Mago pok Day, iwinjo. ineno, iyudo ka mago achiel achiel mantie go ok gin hyped kaka mar gini. Iyudo ka tinde, iyudo ka nitiere gima iluongo ni ji mang'eny obiro makedo ne ratiro mag nyiri. Nitiere gimoro mwaluongo ni patriarchal. Patriarchal tiende ni ndalo machon en ni joma chwo ema onego bed ni lead ga families. But iyudo ka sani oketgi tenge ni ginyanyasa joma mine. Koro iyudo ka organization mang'eny, ibi kia ni human rights, kia nang'o mang'eny sana obiro ma fight ne rights mag joma mine gi. Miyudo ka joma chwo sani wich owil godo. Ka nitie neno news week mokalo, gavana miluongo ni Muthomi Njoki nyocha wacho ni school sani e joma chwo turnout margi e school sani odok piny, to joma nyiri ng'eny e school. Mano nyiso ni sani joma chwo odong' ka timo tije machalo kaka kwath, omo ne ji pi, Ma giga koro aina go. seyo dhi neng'e, ng'e ni seyo ka Joyce bende nitiere. Kowacho kamano ni samoro joma nyiri kata mana joma mine mi empowerment. Seyo nyaka bede. Ng'ama onego bed ni Bugo ni seyo. kanye? Aneno ni ji mang'eny, ineno kata joma chwo, joma chwo monego bed ni chung' ne chwo wetegi sani. Iyudo ka sani ji mang'eny yawo NGOs. NGOs gi ni gida fight ne rights mag joma nyiri. Ni joma nyiri iyudo ka giwacho ni joma chwo nyanyasa gi. Ma nyalo bedo ni nitiere some facts on it, but then the force magiketo kata resources magimobilize towards the girl child, iyudo ka sani kod joma chwo wich owil godo. Ma ineno ka ng'eny gi sani Nitie statistics moro manogol manogol gi organization miluongo ni National Gender and Equality Commission. Giwacho ni joma chuo sani e gibedo neglected e education to gi job opportunities be. Iyudo ni kar tije owegi Owegi tenge. Ok gibed ok gibed considered kaka joma nyiri bedo considered. But iyudo ka ko joma chuo be monego bed ni tetea joma chuo wetegi gibe giweyowa koro wan wadong' gi Yesu. Gitetea ne joma mine kose nang'o? We wawinj ane Juliet, in korka kori. Be niparo ni nyathi ma nyako idhialo moloyo nyathi ma wuoyi? An korka kora, an nyathi ma nyako ok dhial. Nikech mana kaka Precious owacho, ni nyathi ma nyako kale chandruok mang'eny. To achiel kuom chandruok ma nyathi ma nyako kale ni, ema koro iyudo ni jomoko wuok oko mondo mi okony nyathi ma nyako. Koro ema ji neno ni nyathi ma nyako idhialo. Kwachako gi chandruok ma nyathi ma nyako kale, awach ni nyuol kapod oja higa matin, iyudo ni sama nyathi ma nyako osemako ich, mosenyuol, koro kodhi skul, koro mondo mi otem balance between sombe gi rito nyathine cha, iyudo ka mano be gima pod ywaye piny. To ere gima kelo mondo mi omak ich kapod onyathi matin? Kwadok Siaya, nitie nonro manotim e higani ma moro notim Rarieda, kasto king'iyo gi statistics manokaw Siaya, mane wacho ni king'iyo kwadok back to tuo mar COVID-19, iyudo ni nyithindo manomako ich, nyiri kende ma jo higa 10 to 14 ne gin 314. Kasto within that period no, emichak idog iyudo ni nyithindo madhi 3126 nonyuol. Koro ineno ka mano gima pod ywayo nyiri piny, nikech ki iparo ni mano en mana period mar tuono kende. Koro kikawo higa 1, higa 2, to mano otimre mana Siaya. Kendo data manokaw yor Rarieda, kikawo nyiri miketo piny mondo mi iwuo kodgi, to ginyisi ni ang'o mitimo kamae. Wach ni seche moko kaluwore gi chandruok man dala, emiyo seche moko koro awach ni ka nyathi ma nyako chako dongo, dong nitie ochalo chako dhi e dwe, seche moko kumoaye ok onyal manyo yudo pesano, kata onge ng'a nyalo miye mondo mi omany kaka onyiewo godo gik mokonyrego sama en e dwe. Koro mano iyudo ni kowuok odhi skul, seche moko oyudo jangware moro ting'e, tere skul, onyise niya, wami siling moro 50, siling moro 100. Ok odhi tamre kawo, nikech oneno ka onge ng'a nyalo miye. To bang'e to ng'ano dhi nyise ni dhi chula. Ere kaka odhi chulo ng'atno? Mano ema iyudo ni koro nyathi ma nyako, kasto iwacho ni nyathi ma nyako en yot mondo mi owach gima chande. Inyalo wacho ni an ma kama ema chanda. Koro ema ineno ka ji owuok mondo mi okony nyathi ma nyako, to koro mano ema ineno ni nyathi ma nyako dhialo. Ma nyithindo machuo ok thothne ok gijathoro kata mana wacho gik machandogi. Ok giwach nikech iyudo ni ng'a wuoyi oganda Luo kineno nyathi ma wuoyi puonj nipuonjo kare chon. Ni en ng'a onego bed mathuon. En Ok wuoyi siro. En wuoyi siro. Nikech iwacho ni en emosiro dala to but nyako ema chungo dala. Nikech koro mane kane gidongo koro ging'eyo niya an ok anyal ywak ka giywak to ng'ato wacho ni ama yom yom. Ting'e ni nyathi ma nyako to kaluwore gi gik mokalego emiyudo ni seche moko kata thoth ji mochung' mondo mi okony nyithindo ma nyako sani iyudo ni mago gik manokale. Koro wacho ni gik manakale ka ok agomb ni nyathi moro mondo ochak okal. Wamiyi example mar Benjamin Sidori, en ng'a dichuo to but okelo ne nyithindo ma nyako. Mano under organization mar Dreams. Dreams ne en organization manochaki mondo mi okony nyathi ma nyako to but gi involve nyaka chuo e iye kanyo. Gimomiyo giketo chuo nikech iyudo ni thoth lweny kata kaka ji gore e udi, iyudo ni chuo ema main perpetrators mag violence. Gin ema gikosgi. Nikech kata king'iyo, kwadwa talk about the gender based violence ma nyithindo kale, iyudo ni 5%, roughly 5% bedo experience gi joma chuo. To kwaduogo over 40%, mano ikale gi nyithindo ma nyiri koda ka mon. Nikech iyudo ni sama koro kaka Oundo wacho ni about the patriarchy, iyudo ni joma chuo gin ginenre ni gin gi they are natural leaders. Mano gima kata David Odhiambo nowacho e research mare, ebe otiyo under Dreams. Koro Benjamin Sidori gima nomove, nowacho ni kowuotho to oneno kaka chuo, gima chuo timo ne chiege kata nyiri. Koro mano e gima noywaye mondo mi ochak kedo ne nyithindo ma nyiri. Nikech ong'e maber ni kwachung' mondo waked ne nyithindo ma nyiri, to at least wabo bet gi future kamoro. Wanyalo ng'eyo kuma nyithindo gi dhiye. Erokamano ahinya. Kanyo lero yo makare. Unda Vincent gi Victor biro bedo ka nyisowa kapo nono ni gisiro wach ma kamano. Victor, dibed ni wach ma bende owach kaendi ni nyithindo ma nyiri kadho achiedh nade mathoth maloyo joma chuo. En wach misiro? Ok, an asiro wach ma Precious to gi nyaminwa wacho. Nyithindo manyiri ok ni dhialogi, but term no wuok nikech koro shite ma gikadhe. Koro itemo mondo jiwgi. Ing'e ni nyathi ma nyako chalo tong'. Aparo ni ung'e gima tong' en. En gima fragile, en gima kilwar e lo to onya pasuka gi sechego. To wan wa joma chuo, wan ing'e ni kaka onyuola kachako dongo ka wang'a chako e piny puonja ka puonjora wuoth. Apuonjora wuoyo machako ng'e wuoyo machako dhi skul. Baba nyisa ni ing'e ni in iwuoyi. Onya kata kawi ing'e nyathi ma nyako kapod ja higa moro 10 ka ok inya nyise ni idhi kode e puodho. Ikawe no yom yom. Ochalo tong'. En obet gi Chuo malo. to ok chal tong'. Wuoyi en ng'a otegno. En ng'a believe no otegno. En ng'a kata ka ang' igoye kaka nyamincha wacho ok onya ywak. Ing'we nyise ni dak ibed wuoyi. Nyisi baba Victor. Koro ng'ane cha nyago dak ibed abeda wuoyi. Koro omiyo neno ka organizations mang'eny tinde biro mar konyo nyithindo manyiri. Koro ibiro iwacho ni dhialogi. Mar ariyo, ng'a nyako kaka oseng'e ni en ng'a weak, then chuo kawo ga advantage kuomgi. Koro kaka wadok Kuria, tero nyithindo manyiri nyange. Ineno ni gin weak, koro sama otergi nyange cha, ok onya somo. Skunde dhi kethore. Then ichune be gidhi ka tedo chon. Koro emiyo ineno ka organization biro mondo tem migi jip kiterogi e skunde, provision of pads, to gi counseling kimiyogi, ipuonjogi puonjogi mondo kik bed ni koro gin joma weak ahinya minya sand ahinya, gibed gi ngufu moro. Joyce awuoro kaka nyithindo manyiri yom yom ka nikech akene ka chuo ema ipuonjo mar mondo mi obed ratego. To joma nyiri ang'o matimo? Naomi dak puonj nyiri mondo Wawinj obed ane ratego. Lydia. Lydia wacho ni in thothne itiyo kod rawere kowuok e migawo no mano mar Polycom. Inyalo wacho wach mane? Nyalo bedo ni joma nyiri kaluwore kod kaka iwinjo ka Vincent owacho kanyo ni kaluwore kod yom yom ma joma nyiri nitiere godo emomiyo koro idhialogi. Victor, wan kaka joma nyiri ok wayom yom. Ok wayom yom by the way. Ok wan tong'. Oh, okay, we are vulnerable. Ok wayom yom. So, okay, wan kaka joma nyiri, we wakale a lot of hardship. Wan kaka joma nyiri, a young girl onego puonje from a younger age that en ng'at ma onego o take care of herself mondo when she grows kiko tim nang'o. Wache kata mana gi dho ngere. Oh, kiko Kiko maki. Kiko maki kiko kik wuonde gik machal kamano. Wan kaka joma nyiri wan very vulnerable. Ng'at ma nyiri kaka Juliet owacho kamacha ni ati inya wuondwa very easily nikech wan wanya open up very easily donge. Koro kwa open up growing up as a man o iwacho ni as a man o puonji ni onego ibed ng'ama ratego. Baba wacho ni gani yowuoyi ipuonjo giga bedo simba. To nyithindo manyiri to chalo kaka otoyo. Nikech simba kibuogo to simba ok dwar ringo dong. Simba attacks dong. To otoyo kibuogo to dhi pandore mondo maybe to get shelter mondo gima rach kik timre ne dong. Koro un kaka nyithindo ma yowuoyi aparo ni it's just a mentality moket ni nyithindo ma yowuoyi ka koa piny. Nikech kineno anena nyithindo ma yowuoyi ka gigrow to toys mag inyiewo negi to chalo toys mi you know it's powerful toys, gari, pikipiki, bunde, lakini nyithindo ma nyiri inyiewo ni sufuria, in ibete ot sufuria, doli, in ipiro nyithindo donge. Omiyo this empowerment konyo nyithindo wa manyiri, they know better. Ineno koro ki aparo ni nyithindo manyiri en vulnerable to empowerment mobiro ni I find it's not something to put the boy child down, it's just something to bring equity. To kiwacho kata mana ni empowerment depends with the number of days ma bende kata mana nyithindo manyiri gi joma mine bende dhialo. Nikech naneno kata mana e kalenda, aneno higa chiegni wantiere gi holidays 6, international holidays. Chwala aneno mana ka gin mana 2 kende. Dibed ni kotenore gi mano. Ok apar. Aparo ni, okay, depending on the challenges that wan kaka joma nyiri wafese, emomiyo wayudo holidays mang'eny. Breast cancer, donge wayudo ga breast cancer? Chuo be yudo ga? Ok yud ga. Giyudo. Oh, Ginyalo breast yudo. lakini donge wan, lakini the highest percentage en mine donge. Warito nonro manyien. Okay, something like gender-based violence. The highest percentage that undergoes gender-based violence en joma mine donge. To Joma chuo moko bende kale lakini giling. Lakini the highest percentage kwa ranga ranga because it's a background, it's something from the background en gima nochakore chon. Ni anya wacho ni patriarchy mane Eriko wacho cha patriarchy omiyo joma chuo nini paro ni gi they should lead. Ok watamre ni kik lead, you should always lead, but how are you people leading? Ing'e gender based violence ka timre e ot to nyathi ma nyako, it's very hard for them to come out. Some of them ok ginyal kata wuoyo. Ok samoro ka in e ot ma gender based violence timore kaka nyathi ma nyako be inya paro ni chuo gin joma rach. That's why even this empowerment temo ng'iso ni nyithindo ma nyiri matindo gi ni kata ka ineno baba u go mama u samoro gitemo ng'iso ni gini rach lakini kiki don't hate this man. Donge gitemo ng'iso gi kaka gimoro nya ga bedo. Erokamano ahinya. Joyce, aparo ni thor wach ma bende wuok e twak ma kama kwadhi godo nyime. Dibed ni nyithindo manyiri wan waloso ka wantiere gi shida moro amora, walose momiyo ni samoro shida magwa dibed ni neno oko kacha. Kata imenyo ahinya. Kata imenyo ahinya. To nyithindo machuo ok losi. Nikech awinjo kiwacho ni achiedh nade ma nyithindo manyiri kadhe ng'eny maloyo mag dichuo. Lakini Vincent, kaluwore kode in inene nade? To kowacho kata ni chandruoge achiedh nade ma nyithindo manyiri kadhe gi ma wuoyi kadhe. Nang'o ni mag nyiri nyalo neno mang'eny samoro kaluwore gi in? To bende kata ponono inyalo nyiso ni gin chandruoge kaka mage ma nyithindo machuo kale ma ponono ok uwachi. En wichkuot mamiyo ok uwachi koso ang'o matimore? Number one, adwa ni mondo apogra gi owetena gi nyiminena gi e paro matin. Ka giwacho weche FGM matimre Kuria kocha, to kata mana joma chuo itero nyange ka gin giwegi ok giyie gi wachno. Koro en gima ichuno gi mondo gitim. Koro ji ka wuoyo to wacho ni FGM FGM, lakini joma chuo be itero nyange to onego Moko bed ni bende en gima en kwedo. voluntary. Dong wacho ni joma chuo bende nyange ber kaluwore gi weche mag thieth. Ang'e ni manyalo bedo sigana ma nyaka onyalo go nyaka macha tong'a. Kata kamano ber jaber. Koro kata iwacho ni en ber gi ngima gi health mar ng'ato, to en gima kok idwa tiweyi aweya, ibed abeda kaka ne Nyasaye ochweyi. Mar ariyo, wan gi chuo makale gender based violence, lakini kiwuok komiwacho to kaka jooko go bro neni, iyudo ki ichayi, iwacho ni ma ng'ama nono ma dhako goyo e ot. Koro iyudo ka weche mang'eny ma chuo kale ok giwuog oko mondo mi giwache, to gik ma nyiri kale go be ma chuo be kale. To en mana ni chuo support mwayudo onge. Kata joma somo iyudo ka janyuol ka en gi nyithindo ariyo to ong'iyo ng'ama nyako sana moloyo kaka ong'iyo ng'ama dichuo. Nikech owacho ni ng'ama nyako ni kok ang' amiye to ang' omany kamoro. Ng'ama dichuo to kok amiye to obiro manyo mjengo kamoro to timo. To oyudo kaka otimo kaka otimo go gike. Koro anya wacho ni joma chuo en mana ni pok wawuok oko mwawacho gik mwakalego mondo wan bende ochak miwa support kaka joma chuo. Ounda neno ka wach moro ili. Nyathi ma wuoyi dwaro ang'o? Kopogore kod kaka sani wanyalo wacho ni joma nyiri mani kae kaachiel kod kaka usewuoyo, usewacho ni yes, nyathi ma nyako okete ong'ala manyime moloyo nyathi ma yawuoyi. Nyithindo ma yawuoyi dwaro ang'o? Mar mondo mi gin bende ponono balance obede, kik ne ni oket ng'ato achiel malo to ng'ato achiel nitie piny. Ada miyo scenario moro matin. Ageno ni fadhena ok ne TV nikech ada wuok kuome. Ndalo mane an e high school, ne an gi nyaminwa dong', to an be antie dong'. Koro iyudo seche ma in e boarding cha, seche mibiro limi e school, iyudo ka jaduong' ni kabiro limi, to ting'o mana gazet gi koko gi mkati. Mano biro limo boy Mano child. biro limo boy child. To seche modhi limo nyathi ma nyako, iyudo ka gik moko opong' kama. Koro iyudo ka Nitie jok ma giga aina go ok nyal affect dong. To nitie jok moko ma subtly gineno ka giga aina go nitie kaka nitie kaka favor. Ang'e ni nyathi ma nyako dwaro special nitie gi special attention moko. Samoro gik motiyogo mang'eny. Samoro Yes. kata neno kopong' gin mana modhi. But gik motiyo godo kwa we kando, we mogo. Tiyudo ka kuonde kia ni gweno nitie ang'o, yaani nitie gik moko ma to Nyathi ma kidwa wuoyi- manyako to miyo mkati gi koko gi gazet. Ka ka idwa ni somo gazet e skul orach. Aso gima dacha ka wachi neno gimoro wacho ni vulnerability mar ladies gi. Yes, ladies by default gin vulnerable. Kamano e kaka society wacho. To joma chuo society expect mondo gibed strong ni ka gimoro ma gimoro timore they have to stand firm iwinjo. They have to come out and talk about it. They have to protect the ladies. That's how the society dwaro ni mondo gibedi. Tineno ka gini mar vulnerability mag nyiri gi en kaka bargaining chip koro. Ineno ka gitiyo gi vulnerability ni mondo Gibageni go gik moko. gidhi to higher heights, ineno. To joma Dak chuo nyithindo machuo to tiye gi bargaining right. joma chuo gi society dwaro ni mondo gibed matek, iwinjo. Koro onge kaka inyalo dhi e ofis ng'ato ni ywak to society dwaro ni ibed motegno. Seche ma ikoso tich cha, dhi many mjengo yud pesa mondo idhi protect go girl child. But girl child iyudo seche mionge be kiywak mana matin kamae to iyudo ka thousands and thousands of companies gi jok ma are willing to help biro biro your way. Koro ineno ka men ineno ka wich osewil kodgi. A good example ma ineno ka chon ineno ka samoro iyudo ka chon joma chuo ne bedo protected dong. Ne gibedo offered all the requirements mane gidwaro go. To ineno ka sani gima timore sani en ni ki in used to attend gimoro. Awach ni kata Sharon gi Joyce. Ka in gi ng'at ma nitie kaka oseriti dong for some time. Then ng'ano at some point oweyi o divert attention e gima chielo. To wawek gelo example kodi. Anyalo dhi marach. Anyalo dhi Los marach. wachno, los wachno. Wawach ni wa give example gi ot madala to gi Gima kidak Nairobi. Ineno kidak dala to iwe ot no for a few years asibiro Nairobi. Ineno kidok dala after maybe 5 years ka onge ng'at ma ng'iyo ot madala no. Ibo dok yudo ka konyo bungu dong. Koro mano e situation mantie sani. Koro joma Kanyo to koro ipando wa koro wach ot no ba mar example mar akele. ot no to ok odonjona. Pod obiro. Koro ot mawe dala ma sani olokore bungu cha. Mano e situation ma boy child nitiere sani. Koro ot ma Nairobi e girl child. Tiende ni en i attend to it continually ineno. I offer e gik moko modwaro but boy child ineno ni yes I will help you but you have to struggle you are a man. Society dwaro ni mondo ichung mondo i fight your ways to the top. Awinjo point mikelo ne yo makare. Precious korka kori. Wanyalo wacho ni anyuola ema koro miyo kata society ema koro miyo ponono nyathi ma nyako idhialo ahinya to nyathi ma wuoyi koro ok dhiali matiende ni nyiso nyathi ma wuoyi ni in wuoyi onego bed ni in e head of the family kata ka en manyo many kendi nyathi ma nyako to ponono ka dwaro gimoro to nyalo ma inyalo mana kelne machiegni kata inyalo miye mapiyo piyo mopogore kod nyathi ma nyako wanyalo seyo society kose ng'a onego bed ni waseyo Precious? Seyo society nyalo konyo mondo odhial nyithindo ma wuoyi be. To king'iyo kidhialo nyithindo kipako nyithindo manyiri en nikech ni nyathi ma nyako koseyudo kaka okonyore gi tich nyaka opar dala nyaka odhi dala ong'i ni jonyuolne dhi nade nyithindgi dhi nade mapok osomo otem miyogi bende chance mar somo nyithindo ma wuoyi ng'enygi ka giseyudo tich gimoparo ma next en nyaka okendi kosekendo en gi nyathi ong'iyo familia ne nyaka ong'i nyathine nyaka ong'i familia ogero familia ne kien nyithindo manyiri nyaka par jonyuolgi gidok dala gigedo negi gitero ne matin ma giyudo gipogo gi jonyuolgi. Koro bedo ni idhialo nyithindo manyiri en ni idhialo gi nikech onego bed ni idhialo gi kikonyo ng'a okonyi ber wiyi ok wil gi ng'a Aneno ka okonyi. Victor kino wiye mana mapiyo piyo wach mintiere godo kapok ok oyie matin. Okay, ada differ gi Precious matin. Otemo wuoyo e giving back to the family. Ing'ene gini luwore gi chuny. Ok ibi nyisa ni nyathi ma nyako kosesomo ahinya moyudo tich en ka chuore kocha, onya duogo okony jonyuolne sana malo nyathi ma wuoyi man dala man gi baba cha gi mama dala kacha cha. Gini luwore gi chuny. Idhi yudo ka nyango en, en gi chuny maber ma koseyudo tich en gi chuore kocha, onya paro ni wadog akony mama dala. Atieno nigi chuny moro ma ka en osesomo, baba gi ka nosepuonja, onya temo mama emodiyore godo gocho ne baba cha to bojwang'. To baba ting'ene mano chandre ka puonje. Mama emonya gocho ne obolo ne gimoro matin. Odog oling', ok onya paro ni oduogo oger kata ne baba, onyiew ne baba sut moro. To nyathi ma wuoyi, bok tang' awach ni moko konyo, moko bok kony. Gini luwore gi chuny ma kaka nasewacho. Bende Anya luwore bedo- gi nyathi. Eh, anya bedo gi chuny mane baba to nosepuonja kendo to ere koro akendo an gi dhako gi nyithinda but oningo aged ne baba oningo baba koro sani odag e maisha moro maber ineno kasto mar ariyo nyathi ma nyako like iwachoga nang'o iwachoga ne gikonyo sana giduogo gikonyo dala ing'eni ok inyal duogo imi babau security dala nyathi ma wuoyi kata ok osomo to en thuon kaka neno pod wawacho cha Kiwacho security, en security e yo machalo nyathi nade? ma wuoyi chiwo security dala sani ka jikuo geno monjo dala dong' an ema nyaka ang' babu oseolo luor an ema nyaka ang' manya ni adhi akony ineno Dong' nyathi ma Koro- nyako bende nyalo goyo nduru to jogweng' biro to konyo. odhi go nduru ka en ka chware Kapod en nitiere dala kae. Luor ma ang' umre go ngeti ma en kendo oseluor mang'eny to nduru be nduru be ok ang' ne kony ing'eni go wuyo ka ang' ne kony ok ang' ne kony Erokamano ahinya. Koro Gini wan to twak- oningo wan be miwa empowerment moro kaka joma chuo Joyce ne bedo ka kik neno wuoyo. ka gima watin Ubiro ahinya nyisowa ni gin empowerment kaka mage ma nyithindo machuo dwaro sani to nyithindo manyiri po nono gin empowerment kaka mage ma unyalo gombo mar mondo mi omed mi nyithindo manyiri wakaw yueyo mondi Wakaw yueyo nyakorom Gajwang'. Ote bende waneno med mana chwalogi bang' yueyo matin wabiro bedo kwakawo ote. Joyce nyalo mana paro negi lai magwa mag ote machuok gi mbui. Aya, nyakwara Mogajwang' ichwalonwa ote magi kokalo e namba mar ote machuok 23600 Facebook kacha wantiere live Ramogi TV mbui marwa mar X bende iyudowa at Ramogi TV wamodho pi matin waduogo imedo mana kete e Ramogi TV. Jipange na Viusasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viusasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na Viusasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na Viusasa. Jipange na Viusasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Mommy! What did you put in my shirt? A toss of lavender and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Hii mwili kubwa kubwa inatuletea sida. Munatuita majina kama kiongozi, chairman, basenga, na kwa mfuko hakuna kitu. Tukikuja Harambee, please do not request for money based on our body size. Wengine wetu ni poor eating habit, mara laxity kwa gym, wengine pia ni genes tu, genes tu ya familia. Kama nyinyi ni wakubwa, ni wakubwa tu. So please do not ask for money based on the body size. Simple. Dial star 811 star 281 hash to get Maduong. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo kama wagoyo mbaka kotudore ka bende idhialo nyathi ma nyako moloyo nyathi ma wuoyi. E wanyisi ni inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo, paro moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kwanyalo mana somo moko kuom ote ma bende uchwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel. Kinyalo mana ketnwa ote ma kamago mar mondo mi wasom. Sharon, aneno ka paro opogore ahinya nyako tudore kod ote ma bende joneno magwa. Manenowa kokalo kata jomoko nenowa ka gintiere e udi gichwalo ote 2 3 6 0 0 Facebook kacha bende ote thoth. Kwanyalo mana somo ote ma kamago achiel kachiel. Ote mokwongo mano mar Anyanga Makopiyo Jagogo Katuma wacho ni boy child nyalo manyo kende to nyathi ma nyako tije tek an asiro. Erokamano ahinya kuom ote. Felix Omondi wacho ni yes, en adier wan joma wuoyi waonge ratiro moro amora. Chris Harold wacho ni yes, nyiri odhial moloyo yawuoyi. Iyudo ni oyawnegi migepe mang'eny ma raise concerns mag gi to yawuoyi to tho gi oko. Ote machielo abiro bedo kasomo kanyo. Ote machielo kinyalo ketnwa mano mar Mike Dontoni kata Donton. Iwacho ni joma nyiri odhial kendo obo ka tong' moloyo yawuoyi. Be momiyo uneno ka weche mag iye machon medore pile ka pile. Ote mar Victor Tieno wacho kanyo ni boy child kamoro amora en oonge ga bahati. Nyaka omany ma luya tuchne. But nyathi ma nyako yudo ma kata luya mogolo onge. Mano bende yawuoyi gi nyiri montiere godo biro nyisowa ka en adiera ka ponono joma nyiri onge luya ma tuchne. An awuon to kasero. Wakineno kata mana nyiri mane mjengo luya tuchne koso luya ni en mane. Kata mana wan kuma wabende ne luya ok tuchno. Som ote machielo. Jelo Nyango Ngudi iwacho ni being a lady is not a disability. Opong'o wiwa gi nyathi ma nyako pile ka pile. They even have their representatives in the government to pod en mana uwi. Boy child bende nitiere mirocho ratichgi kendo wuok e familia mochando to ng'ama wuoye onge. Mano wuok oluwore kod thuolo mag woman rep. Aya, Shali Shali bende wacho kanyo ni en adier ni nyathi ma nyako odhial ahinya maingo mano ma wuoyi. En osiro wach ma kamano. Ondiko ote macho wakaw ote mogik kanyo nikech ang'e ni ote to chalo lo. Shedi mtoto wa Beti iwacho ni nyiri odhial first ka dichuo ochwanyore gi chiege ka bura oket piny nyaka loch dog ne nyako. Anto dak adog ne nyiri nikech kata government ni side mar nyiri. Wan joma chuo wakale matek but we eat our sweat and mateso zetu. Manyiso ni ote madonjo chal ka gima nyiri to ok cham luchgi, chal ka gima gichamo luch jomoko. Kenen wach misero achako di Juliet. kanyo ok ayie kwacho ni nyiri seche moko ok ton luya. Nikech king'iyo adier, sani nitie kwa talk of affirmative action manobedo implemented. Wayudo ni sani watemo advocate for the two-third gender rule. Ma yes pok wachopo kuno, to but ing'iyo ni with process ok en gima nyalo kobedo implemented to wadhi achieve sana. Kata kwang'iyo koro kama koro ji complain ni organizations ng'eny makonyo nyiri ang'o to wigi wil ni kata kwang'iyo the second lady Pastor Rigathi Gachagua yudo ni be en gi nini ochung' mondo mi okony the boy child. Koro meaning ni gibe ok owegi nitie joma push negi en mana niya ji opogre iyudo ni kata ka ng'ato uso gimoro nitie ng'a ong'e ber mar uso gino nitie ng'a ong'e ber mar uso kikombe nitie ng'a ong'e ber mar uso san koro wacho ni ng'ato ka ng'ato push ne gima ong'e niya gini aneno ka timre kata nitie ka gini timre in a way modwa ni mondo a stop mondo kik gini timre to kuma giwacho ni wuoyi seche moko luche ton ahinya gino chakre kata e muma magi kum manomi nyathi ma wuoyi. Nyaka oti matek Obo toil and sweat. Ka mondo provide nikech gibedo giwacho ga niya ni gin e wi ot. To wacho niya about patriarchy no ema gi misunderstand. Ing'e ni wacho ni nitie joma dhi e telo gi korgi onge the knowledge ni kata ka dhi e telo kata kapo ni an e wi ot mar oda tere kaka tayo oda is lweny kata dhaw the only option manyalo riyo my family which is a no to mano iyudo ni kidhi on the jok ma pod stick to the backward mentality gin gi believe ni go dhako no is the only solution. Meaning ni there is no there is a lot of illiteracy also ma bende wuok in the rural areas or even within the society. The more kata king'iyo dreams gimomiyo nawacho niya dreams are involved nyaka men empowerment there gimomiyo gi involved nikech giwacho ni gin ema mostly gi perpetrate lweny ma medre giwacho ni gin e the main cause of it. Yes, some of them bende experience some men also experience the GBV. But a large number is that of the women. Kwang'iyo the statistics today the women ema experience a lot of it. Koro from my end iwacho niya there are women ma bende work hard mondo mi gicham lusgi to but there are setbacks nitie gik ma yweyo gi pod chien. Iyudo ni ng'a mama idwaro ni inyuol sama inyuol no seche moko ok idhi bet e tich throughout idhi dong' irito nyathindigi nikech kwang'iyo kwadok e gweng' kata kuonde mwadonge iyudo ni seche gik ma wa experience sani iyudo ni mago ni ting' mar jonyuol ma ko jonyuol owe ting' margi wigi wil gi ting'. Ikia ni onego bed ni ere kaka idhi raise nyathini ni ere kaka idhi puonje mondo mi ohep tembe kata ka ng'ato nyalo wuonde mondo omak ich piyo. Iyudo ni seche moko ng'ama miyo dich uso mondo mi oyud pesa no. Nikech seche moko ng'a dichuo seche moko ok provide ne malong'o chande. Koro iyudo mago be setbacks ma pod ywayo gi. Ka ng'ato ong'iyo between ere kaka adwa raise nyithinda gi mondo mi amigi ngima maber. Mana ka an nawacho ni nyiri tong' nok o bring out maber. Kiwacho ni tong' ok omin ni wayom yom. Mano mean ni nyako king'iyo nyako nigi chia mare. To once ni chia neno osekethre ok onyal duoke kendo. Imagine ni nyathi ma ja higa 13 omako ich monyuol. Pod otin nyathino pod tin, okia kaka odhi rito nyathine no, okia kaka onyalo manyo mondo oyudi. To kidok dala seche moko mapato mar jonyuolne bende ni piny. Koro nyathino oseketho chia mare already. Kaka odwa struggle gi somo, odwa struggle gi stigmatization e gweng', iyudo ni mano become a problem. For example, kwadok Samburu, there is a Samburu Girls Foundation. Kwang'iyo Samburu ng'iyo tich ma gitimo, we have the nomadic pastoralists. Gitemo mondo mi gigol nyiri kuom tijno. Kasto mondo mi gikonygi. Tiyo ni gise rescue so many girls through that foundation, through empowering them, through genital mutilation. Mane ng'ani owacho niya, ni nyathi ma wuoyi bende ichuno ni mondo odhi e FGM. To them, nyathi ma wuoyi Margi no koro ok en FGM, margi koro en nyange. E nyange. Mama no is a must. Nikech by the time ok idhi, i risk. For example, wach ni in gi nyako mosiepni, i risk ngima mar nyako no. Nikech un prone to so many diseases, ubro lead negi to what we call cervical cancer. Mama is something ma we can't even debate. We have the like of Nderitu Njoki. Mano is a man mabe chairman mar maendeleo ya wanaume. There are still some people ma nitie men activists ma bende kedo ne yawuoyi. Koro emiwacho niya kata kwang'iyo constitution marwa kwadhi article 27 ma advocate for equality mano is now under the law koro. Nikech gitemo mondo mi ji te oromre. Koro kuma ji wacho ni government lean too much on the girl child nini what the government is trying to do mondo mi women mang'eny mondo med rise. E gima wayudo ni the affirmative action mar the two-third gender rule no pok wa attain. Kata kwang'iyo female governors We have only 7 female governors out of the 47 counties. Mimi still gitemo mondo giked mondo mine bende ochung' mondo duondgi mondo owinji. Nikech ok wanyal gero society gi chuo lilo. Nyaka mon be bed e iye kanyo. Penj inyalo penj nang'o ma mono mine bende chung' ang'e ni mago be gin penjo ma bende osebedo kata mana Eh, ka ang'o biro monogi? Mano koro achiedh emawacho nade ni- ma giyudo setbacks ma giyudo e gweng'. Kata koro awach ni for example katiyo gi example mar governor ma iluonge nang'o? Kawira Mwangaza. Challenge manoyudo about leading and all that. Koro ing'e niya, there is what we call the stereotypes ma ji generalize. Kapo niya maybe o involve in certain awach kata ni corruption and all that, tiwacho ni mano e kaka mon en. Koro en gima ji o make us as an umbrella. Kama ng'a miyo timo gimoro matin, mano kaka mon ok mon ok onego mi telo. Mon dhi timo makama kama, onge gima gibiro timo. Koro mano iwacho ni ji o generalize. Koro sama ng'a miyo chung', tiwacho ni mage setbacks mitiyogo mondo mi ogoye. Kata sama ochung' nodwa telo, tiwacho ni ere kaka ng'a miyo tang' telnwa, odhi duokowa chien, odhi timo kama kamae. Erokamano ahinya weche maliw ahinya aneno Aneno ka wachak go unda. Wachak go unda Thuolo kaeto be aneno ka Vincent dhi wanilosi. mapiyo. Koro kuwuoyo to kiwinjo ka ng'ato wacho gimoro tigombo ng'ade, tinyalo dhi. Mano mondo mi Mana kila mapiyo ng'ato piyo. oyud thuolo mar loso. Nitie gima Juliet owacho to nitie gima be ng'ane nene Odhiambo en Joel koso ng'a nowacho ni nyaka iti luya dong luya tuchni Joma Ichiel. chuo ni luya tuchni, joma nyiri to yudo mayom. Aso Juliet wacho ni muma bowacho ing'e ni muma ok wacho ni joma chuo nyaka ti matek mondo luya otuchni go gichieng Giwacho ni man will toil. Man when ka Bible wacho ni man refer wate iwinjo to gine ko giseketo ni Bing'e ni weche muma kwadonjo wacho ni weche muma to igi muma tek. muma kawacho ni man to man tiende ni wan wate iwinjo ok wachi ni joma chuo ni un koro tiuru ma luya Aparo ni tuchni man aso mar ji muma cha chieng Sharon ne en mana man ma Adam. Ing'e ni Nok en rikni, Eve. bende wang'e ni en jakanisa to muma nogono bende wacho ni ng'a is the head of the family the woman is to be submissive and the man is to do mano what? Ephesians 5 Provide, 25 koro wacho niya nyaka isubmit iwinjo mano miwacho ni wacho ni joma chuo onego joma chuo joma nyiri onego gin gi love dong joma chuo onego submit to joma nyiri joma nyiri ema submit joma to nyiri joma monego chuo. submit joma chuo onego love to joma nyiri o submit but kanyo be adhi Ok wanyal pingo muma. adhi blame wa watin kaka matin kaka joma chuo. Iyudo ka nitie joma chuo moko seche moko wan e TV ka wa fight negi to nitie moko be moseterowa marach. Iyudo ka gin gimako lweny gi joma nyiri ma ok en gima ber. Koro kodok kar gender based violence kanyo ok en gimoro ma monego bed ni koro joma chuo koro idhi hand on gi ng'ama miyo. Ineno joma chuo onego bed ni i think ahead to solve issues without keto lweny. Aso Juliet be no quote article 27 ma di gi equality. Koro equality ni equality nitiere gima iluongo ni Maputo Protocol manobedo enacted 2003. Maputo Protocol nobiro ka joma nyiri nitie kaka ne gikadho e thagruok mang'eny, cultural, social, economical, ne gikalo e thagruok mang'eny sana. Koro Maputo Protocol nobiro mondo o uplift the girl child. But koro ineno equality ni, equality mane wa expect ni dhi biro sani ok e equality mwaneno. Equality mwaneno sani e economically o displace joma chuo. Socially, wawach ni social pod wan kanyo, but ineno ka economically ka opportunities moko ma waywak negi ni ka. Ineno ka sani joma chuo they have to really struggle. Aneno ka gifight ne gender rule, two-third Gender rule. gender rule no. Ok kata mana gin, kata mana piny Kenya owuon. Piny Kenya sawa, wawach piny Kenya, wan be wan o fight ne wakonyo. Kata mana umbo yiero gi, dong uyiero nyaka woman rep. Wan be wayiero gi. To nyaka diod bura. Yes, o approve of leadership margi. To iyudo ni seche moko kodonjo e role gi, gidwa nyalo, iwinjo. Gidwa mondo gidil kodwa marach. Nade koro, kuom ranyisi. Kuom ranyisi, ok ada miyo ranyisi moko. Ineno ka joma chuo by joma nyiri, ineno ka gin by default giwacho ga ni joma chuo gin ginyanyasa joma mon, iwinjo. Koro iyudo ka moko nitie ma pod gin gi mind moro ma iluongo nang'o? Machon, Chon backward. aluonge ni backward koso traditional. Ni nikech ne githagowa in the past, kayudo opportunity ni tadwa na show gi who I am, ineno. Ma ok, which is not the right thing. You know, leadership en gima kiyudo to negi treat ji equally. Ok dangwa ineno nitie joma chuo mabeyo kaka ineno wan ka. Ok wan violent iwinjo. To iyudo ka because of the to gimoko mang'eny mooro comments kanyo. Iyudo ngima mar joma beyo to because of the richo moko ma joma chuo moko timo, koro iyudo ka koro gipull wa in the same category. Gidwa ni mondo gideal kodwa kaka, which is not right. Koro ineno ni onego gideal gi ng'ato at an individual level. Ka ng'ato otimo marach to deal kode as an individual. But about leadership mar joma nyiri, komiu leadership gi to umbe perform, do something better than men mondo wa prove ni indeed you are fit for this thing. Kinde mathoth aneno kata mana Joyce weche manyien ma bende wakelo kata mana ka joma chuo awach ni mantiere e telo mibadhi moro otimre negi. An kaka ma koro awuoyo kaka Sharon Ong'aw koro. Aneno ni ka joma nyako ng'ama nyako mana mibadhi maket kod mana ma samoro kata mana pok oyangi ni luore. Koro en ga wach maduong'. Keni inene nade? Mar joma chuo inyalo yudo ni seche moko ireyo areya ma ok non kata matut. Kata kopogore kod mano Sharon, wach machielo ma dagomb mar mondo mi watwage kata kwabiro korka kori. Nikech wang'e ni nitiere anyuola moko minyalo yudo ni kuom wacho adiera Aonda nosechiwonwa ranyisi ni en ne osomo kaachiel kod nyamin gi moro to kanochopo chieng' dhi limo nyithindo to nyathi ma nyako po nono niting'o ne gik mang'eny to nyathi ma wuoyi niting'o ne gik matin. To nitiere scenario moko ma kwatiyo kod ranyisi ni nyathi ma nyako kaachiel kod nyathi ma wuoyi giduto gitimo klas 8 onego bed ni gidhi e form 1 to chopo dhi e form 1 ka to koro fee onge. Inyalo yudo king'iso nyathi ma nyako ni in bed ot owadu odhi somo. Ang'o momiyo mano timore? Moko Mano ok timore. dhialo nyathi ma wuoyi. Ok en dhialo nyathi ma wuoyi. Tiweyo nyathi ma nyako. Ng'eni nyathi ma wuoyi en kata kosomo, otieko somo, oyudo tije, en gi pesa ne moro, to dala kanyo ma pod oduoge, kanyo obiro biro gede, kanyo obiro loso familia mare. Koro en ng'ama ko obedo empowered, to kata mana nyamin gi cha, ka chieng' moro ng'ato okawe, to ng'ama biro tugo kode otimre nade? Onge. Ong'e ni mae en nyar gi engineer moro. Aneno ka wach ma kamano Koro ji ng'ama nya pingo. tugo kode Mano onge. society masani. Society masani. Lakini shida manitie gi joma nyiri gin giwegi ok giherre. Ok giherore e yo Ok machalo giherre, nang'o? ok gi empower themselves. King'iyo the 2/3 gender rule, ng'enyne osegame e od bura gi joma chuo. To kochopo chieng' migo kura, kata mana mine go onge kanyo ma ginya mondo mi gigo kura. Kane Hillary Clinton nochung' kom mar ker Amerika, to ng'eny mine nogocho ne Trump, gibok gidwa telo ni otelne gi ng'ama miyo wadgi. Owacho ni ng'ama miyo ni ka ang' osetelona to koro oloko wiwa koro ogo dasta. Ang'e ni ote bende ng'eny. Ang'e ni kapok iloso kanyo, aneno ote moro kama bende olomba. Wang'e ni chenro mopogore opogore bende jotendwa bende biro godo. Nitiere Victor Wino e mbui mano mar YouTube. Owacho ni nyathi ma nyako odhial sana. Pare woman rep mano ma Homa Bay nobiro kod program mar Padagal Washer Boy. Rach ni kanyo. Mano bing'e ni nodhialo gi duto nikech Nodhialo gi nok duto. oweyo nyathi ma wuoyi chien. Nyithindo ma wuoyi omigi sabun giluokre, nyithindo ma nyiri omiwa pads mwanyalo tiyogo. Aparo ni mano en initiative maber nikech odhial wate do nyathi ma nyako omi pad to nyathi ma wuoyi to omi sabun. Koro komiwa pad to nyathi ma wuoyi idwa ni omiyi ang'o? Nikech menstruation is a must. Menstruation is a must. Aparo ni kata inya miyo nyathi ma nyako pad kendo ichak imiye sabun. Nikech samo menstruate no onego bende oluokre. I think the woman did something very nice. The boy child peer was incorporated in that. Koro point mara intiere godo en mane nikech naneno ka na Vincent wuoyi nintiere gi gima iri. We apare matin. Olalna matin. Okay. Kunga da wacho gimoro kae. Ing'e ni owacho point moro ne sama imiyo nyako pad, sabun be nyaka imiye. Mano adiera. Ok ang' nogol pad to chako orwako arwaka moro kok oluokore. Nyaka ang' oluokre. But pare uru niya, wa joma chuo wan be. Uwacho wach mjengo ni ng'a chuo te to thuon onya dhi e mjengo. Mjengo onge kaka seche moko gweng'wa kucho Kanyamka kocha. Okoso onge. Nyaminwa ni eti isekelo ne pad isekonye. To an ang'a wuoyi ni an be adhi dwaro kata pesa moro kaka suru kaka an. Ing'e ni nyaka an bang' ayudo sabun moro ka ng'idhi adhiya seche moko ne fadhi seche te ni baba sabun sabun. Koro seche ma itimo ne nyiri magi ing'e ni wan be onego parwa. Imiyowa gimoro ma koro ok nyal teri kaka gik machalo kaka kuo. Ang' idonje kuo. Ma gik ma mostly iyudo ka joma nyiri ok donj ga e kuo. En gima nya kethe mondo oyud pad cha kaka onya konyre kaka onya yudo sabun oyud law moro maber. En kuom ni koro fadhi ok konye madhi ok miye support kata kumoro organization moro onge ma support gi e gweng'. Onya donjo ir jongware. Nya miye gimoro matin. But wa joma chuo gima dhi biro e pachi piyo en kwalo. Mondo ang' iyud gimoro matis minya konyorigo. Koro sama magi itimo ne joma nyiri, wan be onego iparowa e kaka joma chuo. Mondo koro paro mar kuo cha wuok ga kuomwa. Then sama itimonwa mano be ok tang' ibed ni miyi amiya kata joma nyiri numbu koro bet abeta nde ni koro ubet empowered ni imiyou pads. Joma timo mago onego teme kaka puonjo joma nyiri kaka ginya yudo gimoro gima nya konyo like koro kata kidhi skul sama idok holiday inya yudo gimoro mitimo tiyudo pad no koro kin iwuon. Wa joma chuo gimoro minya timo like now this through educating like youths back at home moro kata kumoro amora untiere. Gima kitimo to nya konyi yudo sabuni koro paro mar kuo cha makamago bet maonge. Then kadok kuom Vincent nitemo wacho kumoro kanyo ma like unya paro nitie point moro manitemo wacho ka. Moro me wawacho ni ka nyithindo nyathi ma nyako gi ma wuoyi po nono giduto gisomo gikalo maber Bas, tinyiso koro nyathi ma nyako ni in bed dala owadwa ema dhi skul. Owadu dhi konyi ni koro ing'e ni iluonge ni koro Juliet en nyamin jawuoyi nyathi gi chuo. Mano gima onge. Ing'e ni pile pile iwacho ga ni ng'ama nyako en ng'a dongo piyo. Sani king'iya in our home I'm the first born. Nyaminwa notimo form 4 last year. Dibed ni koro warom kode odhi ojuka. Wasomo marom. Watimo form 4 marom. Ing'e ni pile pile koni nyathini odhi dongo piyo. To en ng'ama be ing'e ni nyako kaka omedo dongo kaka pache be medo obedo gi paro moko magalagala moko chako donjone. Koro sama idhi weya watimo kode marom wan dala ne watieko. Oluonga e skul onego adhi a join form 1 kata kadhi e college. Idhi kawo nyathi ma wuoyi mikuongo iketo mbele. To nyako ni iweyo. Oda timoni ang'o dala ka? Odhi chako neno chuo. An ing'e ni kiweya dala aonge paro an adhi puro ne baba adhi akwa dhok aduogo ka an gi geno moro niya pesa biro yudore titera skul. To nyako kiseweyo oluoko sende otieko nikech mago te gik ma gitiyo. Odhi oluoko lewni. Sama odhi luoko lewni aora to mago te roles mag women dala. Oywecho oluoko sende odhi omoti. Sama odhi moto ni odhi romo gotieno moro ma be idwacho ni to dong' koro isetimo penj. Ineno ka babau gini be ok dwari. Ng'ane ema nyocha otero, owadu ema nyocha oter skul. Osewuondi nyako be kaka nawacho ok ne gin weak nang'o. En ng'ama inya convince kata mana e muma. Iyudo ka thuol notiyo gi ng'a? Gi Eve. Nikech oseng'e ni ng'a dhako en ng'ama inya convince piyo to odhi oyie kodi. Kata ing'ise mana ing'e nyako kadhi sero to anyise kata an gi gari to aonge gari. To ang' noyie ayia to be osefall gi gari no. We awinj ane Precious, in korka kori iparo nang'o? Wach mar kaka niwacho ka janyuolni keloni gik matin moloyo nyaminu. Ka ning'iso janyuolni ni idwaro gima chal kama. Ing'e ni nyako ni mondo bed ni ikelone gigi, nowacho nodwaro gima chal kama gima kama. In niwacho. Mano relate to gimomiyo nitiere organizations mang'eny ma support women. Kaka nitie ng'awa wacho ni organizations ma support women ng'eny nikech mine wacho gik mathagogi. Dichuo ling' go. Koro king'iso janyuol ni ok onya tami, konyalo gemo to gemo. Mar ariyo, ka pok atieko, mar wacho ni mine nitie comment ni ng'a dichuo nyaka cham luya to mine to yude mayot. Mine yude mayot. Ok en kamano, nyaka imany kendi ka in ng'ama miyo. Ka nitie ng'ama miyo mapod depend on ng'a chuo mondo omiye gimoro to ok apar ka in e yo maber. Nyaka imany ni in. Ka wan gi Sharon kod in, umanyo ne un owuon. Notion mar ni mine yudo mayot ok en kamano. What a man can do, a woman can do better. Tinde aneno ka joma chuo odagi gi wachno. That's just a quote. That is a quote. Mana kitieko mapiyo kapok oundo kawe. Koro mawacho niya, mine tinde gi empowerment ma gi receive gi. Nitiere mine, okay, mentality mar ng'ato be vary. Ng'ato ma kan ok anyal kawo pesa kuom ng'a dichuo. Kok en babawa kata Owadwa. Be luwore ni en pesa ang'o, ok inyal kawo moro amora. Ounda sani komiyi pesa lunch ok wan ikawo. Ah, a reverse. Ounda to kiteme. Temina wacho. A reverse. Koro ema wacho niya, wacho ni dichuo ni nyiri yudo mayot ok ber nikech ji tiyo tinde. Mano machon, chon ema ne mine onego bed ni bede ot rito timiyogi. Ok en tinde gin empowered. Alafu organizations mawach ni an ichulo na fee gi organization mar Marit Women Group ma en mar miyo nyiri thuolo mar somo. Nyiri ma Karachuonyo yo Karachuonyo kodwa kachacha. Koro organization ni ochulo na fee, omiya money for upkeep, omiya gigo monego bed natiyo godo nikech nadhi irgi tanyisogi ni adwaro kony. Koro nikech nanyisogi ni adwaro kony, gikonya be. Koro ka mine akia ni wacho ni nikech ni mine ok gikonyre, ni wacho gima chal ok giherre. Mano ok adieri nikech women group ni wan mine kende, wan mine gi nyiri makonyore. Erokamano ahinya. Kapok wadhi ir Ounda, ang'e ni wach moro ili wakaw yueyo mar ariyo monde. Kaluwore ni wadwa kawo yueyo mar ariyo, ote bende wabiro bedo kwasomo, kwayudo jofwambo magwa, bende wabiro bedo kwatudre kodgi e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi wawinj ane ni to jopiny to wacho nang'o kotudore kod thuon wach ma wawuoye e studio kinyi ma kawuono. Sharon, wadhi yueyo mondi eka waduogi dong. Mana kamano, we ok oyueyo, ora ote, aneno ka fans bende ng'eny ka ji twak ote chalo lo Joyce. Wakaw yueyo bang'e wakaw ote bende wamanyane jofwambo magwa, wamanyane Millicent e kaunti ma Kisumo omiwa paro bende jofwambo magwa mamoko ma bende luwo weche mamoko. Kik idhi mabor. Jipange na Viu sasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viu sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, 500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar 3 million. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na Viu sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na Viu sasa. Jipange na Viu sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7 0 0. Weche kod chike mantie nyaka to luw. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino duong' ni kit mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musaja kadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogenyo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi lak sechegi, pok wadhi mabor ahinya kaluwore ni pod wagoyo mbaka kotudore koda dhialo nyathi ma nyako moloyo nyathi ma wuoyi. Bende en adiera kose ooyo? Wantiere kae kod rowere ma bende watwak godo chieng' tich abich ka chieng' tich abich mar mondo mi wawinj ane pachgi kotudore kod thuon wach marwa mar odiochieng' ma kawuono. Adwa ni wasom ane moko kuom ote kendo ma pod uoronwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Aya, kinyalo ketnwa ote ma kamago achiel kachiel. Hesbon Onunga wacho ni nyako odhial 90% to wuoyi 10%. Aya, erokamano ahinya. Stephen Oginga the governor iwacho ni en adier ni nyithindo manyiri odhial kendo mi first priority. Sani kata nyathi ma nyako kes omaki kata mana komaki gi kes komak godo gi kes kata kapok onon to nyathi ma dichuo kata wuoyi emoseket ni en jamakosa. Mondo mi gini obed successful, owinjore odhial jogi duto ni mar kata ka udhialo nyiri manade to yawuoyi ma uweyogi pod biro mana ketho ngimagi. Adiera makende. Aya, Roni Obuolo wacho ni an japuonjre mano mar mbalariany ma Masinde Muliro, an jafwambo. En adier ni nyathi ma wuoyi osewe ne piny kendo onge ng'ata ng'ata ma nyathi ma wuoyi ochuno kata matin. E weche mag somo, nyathi ma wuoyi ok yud sir motegno kata matin, emomiyo nyathi ma wuoyi osewe sikul kendo donje weche mag riembo pikipiki kendo gin jo bodaboda nikech onge ng'ama nyalo mako lwetgi. Kasomo mapiyo piyo ote machielo mano kinyalo ketnwa, aparo ni pod mano mar Roni Obuolo. Iwacho ni mar ariyo, kata kwanyalo somo mar Evelyn Ochieng'. Iwacho ni chuo ling' ma ok inyal ng'eyo shida ma gintiere godo. Ote machielo kanyo mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni en adier makende ni nyathi ma nyako idhialo moloyo ma wuoyi. Mae timore kaluwore gi midhiero ma gikadhie. Wan gi child abuse mang'enyne gin joma nyiri ema kale. Nyako dwache ng'eny, koro nyaka oyud support. Kata ich nyako ema mako bating' dweche 9. Kulea pod en teacher, mana 90% en nyako. Hapa nasomo ote mogik Joyce kaluwore kod sa nikech aneno ka otego pod ng'eny. Nitiere engineer Lazaro Kanyamboki iwacho ni multi-agency ma champion girl child rights should go back to the drawing board and stop isolating boy child in these talks. Iwacho ni sama gi isolate boy child to effort margi ok chop mabor nikech boy child bedo ignorant about these rights. Otherwise, sirikal bende openjre gimomiyo girl child harass wazee e chuny ma wach matek manadeni. E chuny town tir ka gin half naked. Ang'e ni ote nyalo bedo mathoth, mago gin pach joneno magwa, gik matimore CBD wan wakia. Ounda mapiyo piyo kapok wadhi e kaunti ma Kisumu. Okay, kaka ne watieko ne Precious. Precious wacho ni joma chuo ok wuo, winjo. Koro ka joma chuo ok wuo to nyiri wuoyo. Mano omiyo gibedo favored. But ineno society kaka ne giwacho ni kaka ne Juliet be nosewacho mokwongo ni nyiri gin tong' dong. Ko society oketo ni gin tong' to joma chuo society oseketo ni nyaka gibed ma strong. Koro an gima wacho ni waseyie ineno joma chuo wan waseyie ni un vulnerable. Ok waping mano. Wayie ni un vulnerable. Lakini koro gima umbe onego utim onego koro umbe ukaw step moro mar timo ni ang'o development kata jok moko mayawo foundations mang'eny gi an sure ni sani katimo achako timo research about foundations mag girl child gi foundations mag boy child boy child kachako timo sani awach ni saa 3 kata saa 4:30 by saa 5 atiko research mara asubmit. But kachako timo research mag foundations mag nyiri en gima anyalo tieko next year 2024 nikech ging'eny sana. Koro wacho ni wan waseyie ni nyiri gin vulnerable but koro umbe onego kaw step mar timo nang'o mar yie nang'o ni joma chuo be gibe gimata iwinjo. Gimata mondo opportunities ma wan waseyie wach mar equality gi gender role kia nang'o gini go. Kia nang'o obiro marach. Waseyie gender role gi equality go. But koro gimo jok ma champion ne rights mag girl child gi onego gibe giket nyiri be mondo onego giket boys be mondo ofit be in the same platform ma giketo Eric, ni. an anene kama, daginyis boy child mondo giwuog nikech koro nyiri gimoseyangore ka Joyce en ni nyiri wan wawacho shida ma wantiere godo emomiyo ni wantiere kod organizations mathoth. Kionge shida nang' meni ng'ato yaw organization idwa champion for your rights. Ineno kata wacho ni giwuog sani e. By default already society expect that you stand firm ineno. Koro kata nyiso gi giwuogi just a few Ok mabiro gidhi wuok wuok. oko. Just a few mabiro wuok nikech they are not cultured We that wawinjo way. ane Vincent kae. An manya wacho ni wan joma chuo kata wawuok ma wawacho gima chanda kata shida mapitia to ng'ama biro chiko ite ni winjo ni to Vincent to wacho ang'o to onge. To ka nyako moro owuok awuoka toka matin ni to wacho ni en kama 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 to kila mtu organizations te osebiro kanyo ma nyaka jofwambo be oseket kar kacha cha ni en kama kama gima kama kama otimre ni nyako ma kama kama to gineno kaka gikonye. To joma chuo kata iwach kata igo mana koko marom nade koro onge tiende bi kata wuok oko koro nikech ng'ama dhi winji otimre nade onge. Aparo ni bang' ma wadhi e remedies koro kaka yo nikech koro waseng'eyo foundation shida kuma nitiere yore minyalo tie godo nikech wang'e ni nitiere duonde mopogore opogore ma bende nenowa okinyi ma kawuono mar mondo mi boy child kik bed less privilege girl child bende kik ne ni en oridne ahinya. To bende Joyce Oduor. joma chuo ma wan godo kae ubiro nyiso ni udwaro ang'o, udwaro nang'o, udwa ni otime e yo machalo nade mopogore manyalo miyo iwinje duonda yawuoyi bende. Dong' wadhi e kaunti ma Kisumu mondi. Mana kamano. Nyakwara Moge John gi thuolo ne adwa ni watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa mantiere e kaunti ma Kisumu mano Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo ichiew nade okinyi ma kawuono e kaunti ma Kisumu kama intiere? Inyalo nyisowa ni kawuono itudori kodwa ka intiere e gwenge mage. To jopiny makono wacho nang'o kotudore kod wach mar ni nyathi ma nyako idhialo ahinya mopogore kod nyathi ma wuoyi koso ang'o matimore? Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa wuok e kar dak ma Katito ma bende an gi jodak kaendi kotenore kod thor wach ma bende watwak e studio marwa okinyi ma kawuono kotenore kod wach mar dhialo nyathi ma nyako moloyo nyathi ma wuoyi. Wawinjo ni to gin to gineno nade to ka gineno ka idhialo nyathi ma nyako ahinya kata idhialo nyathi ma wuoyi, ang'o mowinjo tim mondo nyithindo gi duto giyud dhial e yo marom. Machiegni abiro chako kodi mana mapiyo piyo mondo watieki. Chakna gi nyingi. Monisa ni iparo nade king'iyo kaka piny osebedo ka ringo? Iparo ni idhialo ga nyathi ma nyako moloyo nyathi ma wuoyi koso jogi giyudo ga dhial e yo marom? Erokamano ahinya, an iluonga ni Kennedy Omondi, an jadak ma Katito ka. Dhialo nyithindo ma nyiri tinde hinyo wan joma chuo nikech iyudo kata basari sani imiyo mana nyithindo ma nyiri. Koro iyudo ka nyithindo ma chuo sombgi dok piny, gimoro amora ma gitimo dok piny. To nyithindo ma nyiri gi kata imiyogi mana tije matek ok ginyal tiyo. Gisiko mana ni what a man can do, a woman can do better. To onge gima ginyalo. Erokamano ahinya. Erokamano mana mapiyo piyo, ng'ama chielo? Anto kawuoyo sani iluonga ni Eunice Akoth aya Katito kae. Kawuoyo matin, nyithindo ma nyiri iyudo ka jonyuol bet duoko gi chien. Ka gimiyo nyithindo machuo teko ahinya. Iluonga ni Abdalla Otieno. Wadhialo nyathi manyako nikech nyathi manyako en ng'ama nyalo paro jonyuolne. Kendo en adieri nyathi manyako kamoro amora ma entie, ong'eyo hali mar jonyuolne. To nyathi ma wuoyi en ng'ama kikonyo, tikonyo ne piny ngima. Kata ka jonyawande manyalo konyore, lakini nyathi manyako en ojali mana jonyuolne kende. Erokamano. Aya, an kadwa wuoyo iluonga ni Evelyn Adhiambo anyar Gem. Kawuoyo about nyithindo manyiri, onego wan jonyuol wang'i nyithindo manyiri ahinya. Nikech nyathi manyako iyudo kata konyalo mako ich kotin to kosenyuol to janyuol neno ni koro nyathina ni odhi oti maid. Ok en gima ber nyaka ilu ratich nyathi manyako no mitere e skul kosomo. Piny masani nyathi manyako kosomo to onge gima onyalo kata timo. Nyathi manyako kosomo chien, nyathi manyako wiye ok wil gi jonyuolne, onyalo duogo par chien. Koro omiyo wapuonjru nyithindo manyiri, mano kende. Erokamano ahinya. Wamedo mana dhi nyime. Topic ma wan go kawuono en ni uparo ni imiyo nyithindo manyiri dhial kata isirogi ahinya moloyo nyithindo machuo koso nang'o? Bibi ama An iluonga ni Umar Aduk. An kanyalo wuoyo, nyithindo manyiri sani omi teko mohingo nyithindo ma jochuo. To chuo sani monego bed ni imiyo teko. Nyithindo manyiri yudo kata ka sirikal omiyogi teko ahinya. Gin imiyogi nyaka sanitary towels. To chuo to onge gima imiyo. Koro chuo hinyore. Chuo onego kete gimoro mobedo be imiyogi be gibede gi gik moko ma sirikal pogogie. Oh, ma Tito Ken. Awacho ni nyithindo manyiri ber kopuonji. Nyathi ma nyako kopuonji, onyalo konyo jonyuolne, onyalo konyo, onyalo ting'o dala malo. To kata kamano, nyithindo ma yawuoyi bende wich ok onego wil godo ahinya. Jowuoyi be onego som mondo ngima odhi mbele. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana mapiyo. Erokamano, an iluongo ni Luke Oluoch. Nyathi ma nyako onego dhial kabisa nikech gin giparo jonyuolgi to ma wuoyi samoro iyudo ni en osedhi ogo taro omer ok opar janyuol, lakini nyathi ma nyako puonji to odhialo jothi ma mine. Erokamano. Erokamano. Wawa mak. Nyinga Jared Ouma. Adhialo nyathi ma nyako nikech nyathi ma nyako en kodhi skul to onyalo konyo jonyuolgi, to nyathi ma wuoyi to ok onyal konyo jonyuolgi. Erokamano. Erokamano ahinya. Wamedo mana dhi mbele. Atieko. Uparo ni miyo nyithindo manyiri sir ahinya moloyo nyithindo machuo koso nang'o? Koso ere kaka owinjo tim gini? An iluonga ni Nico Mondi. An asupport nyathi ma nyako nikech nyithindo manyiri paro owetegi. Samoro owetegi onge pesa to kodhi ka tero to duogo chien nikech samoro min gi gi wuon gi otho to oparo ni owetegi moko odong' dala oduogo parogi. Patrick Okoth, nyithindo manyiri masani waneno kaka nyalo konyo, nyalo kelo dongruok e dala. Agolo. Nyithindo manyiri ema sani konyo kendo paro chien jowuoyi to lal kendo kargi ok ane ka chopo kare, lakini nyathi ma nyako to ber kipuonjo. Ayie gi wachno. Wasiro nonego sir nyithindo manyiri. Ayie gi wachno. Erokamano. Uparo ni ominjo mi nyithindo manyiri sir moloyo machuo koso nang'o? Wamakni, wamakni. Donjo donjo iwuo. An iluonga ni Beryl Akoth Ouma. An asiro som nyithindo manyiri nikech kaka an ang'ama chandre achanda kadhiro mchele katito. To kapuonjo nyathina ma nyako ang'e ni kiny ne konya. Koro onego wasir somo mar nyithindo manyiri. Ero uru kamano. Atieko, atieko. Ng'ama ogik ere? Iluonga ni Kennedy Ochieng' Okech. Atemo wacho gima duong' ni nyithindo manyiri onego bed ni itemo sir kabisa nikech gin ema ing'iyogi to gin ema gikonyo jonyuolgi kabisa. Erokamano. To kawuono aneno mana ka nyithindo machuo ok dwa ni oser jochuo wetegi. An iluonga ni Rasto Okungu. Kawuoyo tawacho ni siro nyithindo manyiri ketowa e tabu kendo nyithindogi kosepuonjgi ma giyudo tich to giwachonwa ni wan wanyalo dak ma kata uonge koro miyo nyiri weyowa. Erokamano. Ng'i kamera mondo ichak wuoyo. Okay. Uparo ni miyo nyithindo manyiri sir moloyo machuo koso? Wawa makni. Ni penjo ni Ng'ama chielo piyo piyo. Wach miyo. Ng'ama chielo wuo wuo wuo. Owacho niya, miyo nyithindo mathindo ich ka githindo ka gidhi skul. I as a parent ok ayie gi timno. Owacho niya, nyithindo manyiri tinde ahinya chuo neno ni siro nyithindo manyiri ahinya moloyo yawuoyi. Be adieri pachi chalo nade? Oh, siro nyithindo manyiri beyo mohingo chuo. Because nyithindo manyiri onge timbe mag njore ka mag chuo. Chuo wuondo nyithindo manyiri, but nyithindo manyiri nigi akili mar konyo familia maggi, to chuo to nigi akili mar ketho kuondegi. Omiyo nyithindo manyiri ako tik mondo obed mo correct. Erokamano, atieko, atieko, ng'ama ogik. An iluonga ni Alfonso Otieno kawuok Katito. Awacho niya, awacho niya, gigi chalre koni gi koni. Jogi onego puonj apuonja te. Onego puonjgi te nikech ng'ato ka ng'ato ber koso, ng'ato ka ng'ato ber kosomo. Nyiri, nyiri, nyiri mokwongo, mang'eny gi be tanga tanga. Chuo bende, moko bende ma tanga tanga ma yani ok nyal konyo gimoro. Koro gi gini chalre koni gi koni. Jogi puonj apuonja te mondo mi Kenya odhi mbele. Erokamano ahinya. Nitie ng'ama ogik katieko. An iluonga ni John Odhiambo Otieno, aja Katolo. Siero somb nyithindo ber nikech nyithindo kopuonji to nyalo konyo. Kamano. Koro iparo ni siro ga nyithindo manyiri ahinya moloyo machuo owinjo chak migi equal support koso? Onego migi support. Gite. Gite nikech nyathi en nyathi, onyalo konyi e yo moro amora. Erokamano. Hey, nitie ng'ama dawuoyo kapok atieko. Mana kamano, iwinjo paro mopogore opogore ka atamalo ji mowuoyo ka en odiochieng' ma kawuono siro ni ber ka imedo mi nyithindo manyiri siro ahinya moloyo nyithindo machuo kaluwore ni chal kaka nitie ni nyiri paro chien to chuo to wigi wil gi e diere ka. Ka ok kamano, gi e thuoloni kapok atieko odiochieng' ma kawuono, Joyce, akawo thuolo mar dhiali odiochieng' ma kawuono kuom odiochieng' mane onyuolie. Happy birthday Joyce, ibed gi odiochieng' maber. Lekni duto ma isebedo ka ileko okinyi kod odhiambo mondo ochop kare. Gi thuoloni aringo adhi manyo weche moko ma bende ang' wakelnu e seche mag migago ka gi kacha ng'ichwelo kod oimore. Joyce, an kuom idhi nyime kod twak ma wan go. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Akawo awacho ni amen kuom nyisa hawi makare e odiochieng' ma kawuono ma bende odiochieng' ma bende nonyuola higni mathoth mokalo chien. Kata kamano lunwa weche mamoko mang wane e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' iwinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny mawuok e kar dak ma Katito. Bende koro ang'eyo ni wadong' kod thuolo matin. Wadong' gi dakika 5 kende Sharon. Dakika 5 kende. Watieko twak. Omiyo koro kik waketh seche. Koro kwa mi thuolo nikech koro nwacho ni wabede kwa wacho remedies nikech koro waseng'iyo kuma shida nitiere donge. Koro akin wachak gi Juliet mana mapiyo piyo gi wachni mogik. Remedies mage ma bende inyalo chiwo samoro mano mar bero sekta mano mar nyithindo manyiri kanyakla kod nyithindo ma yawuoyi. Remedies ma anyalo chiwo kuom medo gero nyithindo manyiri kod nyithindo machuo bende. Koro kachako gi nyithindo manyiri, wach ni waseneno gigo ma gikale. Koro en mano med jiwgi. Kasto puonj kichiwo, seche moko ichiwo puonj wayudo, maybe waneno kaka organizations timo gi gik ma giendeleza. To kwadok e gwenge kucho, nitie joma information no pok nochopo negi ga. Gino, as in that empowerment pok giyudo. Nikech kidhi skunde moko iyudo nyithindo ka gineni, gigombo mondo gibede gichop kuma isechope no. Koro through that empowerment, omed bedo extended mondo mi ochop e gwenge kucho, e skunde moko ma iye iye ka, mondo nyithindo obed more empowered, kasto jonyuol bende omed bedo empowered more, mondo gibende gikaw ting'. Kaka ere kaka adwa puonjo nyathina ni, ere kaka adwa nyise koa piny, kaka odongo. Kadok kuom nyithindo machuo, wabende ka gibende giywak ni gibende owegi oko. Ounda nowacho about economy ni nyathi ma wuoyi dok chien, to ok naelewa in which way. Nikech kwa ng'iyo wa constitution, chikewa o guarantee equal rights to education, employment. Ma king'iyo so many offices, joma chwe ma pod ni kuro, nyithindo manyiri ema temo mondo mi orire mondo gibende giyud nafas. Koro kwa ng'iyo gik ma nyithindo machuo kale, monego bed ni remedies miloso. Kwa talk of mental health issues, mano to kata across both of them. How are mental health organization do work out mondo mi empower both the girl child and the boy child. Erokamano ahinya. Idhi ng'ado thuolo ne jomoko, donge? Kapok atieko kod Mana mapiyo. financial constraint bende. Gender based violence ikelo with financial constraint. Nyathi machuo, awach ni ng'a dichuo koonge pesa e ot, to chiege makelo. Koneno ni ere kaka bende mondo abed ni abe koro athuon. Koro en okelo lweny ni koro oger sate. Koro mano be is something more onego ng'i into that. Erokamano ahinya. Vincent. Wachni mogik. An gima anyalo wacho kaka remedy mar gik manitiere gi en number 1, opportunities obed presented ne ng'ata ng'ata on basis mar merit. Ok ibi abiya ni koro an nyako to ni idwaro mana nyako kanyo. To samoro nitie tich midwa timo, nitie wuoyi moro manya time maber moloyi. Koro en gima inya timo, capacity mi in godo mar timo go gino. Koro everything obed on merit. Ka en joma idwaro ni mondo omed somb gidhi e mbalariany, to cut off points obed abeda ni en kama. nyiri Maromre. gi yawuoyi romre. Mano ema anyalo wacho. Erokamano ahinya. Victor. Okay, an anya wacho ni ne jonyuolwa kod government gigi mondo otim equally ne joma chuo gi joma nyiri nikech wan chwech mar Nyasaye. Kaka joma nyiri kadhe shida kaka joma chuo be kadhe shida. Sama ang' nyako ohewi, wuoyi dhi neno marach ni ng'ano ohewa to kelo violence cha. Koro wabed treated equally. Then to parents, kik ine ka in gi nyithindo ariyo nyako gi wuoyi to koro nyako ema mondo koro i-treat ahinya maber to ma wuoyi cha i neglect. Sama iwe macha odhi neno ni ok ohere. Koro ne jonyuolwa waher nyithindwa wate. Kitero nyako e skul, tem matek mondo ma wuoyi cha be iter e skul mondo ka chieng' ma nyako cha yudo, wuoyi be oyudo. Koro wach ni ng'ani Atieno ema tinde konyo dala, an tinde oweya. Koro an tinde ok adwar. Paro maliw ahinya. Mana Lydia, kamano. kwatieko. Oh, an remedy manya wacho ni en nitie pogruok ni equity gi equality. Equity en tiyo gi ng'eyo ni an gi resources matin to Victor nigi resources mang'eny. Koro imiya more resources just to make me mondo achop kuma Victor nitie cha. Nyiri wamed ameda empower nyiri gi nyaka nyithindo ma yowuoyi. Lakini nyiri need more empowerment nikech challenges mwa face. The challenges that we face are much. So the remedy is let us keep on empowering women, but also the boy child asiwachwe nyuma. Kik we nyithindo ma wuoyi chien. Precious, kwatieko wachni mogik. Organizations mag mine be omany initiatives ma favor joma dichuo be. Mano. Erokamano ahinya. Brief and to the point. Do. Ounda pap mari tiek lorne. An gima anya wacho katieko. Dhawo moko lweny moko mawuok e family level ka gibiro as a result mar financial insecurity no dong. Koro financial insecurity no ineno ka seche ma nyako nigi pesa mang'eny mohingo wuoyi to ing'e ni wuoyi ema onego bed ni drive ot iwinjo. Koro kifail empower wuoyi mondo obed at the top, not necessarily no ohingo nyako, but obed at a position monyalo control ot. Ifail empower as i empower nyako mohinge. Koro ing'e ni mano ing'e ni lweny no dhi mana medore e ot kacha nikech seche moko anyal provide services monego provide as a man in my family, then lweny automatically dhi bedo kanyo. Koro awacho ni foundations moko mang'eny mag nyiri wabed gi wings mag chuo be e igi kanyo so that wa focus both ka nitie foundations go mag chuo bobedi aso equality gi equity ni obed gimoro ma bipartisan, yani o favor both sides. Erokamano ahinya. Kik wanind konchiel sana. Erokamano ahinya. Nikech at the end of the day pesa ya, wanasemaga pesa yangu ni yetu, alafu pesa yako Yangu ni yangu. ni yako. Yes. Tieko Erokamano kanyo ahinya. makare ahinya. Kata kamano an wach manyalo tieko godo Sharon, gima owuok e lela en ni ponono joma nyiri odhial ahinya kaluwore ni joma nyiri ok ling' gi wach. Joma chuo kata nyithindo ma yawuoyi wanyalo mana jiwogi mar mondo mi ka gintiere kod shida moro amora to giwuog oko gilosi kaluwore ni kiloso tema ponono shida ma intiere godo inyalo los e yo makare kata inyalo manye e yo makare mar mondo mi okonyi e yo maber. Kata kamano nyithindo ma yawuoyi ok onego bed ni iweyo chien. E kinde midhialo nyathi ma nyako, nyithindo ma yawuoyi bende onego bed ni ijiwo e yo makare mar mondo mi gibed maromre kaluwore ni wacho ni nyaka sani piny olony, wantiere lony manyasani weche opogore. Nyaka Ramogi Ajwang' anga tiek gi kanyo. Riti masani nyinga Joyce Oduor. Erokamano apani wach moro ma bende wiwa nowil godo mana kwatieko na lighter note. Iwacho ni chieng' tarik 25 mano ma dwe mar 11 en ga International Men's Day. To odiochieng' onogono bende en World Toilet Day. Wach ma bende joma chuo kochopo kinde ma kamago gijaseyo e okang' mamalo. Kata kamano an agonu erokamano ahinya twak obedo makare. Geno marwa ni riwruoge mopogore opogore ma bende osebedo ka kedo ne nyithindo manyiri. Bed nyithindo machuo bende kok wa empower gi to wa empower ma joma nyiri. Bende Ok apa ka okang' ma kama nyalo dhi makare e yo makare. Geno marwa ni gibiro bedo ka gi empower kata mana giting'o malo nyithindo duto. Kokamano, dakika en ariyo mar mondo mi orom sa abich mar onyango. Gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro ma kama ma bende nwachako sa 12 mar okinyi odiochieng' ma kawuono nantiere ka gi Joyce Oduor. Ibed godiera makare, warad kendo chieng' wuok tich e chenro mar Opiny kod mano mar Mbaka Orombo. Nyinga Sharon Ong'awo. Jipange na Viusasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viusasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nus milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na Viusasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na Viusasa. Jipange na Viusasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey.